gazet okinyi ma kawuono. Bang' mano to twak mokwongo. Nyakoro Ngwajon kaka pile chieng' tich ariyo wantiere kod twak mano motenore kod chal mano mar piny Kenya. Omiyo okinyi ma kawuono chakre saa 1 nyaka rom kanyo saa 3 mano mar okinyi wabiro bedo kwa ng'iyo ni kaka piny Kenya chalo. Chutho chutho kaluwore kod thor weche ma bende wantiere godo. Kopogore gi mano chenro mar mbaka oromo chako kano chakre saa 3 wachako gi chal mano mar fwambo. Nyakwara Ramogi Ajwang' bang' chal mar fwambo tibo bedo ka iyudo twak e chenro mar mbaka oromo. Obedo ka watwak otudore kod mano ng'wech mar laro koma mar jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Ang'o ma koro ibo bed ka itimo tok ka Raila Amolo Odinga noserem yudo kom ma kamano koduogo e siasa ma pacho kae mano nyiso nang'o? To nyalo bedo ni ang'o manomiyo orem e ng'we laro kom mar jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Omiyo Nyakwara Ramogi Ajwang' ichako tudri kodwa kochakore sani. Namba wa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X at Ramogi TV. An bende tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kaka pile Nyakwar Ramogi kioronwa ote nyiswa nyingi inenowa kintiere e gweng' machal nade to bende piny oru e gwengi e yo machal nade. Kaka pile tudri koda e mbui maga mag oganda Facebook, X, Instagram, TikTok duto te iyuda gi nying mar Sharon Ong'awo. Omiyo bed kodwa nyaka giko nikech ma en Rupiny. Mokwongo ithond weche. Kenya has been overly dependent on the donor-driven vertical health programs, and yet there was a stop work order which has disrupted USG funding worth 30.9 billion. Kotini nimeshukuru sana hayo maneno ya imani. Asante. Nina furaha sana kwa watu wa Nderi Usima Community kwa kulinda mzee. Nyakwar Ngwajon kamoro amora mintiere dakika osekadho 6 tok saa 12 mar okinyi. Machiegni weche manyien nyinga Sharon Ong'awo. Wachako kod weche mago mag lit kod kuyo kama jaod bura ma Malava Malulu Injendi owito ngimane. Malala tho bang' tuore kuom kinde. Kata kamano ote mano mar spika mano mar od bura oyango tho mano mar Injendi mayangore ni chunye ochot kanyo dhi nyime gi yudo thieth e osiptal ma Aga Khan buore Nairobi. Injendi otho ka rik en e tielo mare mar 3 mar telo nyaka ne yiere mokwongo e higa mar 2013. Kamachielo kamiti matayo chenro mar ik mar seneta ma Baringo mosenindo William Cheptumo. Kokalo kuom jakom kamiti no Simon Chelugui olando ni Cheptumo ibiro kowe wuodhe mogik chieng' tarik 1 dwe mar 3 e pare ma Bartabwa e kaunti ma Baringo. Cheptumo nyowito ngimane nyocha e osiptal ma Nairobi kama osebedo koyude thieth. Jotelo mopogore opogore mawuok e kaunti ma Baringo kotelnegi kod gavana ma Baringo Benjamin Cheboi oparo Cheptumo kaka jatelo mane kelo lokruok e siasa ma Baringo e kinde mane en jaod bura kuom thuolo mar higni 15. He touched many lives, and his life was a testimony of hard work, humility, and the highest standards of democratic principles, justice, and fairness. He rose from humble background to be a national leader who served for about 2 decades in both the National Assembly and the Senate. He was a consummate practitioner of law, which gave him a strong foothold in Kenya's journey of constitutional, political, and judicial reforms. This is a gallant person. He has been involved in the politics of this country during the change in the constitution and up to the time of ICC, as has been said. So indeed, we as Baringo County shall miss him. We all take this opportunity to once again mourn with the family and to welcome the Kenyan public to our county. And we also remember that Cheptumo gave us an upfront in matters insecurity. And today we celebrate the relative peace in Baringo. Nyakorom Gojong kopogore gi mano, amiyi chal mano mag weche mag thieth. Gikone piny owacho oyie chungo sir mar piny Amerka e sekta mar thieth, madhi kelo midhiero mathoth ahinya to e thieth mar ayaki, kahera, malaria kod komo nyuol e kinde mamoko. Ma oyang kod jatend migawo mar thieth Barasa Mulongo, makoni rem maromo siling bilion 30.9 dhi bedo bang' wuok mar piny Amerka e chiwo sir mar thieth ne piny Kenya. Kaka Judith Omondi lero, landruok mag kute mag ayaki dhi medore kod ji 58,495 poni sir gi orumo chuth. Kata bed ni sirikal romo kod jambetre makojolo mar piny Amerka chieng' tich adek mano mar jumani. Maha dwe achiel bang' piny Amerka lando kendo chungo sir mag-gi ahinya to mag thieth e piny mangima, piny owacho mar Kenya oyie kendo yango ni rem maduong' dhi neno kendo sir mar omenda maromo bilion 30.9 ng'ado oko gino madhi kelo midhiero maduong' e sekta mar thieth. Ma oyango kod jatend migawo mar thieth Deborah Barasa mane loso e romo mar thieth ma okelo kanyakla migawo mar thieth kod tend counties duto ma pacho ka. As we know, the global fight against HIV, TB, malaria is mainly supported by PEPFAR, PMI, Global Fund and UNAIDS, and all deriving quite an amount from USG. Kenya has been overly dependent on the donor-driven vertical health programs, and yet there was a stop work order which has disrupted USG funding worth 30.9 billion. Mulongo yango ni kopogore kod ji milion 1.4 ma odak kod kute mag ayaki e pacho ka, luoro nitie ni kwan ni dhi medore kod ji 58,495 ka ochopo higa mar 2030. Maromo jotuo mag kahera 23,500 nyalo biro wito ngimagi ka 20,000 gin man kod kute mag ayaki. Thieth mamoko kaka mag komo nyuol maromo ji milion 6.2 yudo sir ka chanjo to chiwo 77% mag thieth kokalo e sir mar piny Amerka duto ma koro odong' maonge e sir. We have 1.4 Kenyans living with HIV on ART, and we are at risk of having 58,495 new infections by 2030 if donor funding is reduced. For TB, we are likely to have 23,500 TB annual mortalities, among them being 20,000 people living with HIV. And for malaria, we're likely to have 12,000 deaths per year, with projected increase because of climate change. And for family planning, 6.2 million who rely on family planning annually are likely to be affected, and yet the gap of 40% has not been reached. Kaluwore kod ripod piny owacho ma higa 2022, higa ka higa maromo jotuo mag malaria 12,000 wito ngimagi, kwan ma iyango ni dhi medore kaluwore bende gi lokruok mar chal kor lwasi. Kata kamano, Mulongo koni gichano romo kod jambetre makojolo mar piny Amerka Kenya tich adek jumani, kama gibiro twakie po ni sirikand Amerka e bwo telo mar Donald Trump nyalo mbeko tol mar sir. We are engaging diplomatic interventions. On Wednesday we'll be meeting the US acting ambassador, and we are also developing an impact assessment of which we will be sharing with the various development matters for and diplomatic for interventions. We also need to allocate 24.9 billion for commodities previously funded by USG, and disburse 2 billion allocated and allocate additional 2.5 for vaccines to avert funding freeze by Gavi. Kopogore kod thieth e yor yedhe, bende nitie jochiw thieth ma owito tijegi mane ondiko kokalo e sir mar Amerka, moko ma piny owacho mamalo koro kwayo tend counties mondo omany yore mag duokogi e tich kokalo kuom piny owacho ma pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakorom Gojong, sirikal oyango medo omenda maromo siling bilion 7.8 ne chenro mag thieth ma pacho ka kokalo e bajet ma balang' mondo okony e bero chenro mag SHA ma osebedo ka nikod midhiero mar omenda. Moko kuom chenro mag thieth madhi yudo meto mar omenda makama oting'o chenro mar thieth mar tuoche matama, chenro mag thieth mokwongo mohiny yudo e kuonde thieth mag dispensary, kaachiel kod thieth mago mag joma mine. Kaka Cynthia Onyango lero, sirikal oyie ni adiera midhiero osekwako chenro mar okumba mano mar SHA. Kaluwore kod lipot mar sirikal, oganda maromo milion 19.5 kende ema osendikore kod okumba manyien mar Taifa Care. Kae kwan ni Oganda maromo milion 3.5 kende ema chulo omenda e okapuno mar thieth. E romono mane okelo jokanyo mag sekta mar thieth kanyakla ka itayogi gi jalup jatend piny Kithure Kindiki, sirikal oyie ni en adieri ni ng'ur nitie kendo midhiero moko pod nitie ma okwako chenro mar keto e tim okumba mar thieth mar SHA. We need to do a lot of work, especially the efficiency aspects at the two authorities, the Social Health Authority and the Digital Health Authority. And let us take criticisms and feedback positively. If you're doing well, the public will not complain. Kaka okang' mar kedo kod nok mar omenda e tayo chenro mag thieth, jalup jatend piny Kithure Kindiki owacho ni sirikal geto medo omenda maromo bilion 7.8 ne chenro mag thieth kokalo e bajet ma balang' ma ochan pedho e od bura odiochieng' ma kiny. E omenda ni, chenro mar thieth mar tuoche matama kaachiel kod thieth mokwongo mag dispensary duto dhi yudo bilion 3 moro ka moro, ka thieth mag mine dhi yudo bilion 1.8. The government has adjusted in the interim the funding arrangements for the program through the supplementary budget to be tabled in the National Assembly tomorrow. And in that connection, the three areas that have been given additional funding include more funding to the chronic and critical illness fund, which is going to receive an additional 3 billion shillings. Jakom mar riwruog Governors Ahmed Abdullahi kata kamano opedho ne jalup jatend piny Kithure Kindiki moko kuom midhiero ma gikaloe ma oting'o pek mar ndiko jopiny e mbui mar SHA, ndiko nyamrechni e tich kaachiel kod chudo ne jopiny bang' yudo thieth e osiptende. A limited number, precisely 5,380 claims processing devices in counties. There are frequent system downtimes and inadequate e-claims machines, hampering efficient claim submission and reimbursements. Expanding the device distribution and improving system reliability are essential for streamlining financial flows and enhancing service delivery. For the level 2 and 3 facilities creating financial instability, timely capitation payments will provide predictable financing for these facilities and ensure continuity of service. It's important at this point to note that counties are owed Kenya shillings 7.5 billion in unpaid NHIF reimbursements, which is severely compromising their service delivery. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Tend riwruok mar jochiw thieth mong'ere kaka Kenya Union of Clinical Officers onyiso ng'ur margi ewi midhiero ma gisebedo ka gikale kendo singo chako ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Kuso seyo sirikal kuom rem chopo winjruoge ma gisebede kinde mokalo koting'o bero lwasi margi mar tich. Otieno Daniel nigi lerno. Kotelnegi gi jagoro maduong' mar riwruogno mar Kenya Union of Clinical Nurses, George Gibore, jochiw thieth go seyo piny owacho kuom rem loso romo mar twak ewi winjruok mane giketo, rem chwalo ngas mamalo jochiw thieth, rem miyogi okumba manyien mar thieth mar SHA e kind mamoko. And therefore, there is also lack of commitment toward the promotion and the redesignation of clinical officers in accordance and strict conformity to their career progression. This is affecting most of the counties. Failure to provide comprehensive medical cover for clinical officers by some of the county. This is not most, because they are only around 14. Inadequate recruitment of clinical officers to bridge the existing service gaps necessary for realization of the universal health coverage under Taifa Care. Jochiw thieth go ma yango ni gichako ng'anyo margi sa 6 mar otieno ma kawuono okwedo okang' mar weyogi oko mar romo maduong' mar thieth ma ota gi jalup jatend piny Kithure Kindiki ka giwacho ni lokruoge iketo e sekta mar thieth ma ok onywand pachgi. There is a conference that has been called at the office of the Deputy President, which started today. None of the clinical officers' leadership were invited. And yet, they are discussing about issues affecting Kenyans, issues of health that are affecting Kenyans, And no clinical officer, even of the 30,000 clinical officers. The Kenya Union of Clinical Officers wish to inform the public and all the stakeholders of the resumption of the industrial action effective midnight today. That is 17th day of February 2025, following the failure of the Council of Governors and the Minister of Health to address our concerns and fulfill the commitments made after the suspension of the 21 days strike. Komachielo, e kaunti ma Kericho, riwruok mar lakteche KMPDU ochiwo ote mar chako ng'anyo tok ndalo 14 poni tend Kericho ok oketo e tim winjruok mane giketo e kokgi tarik 4 dwe mar 5 higa mag 2023. We have given the county enough time and we now think it's now time for them to act, and we'll be therefore withdrawing our services from 3rd March at midnight. The issues at hand that we found to be of serious concern to our members is the issue of medical cover. As doctors, Kericho County does not have a comprehensive medical cover for its doctors, despite the fact that they provide the service of being healthcare workers and doctors. So actually they are providing a service that themselves they cannot afford. So for that reason, we'll not have any reason, if that particular matter will not have been resolved, will not have any reason to be at work after the elapse of 14 days. Tino Daniel Uma, Ramogi TV. Nyakorongo jonko pogre gi mano, ami weche matimore e kor gwenge ateri nyaka e kaunti ma Homa Bay. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi gi jagoro mar arita Laktar Raymond Omolo owuok tung' mosuo gi josiasa moko ma koro osebedo ka sayo jatend piny Kenya William Ruto bang' ogai mar ODM Raila Odinga rem yudo ok lemo mano mar jakom AUC e yiero manyobagi e boma ma Addis Ababa. Jotelo go koni Ruto otemo gi yore duto mondo mine Odinga oyud komno, kata kamano ne ok oyude. Giloso e kaunti ma Homa Bay skul sekondar ma Siburi. Bang' ogai mar ODM Raila Odinga rem yudo kom mar AUC e yiero mane obagi gi kodera mokalo, jotelo mopogore pod dhi nyime gipako jatend piny Kenya William Ruto kuom ne chung' motegno gi Odinga e ng'we laro komno kata bed ni ne orem yudo lemono. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi okoni Ruto ne owuok oko motegno mondo Odinga ne yudo komno kane okwedo joma wacho ni chal ka gima jatend piny ne owuondo Raila Odinga e lemono, gino mane omiyo orem yudo komno. The splendid performance that Baba registered is something that we must be proud of. But more importantly, President William Ruto did whatever it took. He went out of his way and worked tirelessly to ensure that Baba clinches the position of Africa Union Commission chairmanship. So even though the results came out the way they came out, we cannot forget the work that was put in by President William Ruto. And if there's anything that we have come out with from this exercise, is that President William Ruto is a dependable ally. Wandayi mane loso e skund primar ma Siburi e kar chud bura ma Karachuonyo e kinde nyasi mar yawo kar nindo mar jopuonjre ma oger kod Kenya Pipeline ne okoni kinde ma jatend piny Kenya ne manyo ombulu ne Odinga, to nitie kweth moko mane temo semo jotend pinje Afrika ma koro kono omiyo ging'e jogo ma ginyalo mako go osiep. Wang'eyo ni osiepewa gin ng'ano giri, to kuom adiera makende President William Ruto en osiepwa ma kamili, nikech kane owacho ni osiro jakom Raila Amolo Odinga to timo kamano gi yore te kwa hali na mali kuom chakruok nyaka giko. To yiero bende omiyo wang'eyo jogo mok dwanwa ber, ok kamano? Ma sama ne President Ruto campaign ne jakom Raila to gin to gidhi tenge gisemo president mamoko mondo kik gon Raila kura. And therefore I want to appeal to our people to continue supporting the government, to continue working closely with the government, and to ensure that this working relationship yields results in the manner we are seeing it do. Jagoro ma ongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo gi jaod bura ma Suba South Carol Omondi ma bende noyuoro e kinde nyasino ne okone johera mag Odinga mondo kik chunygi tho kata doko ni ne orem yudo komno. He did what it took. him to do, to support the former Prime Minister. It's unfortunate that that was not successful. But there is always a silver lining in every situation. We learn our lessons, we move ahead as a country, and it is incumbent upon every leader in this country that we work together for the benefit of all of us. An ne jotelo mathurwa ka, nyaka wati kanyakla gi jotelo mamoko moseyier e Kenya ka. We should not lose hope. We should not give up. We should encourage our leader, Raila Amolo Odinga, to stand tall, to look forward to a bright future, and to be confident that we are truly behind him, whatever the outcome of that result. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakorongo Jonko uke kaunti ma Homa Bay atiri nyaka e kaunti ma Bomet. Jago moro ma ja higni 40 ong'adne buch twech mar higni 150 bang' doho yude kod ketho mar nego nyithinde 3 ma jo higni 5, 8 kod 12. Nek manotim e higa mar 2019 e gwenge ma Lelaitich e kaunti ma Bomet. Bernard Kipkemoi Kirui oyangore ni ne onego nyithinde 3 go e kinde mane min nyithindogo onge pacho. Ka kata kamano doho yango ni en kod ndalo 14 mar chwalo ywak e doho mar apil. Lydia Okeyo gi mathoth. E higa mar 2019 e gweng' ma Lelaitich, Bomet County, nyithindo ma yowuowi 3 maya e ot achiel nokawo ngimagi apoya. Gino mane otim gi wuon-gi. Ataro mar geno mar thoth oganda ni wuone owinjo bed kod ting' mar rito nyithindgi. Nyithindo 3 go kama oting'o Amos Kipng'etich ma jahigni 12, Vincent Kiprotich ma jahigni 8, kanyakla kod Emmanuel Kiprono ma jahigni 5 nokawo ngimagi e yo magalagala e kinde mane min-gi ne onge pacho. En higni 6 sani nyaka ne wuon-gi no ma oyangi kaka Bernard Kipkemoi Kirui ma jahigni 40 ne tim makamano. Gikone to ratiro oyudre ne nyithindogo bang' doho mamalo ma Bomet ng'ado ne twech mar higni 150, higni 50 ewi nek mar nyathi ka nyathi. Kogolo ng'eto makamano, jang'ad bura Justice Julius Kipkosgei Ngarngar owacho ni tim ma kochno ok owinjore otimre kendo e kind oganda, kowacho ni Kirui dhi bedo ranyisi ne jogo madibed gi paro mar timo tim makamano. Kata kamano, doho nomiyo Kirui ndalo 14 mar chwalo ywak e doho mar appeal ka min nyithindogo onyiso mor mare gi doho kuom neno ni nyithinde oyudo ratichgi. Majina ya kijana Amos Kipng'etich, naitwa Vincent Kiprotich na namba 2, namba 3 Manuel Kiprono. Kotini nimeshukuru sana hayo maneno ya Aiman. Asante. Nyakorongo Jonga pod wan e weche motenore kod doho en ni gavana machon ma Kiambu Ferdinand Waititu ochwalo apil kata ng'ur e doho ka okwedo twech manyocha omiye ewi ketho mag mibadhi. Kokalo kuom okil mare Danstan Omari, Waititu wacho ni ok omor gi duokono manyocha ogol gi doho no, kendo koro ochwalo ng'ur mare ni doho mamalo. Waititu manyocha otwe higni 12 e jela, kata kamano kata fai mano mar silings milion 53 dwaro ni wegi rambun e kinde ma burano dhi nyime. Kopogore gi ma Nyakorom Gajwang', apisas mag duol makedo gi mibadhi omako jamin bura Japheth Ouko Mayore ma ochung'ne apis jomin bura mano ma Kilgoris kuom kwayo asoya mano mar silings 50,000 kowuok kuom ja ohala moro ni eka chwal buche odhi mapiyo. Yangore ni ja ohala no nyodagi chulo pesano kata bang' ka oridne kata nyaka piny mar mondo mi ochul siling 40,000. Kar mano odhi ka EACC kendo chwalo report. Apisas mag EACC ne odhi ma omako jagono kane oriko omiye siling 20,000 kaka bath asoyano. Ne ogeng'ne e tesend obila ma Kisii kaeto oweye thuolo gi rambun mano mar siling 30,000. Nyakorom Gajwang' kodhi nyime gi weche manyien okinyi ma kawuono en ni jaduong' moro ma jahigni 92 oduogo dalagi bang' lal kuom thuolo mar higni 72. Mor gi hilo kwako gweng' ma Ebwali e kaunti ma Vihiga bang' jaduong'no ma nyinge Justus Ombisi chopo pacho kama ne owuokie higni mathoth mokalo. Walter Nyambaga nigi mathoth. Mana kaka chiaye dhi kwayo kendo duogo dala odhiambo ka odhiambo, tim ma nyaka gwen okawo ne ka ang' ichwelo oromo to nyaka giduogi e pacho. Ma en ataro mar jaduong' Justus Ombisi Sikote moselal kuom higni 72. E gweng' ma Emwali e kaunti ma Vihiga, mor kod ilo kwako oganda e kendo gidunyo miel e ka ginyiso mor mar duogo mar jaduong' Justus man kod higni 92. Mzee, karibu nyumbani. Ukiwa wewe ni mzee tena wewe ni pia ni baba katika ukoo, na nina furaha sana kwa watu wa Nderi Usima community kwa kulinda mzee kwa muda ufaao. Rowere kweth mar Nderu Uzima mawuok e kaunti ma Kiambu wuotho kilomita 400 nyaka Vihiga ka gidwoko jaduong' Justus Sikote. Kama miezi miwili iliyopita tuliweza kupata fununu ya alitoka wapi, na hiki kikundi kina kanituma hapa, nikakuja na tukakaa pamoja na jamii, tukakaa pamoja na administration na wazee wa kijiji, wakamkubali huyu mzee. Hata walinionyesha shamba yake iko mahali hapa hivi, tukapima nyumba, ingawaje baadaye waliniambia wameona hii nyumba ijengwe hapa ili wawe awe karibu na wao, wawe wakimfuatilia na kujua hali yake. Hiki kikundi ni wao wamejenga hii nyumba. Justus ne owuok e dalagi ka ja higni 22 e kendo dhi menyo Kiambu. Kata kamano, menyo ne ok obedo mayom kod Justus Sikote. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya mzee. Huko kwetu tunamuita Manyinge, hiyo ndio nickname. Hata ukimuuliza saa hii, by the way, anasema yeye anaitwa Manyinge. Kwa hiyo ndio ile jina amezoea sana. Embori unit na wahimiza hivyo, tulikuwa tunatake care huu mzee. Kindly, saa hii ndio ako na hiyo mahitaji ya kutekiwa care. Kwa hivyo mimi nimesema asante kwa nyinyi kutembea mpaka hapa kwetu Western, tumeshukuru. E nyasi bul ywak jal makuok chotne jabul kiwe ni jaongeng'o ni kod kidinga kod chuma tiparo modeko nimar chuma rado kod chuma e kendo ongeng'o imucho kamor polo ka dhano dunyo miel. Justus Ombisi oduoge kor gweng' mondo obwogi olugo jachien padri e kik Justus chak leng're kendo lal kendo kanisa tiae lamo e kendo wesi somo machwe jiw. Omba Baba, mbingu iteremuke hapa. Min ode mosebedo ka osebudho ne onget maliet e juso e bathe kod hera mogundho. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakorongo jongi report makamano bende makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono hanno ka dakika osemol 31 tok sa 12 mar okinyi. Chenro magwa pod iye lach nyakorom gi jwang' ni bang' ma aneno ka nyawadwa Joyce Oduor oseikre makare mar keloni weche manyien. Warad e chenro mar mbaka romo rom kanyo sa 3 mar okinyi. Nyinga Sharon Ong'aw. Win Nambogi on patapata.com. Yes! The more you refer, the more you earn huge bonuses and cash prizes. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo godi. Urudi en kama ji duoge, ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Babe, sijui nianzie wapi, but ukweli ni kuwa nakupenda tena sana. Nikiwa na wewe usikia nimekamilika. Kwa busu lako, kumbatio lako, aki nguvu uniisha. Tabasamu lako hunimaliza. Sema tena nisikie kuwa unanipenda na hutoniacha kamwe. Nakupenda sana mpenzi. Dial star 811 star 447 hash to get Nakupenda Mpenzi. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete e chunyi tikete e pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus' baptism site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Rum's enchanting night sky. All these and more, starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni e nonro mar gazet okinyi ma kawuono matayi nyinga Joyce Oduor. Antiere kae kod Jowi Raymond, jafwambo wadwa mar mondo mi wami siso mar ng'iyo gigo mantiere e gazet. Gazet momori okinyi ma kawuono ibodhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Oyawre Jowi, chiewo nade okinyi ma kawuono? Oyawre nya Joyce, chiewo maber. Ing'eyo ni tok mar gire AUC cha. Iyudo ka koro jomoko gino gaga gi homa, jomoko anyway, achiewo maber. Pod ji go mbaka oko, joma timo analysis gi e kor gwenge, e street, joma dwa winje be kokadho e oboke. Samoro ing'eyo jomoko rito arita ni Joyce owacho ang'o e nonro mar oboke gi Jowi. Mano e adiera makende, mano ema odhi dhigo. Koro we wamigi ler e gik manie oboke kawuono. Weche to thoth. Aneno ka endi wan gi oboke kanyo mar The Standard gi Daily Nation. Weche ma bende omeny gidwa chalre nikech pod ji wuoyo e wi mbaka kata nonro mag AUC yiero manotim. Daily Nation aneno kanyo komenyo wach mar migosi Raila Amolo Odinga kanyo endo. Gin koro gitemo fuone ang'o momiyo wasebedo kwalalo tijegi. Standard bende omenye. Koro wadhi miyogi achiel kachiel mondo be wamigi siso odhi onyiew momore. Aya, kata kamano adwa ni wachak kod gazet mar Daily Nation. Okinyi ma kawuono wang'i ane weche mopogore opogore ma gazet mar Daily Nation omiyo pek. Malo kanyo ineno ka omeny wechego mag somo iwacho ka ni principals want to raise school fees by 27,000. Mano kotudore kod nok mar omenda ma skunde osebedo ka bedo godo e pacho kae. Kopogore kod mano, gavana machon e kaunti ma Kiambu mano Ferdinand Waititu, nyaka sani koro ondike kanyo ni the Drumvale saga, tale of Waititu illegal liquidation and 10 billion land. Nyaka sani wang'e ni doho nong'ado ne kum mano mar twech. Kata kamano owacho ni odhi appeal twech ma kamano mane ong'adne en kaachiel kod min ode. Kopogore kod mano, weche ma bende omi pek e gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono ondiki kae ni why Kenya keeps losing top jobs. Race. Mano kotudore kod kombe madito dito ahinya ahinya to mago mag pinje maoko ma jo Kenya osebedo ka temo mar mondo mi olar to kata kamano dwaro margi osebedo ka gore e lwanda. Maduong' mogik ne waneno chieng' ngeso mano mar juma mokalo kama Raila Amolo Odinga e ng'wech mar bedo jakom mar riwruok pinje mag Afrika ne dwaro mare ogore e lwanda tok kanoseloye kata noyombe kod japinyno mar Djibouti. Kendo bende oket pichni mag jo Kenya mamoko mosebedo ka temo mar mondo mi obed e ng'we ma kamago. Wach ma kamano aneno komiye pek e it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5. Kata kapok wadhi kanyo Jowi, aneno ka gazetni mar Daily Nation malo mbele kanyo bende giketo higni mopogore opogore ma jo Kenya osebedo ka rem e ng'wech mar manyo kombe madito e pinje maoko. Ang'eyo sani nyaka wang'e nikech gima ang'eyo ni mae ndi ok e piem ma Kenya biro betie mogik. Koro oboke ni aneno ka otimo maber nikech omenyo. Iyudo kata ka nitiere gimoro ma bende jo kizungu luongo ni SWOT. Ing'iyo strength tekoni, ing'iyo kama ne nyawoni nitiere, ing'iyo kama bende opportunity moro nyalo wuoke kata nafas machielo. Koro apani gima bende jo Kenya temo timo kata tok ne nikech yiero ni ne ok orumo aruma. Orumo to bende oyawo wang'wa mondo mi wang'i ane ni to nyawo ne ni kanye, teko wa ne ni kanye, to ang'o momiyo. Gimomiyo omeny gigo ma bende Kenya osebedo ka lalo nikech omeny higa mar 2025 mama ne en ogai mar duond buch ODM kata migosi Raila Amolo Odinga mane piny Kenya osidho mondo mi odhi olar komni. Gimomiyo ne migosi Odinga olalo komno. Dibed ni ne en nikech atemo somo oboke ni jolony e wechego mag tudruok e pinjego maoko otemo fuono moko kuom ma bende samoro nyiego madibed e kind piny Kenya gi pinjego maoko. Obende otem ng'i moko kuom jogo mane ni e opara manyime dhiro campaign mar migosi Odinga bende gin gi lony. Naneno achiel kuom josiasa ma pacho kaendi noywak ahinya kawacho ni ang'o momiyo nowe jotelo kaka migosi Raphael Tuju gini man gi lony e wechego mag tudruok. No feel kata no winjo nowacho ni samoro joma noket mbele ne ok ber ahinya e lombo pinjego maoko. Achiel kuom jolony go bende kasomo ite mar 4 kaendi kod 5 owacho ni campaigns mag pinjego maoko kata international diplomacy ok en ga sure bet. Ok inyal dhi migen ni ng'ani ka ang' ichopo kae to odhi gocho. Nitiere gik mang'eny mane bende iwacho ni no play part. King'iyo riwruok mag pinjego mawuok e bwo mavul mar SADC, king'iyo pinjego ma bende wacho dho Ufaransa. To gima apani nomiyo migosi Odinga bende okoso yudo komni ahinya. Niyudo ka bang' ka jo SADC nosegolo otegi mondo mi pinje mawuok e bwo mavul mar SADC osir japiny Madagascar. Tineno ka mokwongo ka gidhi round mokwongo to gigochone. Ka giduogo round mar 2 to iyudo ka koro gichako keyo kura. Iyudo ka ogai mar ODM ni malo, ochako duogo piny, ochako duogo piny. An aneno gima nofelo migosi Odinga ahinya ahinya ne en riwruok mar SADC. To gima bende oboke ni otemo luwo iye ka ahinya, moko kuom gigo ma gifuono be en adier, to maendi koro miyowa thuolo mar ng'eyo nyawo marwa, ng'eyo teko marwa nikech jok moselalo kombegi. Aneno Amina Mohamed noselale, aneno Nancy Kikidhiru, Rachel Omamo, magi jok moselalo. To bende ite ni kana dhi mbele kaendi aneno nyaka japuonj achiel kuom jopuonj ma Kenya mane bende oketi e iteno mar 14. Embe ang' ne wanywanda nywanda gi jogi nikech embe en achiel kuom jo Kenya mane oseketi e ongalogo manyime mondo mi nodhi olar achiel kuom jopuonj go mabeyo e piny mangima mane obedo shortlisted among 50 contenders. Tiyudo ka ne embe nochako owito thuolono ne japiny Saudi Arabia. Koro apani embe kik wawe nikech embe achiel kuom joma nolalo kombe. Kata kamano gima oboke ni otimo maber nomenyo moko kuom gigo ma koro onego bed ni watimo nikech piny Kenya ma ok e giko mar piem pod wabiro dhi nyime to kik wa lose hope nikech mar Odinga ni to nodwa go ji gi bwok ahinya kaluwore gi caliber kata rang'iny ma migosi Odinga nitiere e huma mar telo. Kata kamano bende iwacho ni kaluwore kod wanyalo wacho ni lal ma piny Kenya osebedo ka lal ahinya ahinya e manyo kombe mopogore opogore e pinje maoko. Mago jolony bende wacho ni losses moko nyalo bedo ni gin beyond Kenya, gin gigo ma seche moko wan kaka jo Kenya ok wanyal geng'o. Nyakwara Ramogi Ajwang' magi inyalo somo it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar gazetni mar Daily Nation. Adwa ni wadhi e it gazet mar 3 mar gazetni mar Daily Nation kama koro oywaga mane en jatend riwruok mano mar Kenya Primary School Head Teachers Association mano Johnson Nzioka nowito ngimane e masira mar apaya. Ka bende nyaka sani koro ywage kaka ng'at mane oketo weche mag somo e chunye ahinya. Kendo jotelo mopogore opogore mano moriwo nyaka jatend piny Kenya William Ruto giduto ne giywage ka giwacho ni ne en ng'at mane ohero wechego mag somo. Iwacho ka ni the national chairperson kata chairman mano mar the Kenya Primary School Head Teachers Association KEPSHA mano Johnson Nzioka nowito ngimane e masira mar apaya mano e wang' apaya mano ma mayudore mano Athi River mayudore e wang' apaya ma Mombasa mano chieng' ngeso. Ka nyaka sani koro iywage kaka jal mane ohero wechego mag somo ahinya nyaka to kuom higni 38 mane nitiere sekta mar somo e pacho kae. Bende notelo ne kidienje mopogore opogore. Iwacho kae ni Mr. Nzioka bende ne en achiel kuom jokanyo mag duol mano mar Kenya Institute of Curriculum Development KICD, kama bende nowacho kanyo ni bende ne en organizing secretary mano mar Federation of East Africa Primary School Head Teachers. Nyaka sani iwacho ni higa mar 2022 bende jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta bende ne omiye mano mich mano mar Head of State Commendation kaluwore kod tije maber mane otimo ahinya ahinya te sekta mar somo e pacho kae. Aneno ka bende oywage ahinya kaka achiel kuom jagono ma bende osebedo parago manyime temo kedo ne ratich jotend jopuonje kendo loso welfare margi kata agulu ma bende ginyalo bede ka gidhi gi nyime gi dhiro ngimagi mamalo. Apani nyaka gie sani jois piny Kenya wasechako donje season moro ma wawito jotelo madito dito. Kinyalo paro bende seneta ma Baringo odiochieng' manyoro, bende jaod bura ma Malava, kaendi odiochieng' ma Jumapil bende koro ne wawito jatend jopuonj Johnson Nzokia. Apani en piny sama koro piny Kenya nigi kuyo mopogore opogore, kata kamano walamo Nyasaye ni mondo mi omi anyuola kaachiel koda wede jogo ma bende koro osewito jotelo mopogore opogore kwe makende. Aneno ka bende owach ni en achiel kuom jotelo nikech iyudo kata ka mondo mi ketie rang'iny ma ker miye honorary award kaka achiel kuom presidential commendation, nyaka ibed jatelo ma bende osebedo e oparago manyime ma bende tende inyalo ng'we kata much tende inyalo ng'we kamoro amora. Omiyo lal mar Johnson Nzioka ok en aena lal ne familia ne kende, but nyaka ne jo Kenya nikech sekta mar somo to en gima omako ji duto. Omiyo kwa wito jotelo mar visionary kata man gi lek mag bero wechego mag somo to en lal maduong' ne piny Kenya mangima. Nyaka sani pod wamedo mana chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mano mar Johnson Nzioka mane en jatend jopuonje ma kata head teachers mag skunde mag primary e kor gwenge mopogore opogore pacho kae. Bende ochwalo wachwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne jopuonja kaachiel kod jopuonjre mago mag skund primary mar Donholm Primary School mayudore e kaunti ma Nairobi kaka ma bende nopuonje nyaka gikone koro nowito ngimane e masira mar apaya. Ka bende wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kama okwe. Adwaro wadhi it gazet mar 6 mano mar gazet ni mar Daily Nation kama koro iwacho kanyo ni Ruto's yields to Raila in deal on leadership of key house panels. Koro yangore ni moko kuom jokanyo mago mag Azimio gibiro bedo ka gitelo ne committees mamoko e od bura mamalo. Ka bende nyaka sani wacho ni magi duto obiro kaluwore kod wanyalo wacho ni en gwandruok mosebedo ahinya ahinya. Bende nyaka sani koro iwacho ni mar mondo mi omi jo Azimio otel ne moko kuom committees e od bura mamalo kacha. Bende gidwaro mar mondo mi Azimio oduok kata othich oko dwaro margi mar thicho oko e apisi mano Speaker Moses Wetangula. To ka Moses Wetangula noseng'ado ni Kenya Kwanza ema podi en kweth mathoth e od bura kacha, gino mano nyayo ich wang' mathoth ahinya ahinya kowuok kuom jood bura mag Azimio. Ing'eyo gigi duto matimore Joyce en ikruok ne yiero maduong' higa 2027. Kawuono wan e 2025. Wadong' gi higa achiel nikech 2027 ok ikwan. Mano hik yiero, iyiero dwe mar 8. Ka ji nyalo dhi kama endi nyaka higa manyien maonge pogruok moro amora, most likely idhi yudo ka dhi loso joint iluongo nang'o coalition mar dhi e yiero maduong' mar higa 2027. Weche mag telo e od bura ahinya to telo ne committees nikech king'iyo committee mar budget and appropriation, king'iyo ad hoc committee, king'iyo committee mopogore opogore mag health, magi committee ma draft gi draft policies To gin bende ma giketo tesre moko kuom jotend migepe, gin ema ging'iyo kaka kata sama iloso budget, gin ema gibiro gi kaka onego bed ni itimo. Omiyo House leadership committees ok en gima tin kaka ipare no. To kinyalo ne ka koro jotelo gi nyalo biro kanyakla achiel kendo onge pogruok moro ma gigol joint. Gini nyiso ni samoro nitiere kaka gisechako ungana mos mos. Aneno kata tok ma migosi Raila Amolo Odinga osewito kombe mar AUC. Gimokwongo wach mokwongo en kaka inyalo ket e tim report mano mar NADCO report kata mondo mi ochier nyamburko mar siasa mano mar BBI mondo mi oduog oketi e tim lemono mar Prime Minister. Maendi nyiso ni samoro jotelo gi ka gidek tiyo kamoro achiel nikech iyudo ka koro ka giseyiere ni ah, kaw ma kaw ma kaw ma to atemo ng'iyo mana kaka iwacho oboke no ni in return koro ok gigol speaker mar od bura. Ing'eni samoro gigi eki be wanyalo wacho awacha ni gin agina behind the scene selfishness nikech samoro wadwaro mondo mi od bura ket tesre mondo gik moko oring kaka idwaro. To kiyudo ka koro jo od bura kodhi kucho to wacho dhok achiel matiende ni gik moko ma affect common mwananchi samoro. But wageno ni committees gi ka gidhi gi reshuffle gi ma gimiyo gi new leadership. Ng'ato kaka jaod bura ma Seme mano Dr. Nyikal e wechego mag thieth en e gi lony komiye kuonde ainago mondo mi koro en mondo mi obede oparago manyime advocate for policies ma affect wechego mag thieth nikech adier wayie ni wechego mag thieth pacho kaendi ok dhi makare. Koro wadwaro an expert man gi goodwill mar jopiny manyalo dhiro gigi. Koro wa hope ni kata ka gidhi timo reshuffling mag od bura mondo mi gichiw committees ne jood bura mopogore opogore to kik gichiwe e basis mar in ja ODM koro wamiyi nikech koko kik wuog e assembly lakini gimi jok ma deserve man gi people's interest at heart mondo mi gidhir gik manyalo konyo To japiny. nyaka sani bende koro iwacho ni riwruog siasa mano mar Azimio nyaka sani koro migi thuolo mano mar yiero jolup jokom mag committees abich ma koro gin ema ging'eyo jogo ma gibo bedo kaka giketo kaka vice chairpersons mago mag committees mopogore opogore. To mana kwasewacho ni mano en mar duoko piny liet mar siasa Siasa. mosebedo E od bura. ka nitiere pacho ka ahinya ahinya to mano mar thicho oko e apisi speaker mar od bura mamalo. Adwa ni wadhi it gazet mar abiriyo mano mar gazet ni mar Daily Nation mana bathe kanyo. It gazet mar abiriyo kanyo kwanyalo mana yudo it gazet mar abiriyo mar gazet ni mar Daily Nation. Nyaka sani koro iwacho kae ni senators gidwa temo matek mar mondo mi gine kaka ginyalo guro mago governors magiyudo ka gin jomibadhi e pacho ka. Kwanyalo mana yudo it gazet mar abiriyo mano mar gazet ni mar Daily Nation. Nyaka sani wacho kae ni mano committee mano mar Public Accounts Committee nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi oyienegi mar mondo mi gipedh report mano kowuok e Auditor General mano kotudore kod kaka counties 47 osebedo ka tiyo kod omenda. Iwacho kae ni 47 counties for debate at wants to beat strict timelines matiende ni koseketnegi report ma kamago to onego bed ni ginone mapiyo piyo mar mondo mi gikony e kedo kod weche mag mibadhi Mibadhi. ahinya ahinya to e counties mago. Ing'eyo gima samoro bende timore ni ka nitiere senators man gi goodwill nikech awach koro ni kwa mfano Moses Kajwang' en jatelo ma bende ochung' ne wechego mag Public Accounts Committee chairperson e Senate kucho to iyudo kowuok Homa Bay. E kinde ma bende koro obiro wuok apia nikech iyudo kata ka samoro kata senator ma Nairobi mano Edwin Sifuna samoro kowuoyo motegno ewi kwedo wechego mag mibadhi e county ma Nairobi to iyudo ka samoro ji mistake ni ogo governor mondo mi obi obed e komno. Koro apani bende ka ber to senators kik ginyis interest gi kata dwaro margi mar bedo governor momondo ahinya nikech mano koro dhi dilute kata dhi olo e kuoyo chung' margi motegno kedo koda wechego mag mibadhi nimar koro inyalo we ni gikedo gi governors mondo gin ma gitim ang'owa gikaw thuolono. Kata kamano apani en gima ber mondo mi koro gipedh ayanga kendo momondo moko kuom lipode ma bende giyudo mondo gichwal kata ka gichwalo ne duol mochung' ne kedo kod mibadhi pacho kaendi kata ka giketo ne auditor mondo mi koro okonygi nikech gimbe gin achiel kuom jog ma omi teko mar timo oversight kata gonyo ng'ong kaka sirikal tiyo kod omenda mano e tend loch gwenge. Koro gima dakwa ni kik bed ni dwaro margi mar kedo koda mibadhi kata keto governors tesre dhi bedo misunderstood kata misinterpreted ni gigo governors. Sama gikelo report ma kama, jopiny kata jogo masiro governors obed abeda mos mondo wadhi through report ni mondo wanon achiel kachiel gigo ma giwacho. Kik ka gi senators ose samoro kata koluong governor mondo odhi appear mbele senate ochiw ler. Iyudo ka governors moko ok dhi. Koro Koro be gin bende giket chike moko manyalo rido mondo mi kinde duto ma gi dhi nyime gi timo nonro ma kamaendi, governors mokwongo kik gibuon chopo. Mar ariyo, kik japiny ne ka gima senator go governor mondo mi obi okaw lemono. Wabed gi goodwill mondo mi counties odhi nyime. Nyocha wan kodi kaka wane wayango oboke, wayudo ka nitiere ng'ur kata ywak ne nitie mowuok kod Auditor General ni nitiere accounts mathoth moyaw. Ng'ato ni kata gi accounts 225, ng'ato nigi accounts 155, momenda dhiye, donjo ka to donjo ka donjo ka. Senators onyise jopiny ni gimbe gisetimo nonro, giyango ni to accounts gi gibeyo koso onego olorgi to onego obed gadi kamano kamano mondo mi kik ywak bedi kata kuo mar wang' teko dhi nyime e counties wa ma kaluo kata Kenya mzima. Ha, kopogore kod mano kwadhi mana mapiyo piyo it gazet mar aboro mano mar gazet ma Daily Nation, midhiero makoro kwako mane en gavana e county ma Kiambu mano Ferdinand Waititu. Nyaka sani koro iwacho ni Waititu fights from prison clinic to quash sentence. Wang'e ni doho yande ong'ado ne Waititu twech mano mar higni 12 tok kane oseyude kod mibadhi mano mar kawo kickback mano mar omenda kowuok e tenders mopogore opogore madirom milion 588 manochiwo. Kata kamano nyaka sani koro iwacho kae ni Waititu, Ferdinand Waititu mano chako twech mare tarik 14 dwe mar ariyo higani tok ka doho noseng'ado ne twech makamano. Oonge od thieth mano mar Kenyatta National Hospital kaluwore kod okinde mage. Sani koro entiere e od thieth mano ma iwacho kanyo ni Industrial Area Prison kama koro ithiedhe tok ka nosebedo matuo. Kata kamano wang'eyo ni ne ong'adne twech mano mar higni 12. Ka ok kamano to nonego bed nochulo mano fai mano mar milion 53.5. Kata kamano omenda ma kamano notame chulo. Min ode mano ng'adne twech mar dweche 12 ento nochulo omenda fine mar 500,000 mowe thuolo. Kata kamano magi mana moko kuom midhiero ma podi okwake ahinya nyaka e kinde ma koro itemo go okenge kata keto okenge mager makedo kod mibadhi e counties. Ing'eyo Joyce, an gimoro achiel makwongo penjoraga ni to joma onge sirikal at that moment kata season ma gionge sirikal ema inyalo kawnegi okenge mager mar chik, nikech gima nyaka wayierego ni maendi gavana mano thich ok e apisi kitude koda wechego mag mibadhi. Kik wa defend kata kik watetea nikech wan be koro waluwo mana nonro migolo kotenore koda wach bucheni. Iyudo ka koro nyaka sani en omenda mopogore opogore ma bende nokawo e wi tenda mopogore opogore madirom milion 588. Kenya kaendi waywak ni ochumi rach, to kiyudo ka ng'ato achiel inyalo tud gi kuo mar omenda maromo milion 500, to wan kae gi josiasa maloyo kata 1000. Ka ng'ato ka ng'ato nyalo kano omenda madirom milion 500 500 500 go gi josiasa 1000 kata 2000, matiende ni ma pesa mang'eny ma samoro oromo timo gik madongo Kenya kaendi. Mokwongo wasiro okenge mag kedo gi mibadhi at whichever level ma gikedo, obed gavana machon, obed gavana matiyo sani, obed senators ema ochiwo report ewi tiyo marach mar omenda. Naneno kata nyoro oboke moro nondiko nyoro oboke mana mar Daily Nation kaka counties mopogore opogore tiyo kod omenda percentage matin 2% kende ewi wechego mag dongruok mopogore opogore. Apani maendi thuolo maber ma kik wang'i ni en jasiasa mane obet kanyo obet kanyo, to gini endi kik time ne joma osedhi e rutaya kende kata joma nothich oko kende. Obed ka en kedo koda mibadhi to giked gi mibadhi nyaka gi jogo manie sirikal, nikech sama ginie sirikal ema giyude ga thuolo mar yako omenda. Koro ng'i omenda ma gipando oko, ma gipando e nyiepo mag mwandu mopogore opogore, obed lope, obed ute ma gigero, nikech magi e moko kuom gigo ma bende nya mibadhi. Iyudo ka moko kuom gigo mosebedo ka mako josiasa ahinya e weche mag mibadhi en kuo mag lope, ma bende omenda gi lach mokadho. Koro wasiro kedo koda mibadhi, to bedi ne ji te, obed ne ng'ato ang'ata mondo mi piny Kenya odog e okang' ma bende wanyalo chung' kendwa wawegi. Kata kamano, weche ma bende koro mako Waititu sani ok wanya dokne nikech en achiel kuom jogo mane osethich nyaka e apisi kinde ka. Kaka magi gik mane osechako make gi chon kamano, wami okinde thuolo, wami doho thuolo, wami duol duto kata migepego duto mochung' ne kedo gi mibadhi mondo oyangnwa ripodego. Kopogore kod mano, bende it gazet mar 10 bende nyaka Ramogi Ajwang' nyalo somo kanyo kotudore kod Ramvel saga mano mar Waititu illegal liquidation mano mar low mar bilion 10 ma bende ondik kanyo. Nyaka Ramogi Ajwang' nyalo somo mano it gazet mar 10. Adwa nadhi mana mapiyo piyo it gazet mar 12 ko nyalo mana yudo it gazet mar 12 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Wang'eyo ni jatend piny Amerka mano Donald Trump ne ochungo kony mabiro e pacho kae mano kokalo e USAID mosebedo ka siro migepe kata chenro mopogore opogore e pacho kae. Nyaka sani koro iwacho ni mano kotudore kod omenda madirom bilion 31 ma sirikal mar piny Amerka ne ong'ado monego bed ni biro e pacho kae kaka kony. Koro yangore ni mano nyalo nyayo landruok kata medo landruok mag kute mag ayaki mano kochop higa mar 2030 miwacho kae ni wanyalo bedo kod 60 new HIV cases in Kenya kaluwore kod chungo kony makamano kowuok e pinyno mar Amerka. Nyaka sani koro iwacho kae ni nitiere omenda ma koro kaluwore kod chungo kony makamano piny Kenya nitiere kod nok mar omenda mano madirom bilion 30.9 ahinya ahinya to e sekta mar thieth kama oyangi kod migawo mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae kaluwore ni osebedo kokonyo e siro sekta mag thieth mopogore opogore. Iwacho ni wechego mag komo nyuol biro bedo kod shida sani, wechego mag nutrition, wechego mago mag chanjo kaachiel kod kata kedo kod kansa mamako dhod nyodo kata cervical cancer. An ing'eyo ok ni samoro ajakwedo ga lipode aina gi. Lakini iyudo ka samoro en gino ma tamaga winjo ni ka ng'ato tho kata ma tho kawe gi tuo mar kansa tiyudo ka inyalo ndiki kata e nonro mare mar tho notuo kama kama gi tuo mar tiyudo ka weche gi mag HIV and AIDS tiyudo ka pod wan gi report to waketo kendo wang'iyo numbers projection ni sama itime itime nang'o ere kaka ging'e ni jogi dhi yudo gigi nikech iyudo ka pod wanyayo gimiluongo ni luoro kata stigmatization cha ng'ato kotho gi kansa to oyie wach kendo iwacho ni ne otuore gi kansa oyudo kansa higa mar 2013 otuo kamano kamano to ng'ato kotho gi HIV and AIDS to ng'ama wacho onge kata ng'ama indiko ni Omolo Otieno ni notho gi kute mag Ok ayaki ndik kata e eulogy. Ok ondik kata e eulogy. Apani magi eki sama ikwayo omenda to ging'e projection mag numbers gi to mondo mi koro giket ji then giyudo ka giduogo giwacho ni bende kichiemo maber to be tuoni be ok negi. Koro apani nyaka wabed uru abeda honest, ok napingo ripodegi, lakini nyaka wabed honest mondo wagol stigmatization kuom jowa. Wadhi e gik ma nikech kaka giwacho ni ukimwi ok neg ji kinyalo muonyo yath kendo ichiemo maber. Koro wadhi uru e tuoche manego ji kaka kansa mondo mi koro omenda gi projection mag jigi giduog mahino koni kata teko malach mar kwayo omenda no giduogi mondo wa beef health facilities wa gi machines manyalo gayo kansa, waduok nengo mar thieth mar kansa piny mondo mi ka en gima sani is a common to ji to ji oyud nini wawe project numbers mag HIV and AIDS ma ok wanyal substantiate en kinde duto en mana numbers number to kidhi ng'iyo kaendi idhi yudo ka nitiere counties ma pile ka pile gin ema igo kodgi mfano to bende kidhi kuno to be ji ngima ngima gigo manego ji king'iyo eulogy to idhi yudo mana gimoro mopogore gi weche mag nini kata kamano warito ng'iyo nikech aneno kata ka piny Kenya bende noseyango ni dwa chako timo nonro e chako loso yedhe maggi giwegi mag gayo tuogi kata kamano an anyalo wacho ni nyaka gie sani waweuru nyayo wechego mag stigmatization e tuoche mwaneno sani wanyalo manage to waket focus marwa kata maino marwa gi teko marwa mathoth e tuoche ma sani hinyo ji kata ma nengo gi ni malo mag thieth mondo mi wakony japiny. Nyaka sani kaluwore kod report ma bende aneno kanyo iwacho kanyo ni kaluwore kod UPEC wanyalo mana dhi malo matin kaluwore kod report mano the latest UNAIDS data nyaka sani koro iwacho ni piny Kenya ema en piny mar abiriyo manitiere kod burden maduong' kata ting' maduong' ahinya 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 kotudore kod landruok mago mag kute mag ayaki. Nyaka sani iwacho ni nitiere osebed ka itemo ga mano landruok mag kute mag ayaki. Iwacho ni there is a progress in ensuring that 95% of people living in the HIV know their status. Kata kamano mar mondo mi kila ng'ato ong'e chal mare mano mar kute mag ayaki mar mondo mi mano bende nyalo konyo e geng'o kerruok mano mar kute mag ayaki. Kapok watieko nonro mar gazet Jowi, adwa ni wang'i ane machinglo kata cartoon mantiere it gazet mar 17 mano mar gazetni mar Daily Nation. Kwanyalo mana yudo machinglo ma kamano mar mondo mi nyakwar Ramogi Ajwang' bende ong'i ane. En machinglo ma kineno nyakwar Ramogi Ajwang' in bende inyalo pong'o gi wiyi ni onyis ang'o. Kaluwore ni aneno ka nitiere jomoko kanyo nitiere yie Jowi king'iyo to kineno yie ma giidho no ondike kanyo ni ODM to nitiere jago machielo ma bende wanyalo pong'o gi wiwa ni en ng'a. Yes. Maendi mokwongo jogi nie e nam gikwang' kiseneno yie iseneno ngai kanyo endo. To apani kineno tol moro be ni kaendi ochalo low ma bende Migosi Odinga mako godo nikech ma to Migosi Odinga. Koro penjo gi kizungu nikech ng'ama nenowa gi dala. Odinga penjo niya, Now, where were we before we left? Ne wan- wawegi kanye ne wawegi kapok nigi ne kanye wadhi. Kapok ne wadhi Addis. Koro waseduogo pacho kae. Gima jama chieng' ni temo wacho ni bang' ka ne wasewito thuolo mar yudo jakom mar AUC, waduogo e siasa ma pacho kaendi. To e kinde ma bende ne wadhi kuno, nitiere kaka bende duond buch ODM osebedo gi apaka achiel ariyo adek moko ewi wechego mag telo. Odinga penjo ni ne wan kanye kapok ne waweyo. Aneno kaendi jo ting'o bade, aneno kanyo Abdullahi Nasir, aneno kanyo Junet. Kiseneno tung dhiang' kamano, mano Junet mapile. Aneno governor ma county ma Kisumu Otike mano, then aneno kanyo Orengo Gangoche no, aneno kanyo bende Babu Owino. Duond buch ODM, Migosi Odinga penjo ni ne wan kanye kapok ne wachako. Kama ne wantie en ni noselok telo mar duond buch ODM, ne wageno ni Migosi Odinga ne dhi loyo, kata kamano koro waduogo pacho kaendi. What next? Kata ne wan kanye? Mae e gima Odinga penjo, to mae be e conversation mosebedo kadhi mbele e piny Kenya kata e piny Luo. Ni to koro ma Migosi Odinga oduogo ni, odhi chako gi kanye e wechego mag tend ODM. To duoko wan godo. Wadhi chako gi kama ne waweye godo mar loso duond buch ODM, either ka wadhi dhi gi duond buch UDA kata wadhi dhi adhiya kendwa wawegi. But Migosi Odinga openjo, koro japiny be nigi duoko kama koro wantiere. Kama nowewa ne en kama nowile e tend duond buch ODM manogolo momiyo Anyang' Nyong'o. Yie ma gintiere ni en mar telo. Koro we wariti, wadhi neno kama gidhi kawe godo e duond buch ODM. Aya, wan be waketo wang'wa mar mondo mi wane ane ni to gibo bedo ka gikwanye gi kanye kama Raila Odinga noweye e kinde ma koro nodhi e ng'wech mar bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Adwaro ni atie gazet mar Daily Nation kod wach mantiere it gazet mogik, mano mar gazet ni mar Daily Nation. Nyaka sani koro iwacho kae ni jotend skunde kata school principals nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi omed omenda ma jonyuol chulo e skunde kata fees. Mano kaluwore kod nok mar omenda ma gisebedo ka giyudo ahinya ahinya e skunde ma pacho kae. Ondiko ka ni school principals want fees raised by 27,000. Nyaka sani koro jotend skunde osechwalo mano wanyalo wacho ni proposal margi kata dwaro margi ne migawo mar somo e pacho kae. Mano kotimore to jonyuol koro biro bedo ka chulo omenda ma kore lach eluf 27 ewi omenda ma jopuonj osebedo ka chu, ma jonyuol osebedo ka chulo kaka fees e skunde mopogore opogore e pacho kae. To kaluwore kod mano riwruok mochung' ne jopuonje mago mag secondary e pacho kae, mano KESSHA, nyaka sani koro giwacho ni kaluwore kod inadequate capitation mano emomiyo koro gikawo okang' mar chwalo paro mondo koro omed fees ma janyuol chulo. Ing'eyo mokwongo ka wadok adier, ing'eyo sa nyaka sani form 1 nyocha onge. Ka form 1 onge to iyudo ka skunde samoro mag high schools gi bende, wawach adier, iyudo ka ne gitiyo gi thuolo ni. Iyudo ka ka skul uso mattress, to skul uso uniform, to skul timo ang'o, to timo branding, to gigi te ichulo. Then wang' ni koro all of a sudden transition cha koro ne onge form 1s. Mokwongo oloro thuolo mar timo ohala nikech skunde ne timo ohala, mano to ne nyaka wayiere. Aya, mar ariyo bende skul kane nyithindo donje jo form 1, iyudo ka samoro ne skul ne nyalo admit kata nyithindo 300 e form 1. Kane gichulo fee, omenda no ne nyalo dhi konyo ewi agulu mar omenda te ma skul choko. Koro iyudo ka bende transition mane koro form 1 onge ni noduoko skunde piny e wechego mag omenda. Kata kamano iyudo ka omenda mane ichulo kata nyaka sani pod ne nitiere pek ne jonyuol. Koro ka gichak gi propose ni nini, to gima nyaka wabende wayiere ni skunde nigi pek ni mar kata omenda ma dirom siling 22,000 mane sirikal singo ni dhi chiwo cha, ok ne giyude te. Koro sirikal bende pile pile waywaga kaka wanono wechego mag oboke ni wechego mag thieth, wechego mag somo mondo ong'i ane, nikech mago e mise mag piny. Sama thieth nitiere to somo bende ber, piny Kenya nyalo dhi maber, kata piny moro amora ma weche mag somo gi thieth bere, ae bende production mar chiemo ni malo. Koro ging'i ang'iya ywak mag jopuonj, to ka sirikal nyalo disburse pesa cha in good time, to jopuonje gi nyalo lower down demands gi mondo janyuol bende kik bed gi pek mar ka gimede to kata michulo sani jonyuol nie gi pek. Ok watamore mondo mi kik med nikech skunde to nigi pek, lakini ging'i ane kaka ginyalo harmonize ka gikelo koni maber. Sirikal bende oor mare cha e sama owinjore, ae bende skunde bende koro ng'i ane modalities mondo mi weche somo kik ng'ikni, nikech kong'ikni kochakore gi high school kichako iduogo e mbalariany kubo ochako ng'ikni. Koro iyudo ka weche somo en aena tungni. CBC cha be pod ok winje maber, mara gidwa adopt fully, mara bende kia gi introduce ang'o, gik ang'eny. Kata kamano wageno ni Principals dhi keto proposal margi to gima an dakwa mokwongo ni sirikal onego bed ni disburse pesa gi cha momondo mondo mi kik rem bedie sama nyithindo duogo e skunde. Adwa ni wang'i mana it gazet mokwongo mar gazet mar The Standard kapok waloro nonro mar gazet okinyi ma kawuono. It gazet mokwongo mano mar gazet mar The Standard gin ne giketo thuon wach ni taming Raila. Iwacho ni kata ka wanyalo wacho ni buru pok osettle kata pok okwe mano kotudore kod rem ma Raila yando rem e ng'wech mar bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Nyaka sani koro nitiere dwaro mar mondo mi koro oyiere kaka prime minister ma pacho kae. Nyaka sani koro iwacho ni mar jogo masiro Raila nyaka sani koro dwaro ni jatend piny William Ruto oket e tim mano report mar NADCO NADCO. Mano mabro bedo mabro bedo mabro miyo ichuogo lemo mopogore opogore e pacho kae ma seche moko nyalo loko paw siasa e pacho kae. Wach ma kamano aneno komi pek e it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar gazedni mar The Standard. Nyaka Ramogi Ojwang' nyalo somo. Wach momako wang'i e gazedni mar The Standard Jowi ka watieko en kotudore kod weche mag uchumi ma pacho kae. Ipenjo penjo kae ni ka uchumi ma piny Kenya dongo, ang'o momiyo jo Kenya to podi medo mana bedo modhier? Aneno ka gazedni mar The Standard omiye pek e it gazet mar 6. Iwacho ni kata obedo ni uchumi tiwacho ni medore kata dongo pile ka pile. Report sani koro yango ni nitiere medruok e buche mag jogo maonge tije, unemployment, jogo modhier, kaachiel kod jogo ma gintiere tich yes but gikia ni tich nyalo rumo negi karang'o. Mage midhiero ma jo Kenya podi kale kata obedo ni wacho ni uchumi to dongo. Ang'o matimore Jowi kaachiel kod wachni mogik? An gima anyalo wacho mokwongo, kidwa ng'eyo ni piny dongo, to wang'i ane country ma ok wan jochiemo, yani ok wan consumers, wan producers. To Kenya kaendi kata king'iyo to ng'i ane essential wa produce ang'o mwanyalo wacho. Nikech ndalo moko naneno kata kitemo tim analysis to wawacho ni pinjego mag wagunda noduogo moketowa wa produce what we don't consume to wa consume what we don't produce. Yani wachamo gima ok walosi to waloso gik ma ok wacham. Koro kata sani iyudo ka koro samoro waketo maino marwa e wechego mag pith mar chai gi kahawa. Kwasepidhogi e large scale to wa import Waterogi gi. e pinje maoko. Koro wa consume gima ok wa produce to wa produce gik ma ok wa consume. Koro apani ka sirikal nyalo loko gini ataro mondo wa produce gima wan wawegi ma wa consume. Apani mano e the moment mwanyalo chako bero godo wechego mag uchumi. Alafu wang'i kaka wanyalo timo production nikech gik moko mang'eny iyudo kata nyamburko mwauso gik mwatimo mang'eny. Gik mwa waomo mana e pinje maoko to wa assemble. Koro nyaka wachope e rang'iny ma bende jopur mag bando nyalo produce bando gi to Kenya Cereals singo negi ni sama gisetero cham to inyiewo bando gi e nengo moyweyo. Mago e moko kuom gik ma bende wanyalo ng'iyo nyaka sani. Wachna mogik Joyce, an anyalo wacho mana ne piny onagi. Ing'e ni samoro be ber ka wakuotho kaka joka ng'ato. Ing'e ni tok lal mar AUC ni weche ng'eny. King'iyo kata moko kuom jogo maluongore, giluongore ga nang'o cha ni influencers. Koro aneno ka gitemo wuoyo. Chieng' moro naneno achiel kuomwa ka. En notimo maber niya, gik moro amora maniwacho maber ewi Migosi Odinga en ok oketo. En omanyo mana ma jokaka keto. Sisi tumeomba Mungu, amerudi. Koro sama igou cha to an anyalo nyiso mana joluo ni ma sama bende koro wabed joma chiko itgi ahinya to kik wabed joma wuoyo mang'eny ahinya. Wachik achika itwa kwasewinjo nikech ng'ato nowacho ni sani koro un ka wacho ni KBB, ing'e KBB sani? KBB en ang'o? Ni kumi bila. Koro wachik achika itwa to wawinj gimiwacho kata ka en KBB no to wadonje uru mos gi tiendwa achiel. Erokamano To ahinya. wadhi uru mos ahinya. But ok rach, wasebedo gi thuolo weekend ne bor, waseywak moromo. Koro wagonyre agonya but wachikuru itwa. Erokamano ahinya Jowi Raymond kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono ibi walidh ne nyakwa Ramogi Ajwang' gazet. Gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e to nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo katayi e twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. Share your unique referral link. Get Mbogi yako kusign up na waplace bet na ukamate huge bonuses and cash prizes on patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Lek moro miwachono ni un ubiro bedo kamoro achiel, ok abi yie ni mondo otimre kata matin. Omera Ajit, bende nyingi mar adier en Ajit? Koso in iwuondo ji te kae? Ero in chung' ane kanyo. Ng'ani koro odhi kanye? Ipondo kanye? Kushi! Kara Kushi ni kanye? Ah, we arange ka entie e cho. Kare, dhirange. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt. Mabrathe, chekini story fulani la penjuzi mtaani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushow vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu ganji napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama adhi e osiptal mamiya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira awira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono opima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Jana mune wuotho chano mina be buto ng'e kare wuotho biro tu. Kare no chan ga kendi ma, to kare no chan ga nyumi ma. Lea Aliko. Kare no chan ga kendi. Hello nyikwa Ramogi Ajwang', ma en an Javan Makajudo. Takoni ni mondo mi iyud thuma mar Jend Era kaka skiza tune mari. Di mana star 860 star 417 hash. To par ni Ramogi TV e od jothumbe duto. Ah, shukran. Watim kama. Kaw dera irwaki, kaw suka mondo itwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni, wantiere koda reye mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwaro ni mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. En garlic miolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye e yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa achiel gi dakika 45 otieno, kik bayi. Ado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien Anakiaga wuondo ng'ato kik iwuond chunya gi lab. kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum Simame dula oblongata idiskatago. kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa abich onyango. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding' Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwara mag jong'o yawre kendo machiegni okinyi ma kawuono chenro mar upiny dhi nyime ka twak mokwongo chako kar kae ka ntiere ka kod chal mar piny Kenya. Nyakwara mag jwang' wan kae watwagi achiel kachiel ni piny Kenya to chomo kanye kata kama wantiere nyaka sani gik mage mosetimore kama wantiere to mokwongo magi ok atim kenda adhi bedo kae kodi nyaka e giko mar chenro kan ka kod welo adek madhi bedo kwatwak godo achiel kachiel okinyi ni ma kawuono. Anyika Cleophas Oluoch ja Kisumu ka nyakwar mokiewo nyaka Sango tiyud twak ma kama kata chenro ma kama achiel kachiel e mbui mar Facebook, YouTube mar Ramogi TV kaachiel koda ka mbui mar X, Instagram kod mano mar TikTok en Ramogi TV. Mano kama iyudwa kacha achiel kachiel to wabedo koda mbaka makare ahinya okinyi ma kawuono. An gi welo adek mana asekoni adwa miyogi thuolo mar mondo gimos okinyi ma kawuono. Ang'e ni moko kuomgi wayudo thuolo mar twak kodgi e tielo mokwongo e higani ka mamoko bende osebedo kodwa nwachak higa wadwa miyogi thuolo mar mondo mi gimos okinyi ma kawuono kachako mana gi machiegni koda ka an gi wakili Gada Aguko oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya. Amosou nyikwa Ramogi kendo arwakou e budho ma kawuono. Erokamano ahinya Dina Gai oyawre kendo machiegni ero piny kawuono. Oyawre, amoso nyikwa Ramogi. Ni oyawre. Oyawre ichiewo maber? Achiewo maber. Ah, erokamano ahinya. Kamachielo nyakoro mag joma wan ka kod CPA George Magomba. Erokamano ahinya kuom thuolo mar chopo kodwa kendo twak kod okinyi ma kawuono. Erokamano Cleophas, abende amoso nyikwa Ramogi kamoro amora ma giwinjowa kendo ginenowa noyawre. Erokamano ahinya. Nyakoro mag jong ka wachako twak mar okinyi ma kawuono en lit kod kuyo mokwako jogo mowuok e kuonde chung' bura mopogore ahinya ka warango ka en od bura mano ma Malava kaachiel koda ka kaunti mano ma Baringo mano kaluwore kod tho mago mag jotelo ma bende obedo kanyo ka tayogi achiel kachiel. Nyakoro Mojwang' sani ka waloso kar ka odiochieng' manyoro jaod bura mano ma Malava mano Malulu Injendi owito ngimane mano ka otho bang' tuore kuom kinde ka ote mano oor ne ute fwambo mopogore opogore mano mar tho mare oor kanyo kod spika mar od bura ka yango tho mar Injendi kendo yangore ni chunye nyochot ka odhi nyime kod yudo thieth e osiptal mano ma Aga Khan mayudore e kaunti ma Nairobi. Injendi otho ka rikne en e tielo mare mar adek mano mar tielo manyaka are ne yiere yiero mare mokwongo kane entiere kacha higa mar 2013. Rapar ne mosenindo jaod bura ma Malava mano Malulu Injendi. Achako DCP George Magomba. Ote mari minya bedo kar ka e kinde ma jogo bende koro oyudo achiel kuom jood bura ma pacho ka. Erokamano bende kod daher mana mar go mos ne familia mar Mheshimiwa Injendi mosedhi. Jo Catholic University mang'e ni notiyogo kuom ndalo mabor kabisa kapok odhi e bunge, jobunge to gi jo dala ma Malava. Koro ndonge Nyasaye oket mana chunye kama okwe, osetimo mosetimo. Erokamano ahinya. Iwacho ni pare e sekta mopogore opogore to ahinya gi hero mare e wechego mag somo. Dina Gai. An bende adwa ni mondo akaw thuolo ni mondo ago mos ne familia mar Moses Injendi ma MP Malava kod William Cheptum, Senator ma Baringo. Ago mos ne jo ANC mane en member kendo gi kata Kenya Kwanza mane en e coalition. Moses Injendi en ng'at mane watimogo campaign kata William bende. Omiyo wawito joma ne otiyo maber. Iwinjo ni notiyo e university higni mang'eny. Ne en ng'at manohero somo kendo ne en ng'at mane dwaro dongruok e yo mar somo. Koro ago pole kata ne piny Kenya. Erokamano ahinya. Nyasaye oket chunye kama okwe. Wakili Gadaguko. Agoyo mos ahinya ne familia mar Mheshimiwa Malulu Injendi nikech kaka wasewinjo kaka ji oywage, aparo ni sama nobedo mbunge mokwongo an ne pod atin kabisa nikech aparo ni ne pod an kata mana e university. To iwinjo ka nowuok Catholic University kodhi bedo mbunge. Kaeto bang' mano to kendo e bunge kacha ne en ng'at mane siro ahinya weche mag somo ma kata mano bende aparo ni ne en e chairman mar committee mar weche mag somo. To kiwinjo bende kaka iwuoyo kuome e bunge ne, notemo matek ahinya mondo mi okony weche mag somo sana sana e weche ne nyithindo manyiri maparo ni bende osebedo gi challenge ahinya e gwenge machalo kaka Nyanza to gi Kaluowa. Koro ang'eyo maber ni jo Malava olalo ng'at ma ne ochung' negi kaka pila, lakini Nyasaye biro duoko. Waduoko mos ahinya. Erokamano ahinya. Nyakoromo gi jwang' weche thoth ahinya mano en wachako kar ka achiel kachiel kaeto bang'e warang sigendni mamoko ma bende oaye kod chieng'ni ma kawuono wadabedo kae ka waluwo mano ka watieko mano mwachako godo kar kanyo mar lal mar jaod bura ma Malava kaachiel koda ka seneta ma Baringo mano William Cheptumo ma bende no owito ngimane. En oseywage kaka okil kendo jal mane nigi lony mararieya e weche mag chike ma pacho kae kendo ratiro ochwal ne oganda kendo kata oboke manyoro gazet manoywago William Cheptumo kaka jal manotieko telo mane nitiere anyuola mar Daniel Toroitich arap Moi jatend piny manosenindo mar ariyo e kaunti ma Baringo. Mano bang' kanoseloyo Seneta Gideon Moi e yiero kanyo mane omiye gap maduong' ahinya. Mano omiyo nyaka sani anyuola mag joka Moi onge moro amora mantiere e telo kata kinde ma wantiere kar kae. Mane wacho ni en gimoro ma jo Baringo ponono wacho ni en emane ochungo telono kata nogolo mogik telo ma kamano. Nyakoro Ramogi Jwang' e kaunti no ma Baringo. Nyasaye oket chunye kama okwe, anyuola wede kod osiepe ma bende ne otiyo godo e kinde mane entiere kaka seneta e kaunti no mano ma Baringo. Nyakoro Ramogi Jwang' ka wadhi nyime, wadarang'a ne nitie chenro mane otimore e kaunti mano ma Homa Bay odiochieng' manyoro kendo kanyo madani mondo mi wachak godo twak achiel kachiel kama wadhi kaka warango jatend migawo mag weche mag teko Opiyo Wandayi kod jagoro ma mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omollo nowuok tung' mosuo gi josiasa moko mosebedo ka seyo jatend piny Kenya William Ruto bang' ogai mar ODM Raila Odinga ne orem yudo lemo mar jakom mar AUC e yiero mane otieki odiero mokalo e boma ma Addis Ababa e piny mano mar Ethiopia. Wawinj ane sigana molosnwa ka kod Eli Abich kaeto bang'e waduogo ka kod welo mar mondo mi watwag achiel kachiel. Bang' ogai mar ODM Raila Odinga rem yudo kom mar AUC e yiero mane obagi gi kodera mokalo. Jotelo mopogore pod dhi nyime gi pako jatend piny Kenya William Ruto kuom ne chung' motegno gi Odinga e ng'we laro komno kata bed ni ne orem yudo lemono. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi okoni Ruto ne owuok oko motegno mondo Odinga ne yudo komno kane okwedo joma wacho ni chal ka gima jatend piny ne owuondo Raila Odinga e lemono, gino mane omiyo orem yudo komno. The splendid performance that Baba registered is something that we must be proud of. But more importantly, President William Ruto did whatever it took. He went out of his way and worked tirelessly to ensure that Baba clinches the position of Africa Union Commission chairmanship. So even though the results came out the way they came out, we cannot forget the work that was put in by President William Ruto. And if there's anything that we have come out with from this exercise, is that President William Ruto is a dependable ally. Wandayi mane loso e skund primar ma Siburia kar chud bura ma Karachuonyo e kinde nyasi mar yawo kar nindo mar jopuonjre ma oger kod Kenya Pipeline ne okoni kinde ma jatend piny Kenya ne manyo ombulu ne Odinga to nitie kweth moko mane temo semo jotend pinje Afrika ma koro kono omiyo ging'e jogo ma ginyalo makogo osiep. Wang'eyo ni osiepewa gin ng'ano giri, to kuom adiera makende President William Ruto en osiepwa ma kamili. Nikech kane owacho ni osiro jakom Raila Amolo Odinga to otimo kamano gi yore te kwa hali na mali kuom chakruok nyaka giko. To yiero bende omiyo wang'eyo jogo mok dwanwa ber, ok kamano? Ma sama ne President Ruto campaign ne jakom Raila to gin to gidhi tenge gisemo president mamoko mondo kik gon Raila kura. And therefore I want to appeal to our people to continue supporting the government, to continue working closely with the government, and to ensure that this working relationship yields results in the manner we are seeing it do. Jagoro ma ongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo gi jaod bura ma Suba South Caroli Omondi ma bende noyuoro e kinde nyasino ne okone johera mag Odinga mondo kik chunygi tho kata doko ni ne orem yudo komno. He did what it took him to do to support the former Prime Minister. It's unfortunate that that was not successful. But there is always a silver lining in every situation. We learn our lessons, we move ahead as a country, and it is incumbent upon every leader in this country that we work together for the benefit of all of us. An ne jotelo mathurwa ka, nyaka wati kanyakla gi jotelo mamoko moseyier e Kenya ka. We should not lose hope. We should not give up. We should encourage our leader, Raila Amolo Odinga, to stand tall, to look forward to a bright future, and to be confident that we are truly behind him, whatever the outcome of that result. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nyokoro mogi jang'wana sigana moloso kanyo kod Alia Beach achako kod CPA George Magomba. Iwacho ni tok lweny, tok yiero mobedo ka nilaro kod pinje adek, pinje ariyo dong' bang' tielo auchiel, tielo mar abiriyo piny achiel kende ochopo to yudo kura maromo 33 madwarore kar kacha. Siasa tok AUC tiende nang'o ka warangi kaka sano osechako gore e gwenge ma Kaluo, jotelo ma pod ba lwetgi kod dhogi ne jatend piny Kenya William Ruto kuom rem. Inyalo wache kamano kaka sigana nitiere. Yeah. Koro ng'eni Cleophas Okach nowero thum moro ni kane nyako cha niluongo nang'o nokone ni tinde kilari. Sani ilaro jakom left, right and center nikech en ng'ama kodonje ratil to komodonje ratil nyalo lung're. Koro joma ni upinzani gombo kabisa ni mondo jakom oti kodgi nikech jakom kapo ni nyalo riwo lwedo gi Rigathi Gachagua gi Kalonzo giri to bende samoro jatend pinywa ok nyal tieko hike modong' kaluwore gi pek mar jakom. To koduogo modhi obet komachielo to bende jok biro ga koko kendo higni moko madhi 7 gi wiye ma kuma gichope onge. Koro nyaka lare. Analysis mawuok tok yiero ni bende aneno mana ka ng'ato ka ng'ato analyze ka interest ne, which is normal. Ing'e ni kata mana jatend piny mane owuok Uhuru Kenyatta bende jomoko neno notemo atema. To kane jakom ne ok oyudo gire cha, to nitie joma kendo nochako loke ni ng'acha kare ne timo ang'o? Ne wuondowa ni Bongisa ne wuondo kia Odongo. Koro magi gin gik mabiro timre. Kata i campaign ni kony ng'ato manadi, kata ng'ana ayud komno. Ka ibe ichak ilokri ni kata ni chunyi kom ni gombo, be inya winjo ni kendo gima ne konyo malong'o bende onge. To apani gima nasomo Homa Bay, aneno ka jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi to gi jowa manyicha nosedonjo e broad base machalo joma ne jombetri mane jakom okwongo tero mbele. Aneno ka gigombo kabisa ni jakom kik wuogi e broad based. To nitie jowa moko ma bende paro ni Kenya Kwanza onego jakom wuogie. To dobed nang'o gima paro ariyo gi biro? Dobed ni? Paro mar ni kik owuogi, jomoko bende gombo ni owuogi jogo mantiere oko. Ng'enyne ng'ato ka ng'ato ng'iyo interest ne. Joma gombo ni kik owuogi neno ni gini wasechako, nitie gik ma bwana ni osetimo. Campaign nogo maber adier. Nitie gik mosemiyo joluo ma nyaka nene ne onge president mane paro ni jaluo nyalo timo. Minister mar Energy, Attorney General, jatend jolweny, gi development mang'eny ma bende wang'eyo ni biro biro, mamoko bende osechako biro. To nitie jomoko ma neno ni ng'ani bende jopiny bende thagre moloyo joma ne jo payslip gi bende ywak. Koro gidwa ni jakom kik wir gi chilo mar Kenya Kwanza. Koro gigombo ni mondo jakom otim ang'o? Obed oko. An to kaka an ka jakom anyalo penja gimobet ne ok onge kech jok ma ywak oko go bende pod ok bi miye kura. Dina Gai, kata kopore gi gima ka e kaunti ma Homa Bay, chieng' mane yiero rumo nwaneno kanyo nyasi mag mor gi ilo ka oganda mawuok masawa mar piny Kenya ne nyiso mor margi kaluwore ni Odinga norem yudo kom machalo kamano. Kitemo range kod ton mantiere Homa Bay, inyalo keto gi kama chal nade? Jogo mamor ni ok oyudo oduogo pacho ka. Oduogo pacho ka mondo mi otim ang'o? Oti kod sirkal koso med keto sirkal tesre? Sani nitiere broad based government. Diwach ang'o? An kaka nene, aneno ni mokwongo siasa ji nigi interest, onge ng'ama onge interest. To aneno ni ker notimo tich matek kendo maber mar support former prime minister kodwaro kom mar AUC. Kendo ne waneno maber kaka otiyo matek modhi kuno nyaka dakika mogik. Kendo ne waneno ka prime minister manokalo be ne wacho kaka ker osetiyo matek ne. Osegocho ne presidents, ose make sure ni gimoro amora manodwaro logistically romo gi presidents go nchopango. To an adwa wacho ni gimichamo emikwano. Sani wan e broad based. Kaka owacho, wasebedo ka wan chien kendo wasebedo ka nitie kombe moko e pacho kae ma jaluo pok noyudo. To wang'ni gi tim mar ker omiyowa kombego kendo wasedonjo e sirikal. An ok apar ni koro jakom ka duogo to onego wachak kendo ni koro wawuok e sirikal ni koro kendo dhi ringo e ndara. Ok apar ni mano ber. Aparo ni wamaka maka sirikal matek, wadhi nyime gi sirikal, ideas ma en go opim gi ker mondo wakony jopiny. To gimoro ni wadwa chak wawuok nikech aseneno ka joma sani luongore ni opposition temo wu jakom ni mondo obi mondo gidog e ndara. Wasedhi e ndara higni mang'eny. Sani koro watiye ei sirikal mondo wayud gima wadwaro. Koro an aneno ni sani waonge time mar dok kendo e ndara nikech biro terowa chien. Wabed abeda e sirikal mondo wan bende wayud gima wayudo. Ing'e ni pinje moko wigi ok kuodi ka gin gi interest. Joluo ema wigi kuot ga ni ibro ne ni wan gi interest. Nyaka sani wapuonjre ni pinyni en a tribal nation to politically ji nyaka mak communities magiae. Ok wanyal wuondore ni wan wadwa fight ne piny to nyithiwa to hinyore. Mokwongo nyaka wachak mana gi kama waaye. Omiyo an aneno ni nyaka wabed e broad based ni, nyaka wami ker teko mondo omed tiyonwa. Daguko, pogruok mane madhi bedo tok siasa ma koro igo sani? Kanochako higa, gima nopenjre ka ni en ang'o gini madhi loso siasa ma higa ni mar 2025? Wacho AUC ne en achiel kuomgi. Ero dhi ataro mar dwaro kata gombo mag ji mathoth ni Odinga ne ero ok oyudo loch machalo kamano. Aparo ni pogruok maduong' madhi bedo gi e sechegi en ni ker ok dhi medo tiyo kata gi ang'enge kopo ni notiyo gi ang'enge kaka nosebedo kotiyo chien kae sama ne ji rito yiero mar AU ni. Nikech sama ne ji rito yiero mar AU ni ne pod oneno ka ne en gi gimoro machalo kaka insurance. Manyiso ni nonyalo timo atima gik moko to joge jakom kata mana Raila bende ne ok nyal wuoye ahinya. Tineno ka sani ka bang' gino norumo aruma ni achiel kuom jok mane ni Gwase e Suba South romo mineno watang'nwa noendo ne en permanent secretary mar weche mag lowo mano Nixon Korir. To gima duong' malich mane gidhi timo ne en gidhi chiwo title deeds. To bende king'iyo e period mane ji ochomo yiero mar AU ni, aparo ni jumbe 2-3 mokalo kae. Gimoro achiel mane osebed kitang'onwa ahinya kaka joluo ne en ring road miloso mawuok Mbita to chopo nyaka Sori Ndhiwa koni. Manyiso ni gini osemiyo yiero ni nomiyo nitiere kaka kendo koro ker bende nodhi odonjore kabisa mondo tem sero kura mar joluo gi gik ma otimonwa. Taparo ni bedo ni koro sani samoro gini ne ok wayudo. Yes, ogima lit ni kom ni ne wagombe to ok wayude. To bende onyalo bedonwa gweth. Nikech odhi bedonwa gweth ka koro luor, ka koro okelo pressure ne ker mondo otem timo gik mabeyo kendo madongo ne piny luo mondo oser ombuchwa. Koro aparo ni mano nitiere kaka odhi loko siasa mane dhi mbele ma sani ok dhi ng'iwa ng'iya kaka wan be nitiere gimoro mosemiwa kaka koro kom mar AU tidhi ng'iwa kaka nitiere gima nyaka koro miwa mondo eka gi maintain wabed kodgi kamoro achiel. Nitie oganda jaluo moro amora Gad miparo ni nyalo bedo gi paro mar wuok e sirkal sama walose? Gi e sechegi nitiere jok mabiro bedo gi paro mar wuok e sirkal to gima biro miyo mano timore en ni nyaka nene wang'eyo ni nitiere jok ma nyaka gilier aliera e koti mar wadhi konyo baba malo mondo eka yiergi kamoro. Koro ka gidhi gineno ka jakom ok dwa dhi chung' to nyaka ang' gidhi giwuondre ni gin koro gidwa wuok e sirkal mondo gibed gi opposition gi moro ma gidhi riambo godo ni sirkal ni ne rach koro gin giwuok ok gidwa side kode. Mago joma ywago weche mag payslip, jok ma ywago weche mag abduction, koro gidhi wuondore ni gidhi gi form coalition gi moro kata mana gi joka Gachagua gini joma nobedo impeached mondo gidhi giwuondre ni gin ok gisir sirkandni eka giyud yiero machielo. Koro gin agina jok madwaro mana personal interest gi ema gidwa ni mondo giwuogi mondo giwuondre ni gin ne gionge gi sirkal eka giyud kaka idhi gonegi kura. To magi eki bende jok mosebedo ka gi e sechegi osiko wacho kaka gin ODM ok nie sirkal. To gimomiyo giwacho kamae en ni gitemo mana dhiro jakom mondo ochak oduog e debe mondo giriamb ni gidhi konyo baba malo eka japiny ogonegi ombulu. Gad nitie jatelo moko mantiere kar ka to penjo ni ang' amiyo duto gin jotelo mantiere duond bura mar ODM kendo ka gima gin jogo mantie machiegni ahinya kod Raila Odinga. Kuom ranyisi kaloso kae tarik 15 mano tok yiero saa 5:15 otieno jaod bura ma Embakasi East Babu Owino noketo e mbui mare mar Facebook. Owacho ni gima dhi mbele ni owacho ni this is a continuation of a long con. If you know, you know. To aduogo penji kar kanyo ni en ni jatend piny Kenya ema nokon Raila Odinga e yiero mar AUC mokalo koso nokawe paro machal nade? Achako kodi Gad kae to bang' awinj pach George Magongo. Gino gima ne Babu Owino temo wuoyeno, en otemo mana kelo continuation mar gima ne George wacho. Ka yiero mokalo norumo, ji nowacho ni Bongise ema nowuondo Odongo. To ji osewach ga ni nyaka nene nitiere kaka osebed gande kiwuondo jakom. Koro aparo ni mae emotemo wuoyo, to otemo mana tiyo gi emotions mag ji ni en ochunga gi jakom ma ka ji oneno kok o support ka ng'ama chielo support jakom to ok o support ng'ano, en ong'e ga ni ng'ano kon jakom. Koro temo ketore position moro ni en ong'eyo ga e mbele ji. Erokamano CPA George Magongo. Apani Gad oyudo gino kabisa. Ing'e ni conspiracy theory mit kabisa. En gimoro ma wacho ni gini ok en kaka unene. Nitie gimoro e toke kanyo mane mang'eyo ma bende ube ok unyal nene, be ok inyal nene gi wang' mayot. Be ok inyal nene kokilemo ahinya mitweyo, jo kanisa be nyang'isi kamano. Lakini ng'eny gik moko to bende gin agina kaka inenogi e gima kisungu luongo ni face value. Gicha wasedhi ma wadhi wachung'. Mar adier, nitie okenge moko ma foreign policy ma Kenya osegabedo ga ambiguous. Dine bed ni kata ODM kaw tich, samoro dine oriegi. To iyudo ka ng'eny gik ma seche kata ka ji ywak ni irodho jo Palestine ahinya, iyudo ka jo Kenya ok ywag ahinya. Kata mana ndalo mane apartheid ne thago ji ma wabeberu rodho ji South Africa, iyudo ka Kenya ne bende gino ne ok lit negi ahinya. Koro nyaka chak Kenya wakaw ga positions moko ma controversial mang'eny gi seche moko to bende support mana ng'ama rach. Ng'ama rach ok warach gaga ahinya. To some of those ka koro idhi ni koro idhi dwaro kom, seche moko mago bende ninyalo yudo ni ne nyalo mayo jakom Maxi. Kata kopogre gi luor ma ji oluoro go jakom. Nikech jakom dine donj kacha, to Africa Union do bet gima 4 years piny te nyaka winji ni nitie gima iluongo nang'o? Africa Union. Sani ing'e ni Africa Union en aena toothless bulldog mane watimo debate ka wan e klas 6 nyaka sani onge gima oselokre kanyo maji. But koro ng'ato kaka Babu, koro ng'ato kelo tabu ma e ode to dhi riwo ewi national problem. Nikech ing'e ni kata kane jakom pok odhi kucha, jakom nodhi e lemo Bomas, mano owacho gimoro ewi Sakaja. To gima nowacho no, Babu ne ok morgo, Sifuna ne ok morgo. Koro inyalo yudo ka ng'ato dhi koni gicha nang'e ni dhi rem. Kendo actually Cleophas joma noramo ni wan jakom dhi rem, e joma sani koro miyowa analysis of gik momiyo nyocha notimo ang'o? Nyocha ne orem. Joma ne paro jakom dhi win, pod dhogi omoko. To CPA George Magomba, mos ka ng'adi kar kanyo, ka dipo ni Raila Odinga dok odonjo e broad based government, depo kaka iparo sani? Kaka anto daparo apara kaka sani. Nikech ing'e ni bwana wane kane ochako telo, to ne odhi ochake gi tok teko moro. Apani kata e studio ka ne wawacho ni jatelo dwa chake gi tok kabuta ahinya ma gini ubro chulo. Ubro chulo 1 kia point what ming'iewo go ot, kod idwaro ot, kod ok idwaro ot, kod in gi ot, ichule. Ibiro chako, en gi programs mabeyo, to ne ichako gi tok teko ahinya. Consultation nodwa tin e iye. Koro mano e problem mane wanyalo neno ka gini ne chakre. But kane nyithindo ka odhi owuok mondo ogo koko ni piny dhi marach, to his credit nodok chien modhi ong'iyo ni motiyo gi opportunity mondo otim ang'o? Mondo odhi oluong ji te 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 manyalo donje, manyalo wuoyo. Kendo tiyo gi thuolono mondo ogol ja ukabila maduong' mogik mangima sani miluongo ni Rigathi oko. Koro sani gima dang' an adhi mbele gi pinge pod tin. To bende ang'eyo ka jakom gi jowa nitie e cabinet, Kopiyo Wandayi nie cabinet, to Mbadi Nyang' nitie e cabinet, go Paranya giri, yot mondo mar riekowa ochopi ne president moloyo ka wan oko kaka Dina wacho ni wan e Uhuru Park. Erokamano ahinya. Dina Gai. An anyalo wacho ni tabu manie od Babu en ni Babu oleko ni en governor. To odwaro ni mondo obed relevant. Omiyo nyaka owuondre awuonda ni en wechegi gin mana weche miwuondogo baba manochakore gi ker manokalo. To ka wang'iyo maber, to waseneno ni ker masani osetimonwa gik ma waneno gi wengewa. Omiyo ok wanyal yie gi gima Babu wacho. Tadwa ni mondo awach niya, jakom nowacho maber e lela ni en onge ng'ama nodhire ni mondo odhi ochung' e AUC. En nose decide ni odhi chung'. Ker nobiro abira mondo okonye, osapote. To ker kanobiro to noyie ni ker okonye nikech AUC chairperson position nyaka i present gi president of a nation. To ka president nobiro monyise ni bro chung' kode to noyie. Akia gimomiyo ji wuoyo ka gima former prime minister en ok oonge pache monyalo decide go gimoro. Ji ema nyise ni mondo otim gik moko. Omiyo an aneno ni Babu temo tugo siasa mag governorship kendo temo balance gi. Emomiyo ineno ka gik mowacho, jo opposition, joma luongore ni opposition, jo Wamunyoro, temo bedo machiegni kode nikech o balance communities monego bed ni yiero ei Nairobi kae mondo obed governor. To that is unacceptable. So, and for me, aparo ni Babu mislead oganda nikech oganda osegoyo okang', ok wanyal dok chien kendo. Aya, erokamano ahinya. Pod antiere wi jotelo kar kae. Gad Aguko, achopo iri kendo akili. Nitiere saa 1 dakika 25 chieng' no ma chieng' ngeso. Jaod bura ma Lego Usonga, Mheshimiwa Sam Atandi, nondike kar kanyo ni in the short run, Kenya must now limit its financial commitments to AU and in the long run exit. Koro aparo ni Kenya wuok dhi kanye? E iye kanyo. To en ang'o manyalo timore kar kae? Kirange bende gi wang'i kaka okil gi weche manowachogi. Aparo ni kanyalo koro tiyo gi dho Babu mineno wa atamore cha. Koro magi e the long cons mawuoyogo. Koro lokore. Magi koro e genuine long cons. Nikech gin gidwaro mana ni gitim atima gimoro amora kata ok en possible legally kata practically, tidwaro mana ni mondo owuo awuoa tek ni oro Raila. Magi e gin. Nikech koro ing'e ni otemo wuoyo kamacha mondo onen ne Raila ni gini litne Atandi moloya an awuon, an mana chung'. To seche mosetimo kamae to en ing'e ni ok notime kamae nikech interest mar Kenya, be ok otime kamae nikech interest mar Raila owuon, ok otime kamae nikech interest mar joluo, but otime kamae nikech interest ne ma personal. Obiro wuondore ni okelo kata mana motion moro ni idwa gol gini, to gimomiyo otimo mae en mondo bang'e owach ne wan ema wasebedo kwakedo ne Raila. Koro dwaro mana ticket. Magi eki ok gin gik ma inyalo tiyo godo e analyze tich mane ker otimo kokonyo Raila campaign. Ok inyal tiyo gi gini e analyze effort ma Raila owuon ne oketo sama ne o campaign mar AU. Mae inyalo mana ng'iye kaka individual mamanyo mana chiembe. Nikech kata king'iyo, an aseng'iyo sana kaka yiero ni notim. Gimomiyo ng'ama mbunge nyalo wacho gima kamae, dhiri mana nono ni to bende seche mowacho kamae, be entiere gi joma goyone kura, to jok magoyone kura go be ging'e gik madhi mbele piny. King'iyo yiero ni gima nomiyo wagore piny e yiero ni ok en effort ma ker ni ne ok oketo. Ok en effort ma Raila ne ok oketo. Jogi te notimo campaign mana ma serious. En mana kaka koro 2013. 2013 Raila no campaign Kenya kae maber kabisa. To gima ne nyalo miyo nokos kura mar Rift Valley nikech hatua moro achiel. Nitiere gimoro ma en samoro nochung'e koparo ni ne right wach mar Mau. Koro en notimo gimoro ma nok en part mar campaign. To ne en gima noparo ni o take a right step. To gini noduogo impact on joma ne vote. King'iyo joma notuonwa kura kae momiyo gini koro waremo gi kura 5, SADC notuonwa kura 10. To sama gituonwa kura 10 ni, the main thing momiyo gituonwa kura 10 ni en nikech dispute madhi mbele DRC. To dispute madhi mbele DRC, Kenya ne okawo stand ma be Kenya ema ne temo sana mondo okel kony. Kaka Ruto e jakom mare. Koro Ruto ne temo kelo kony, but ing'e ni koro ne ng'iye kaka Kenya. Kenya ne temo kelo kony DRC kaka a regional big brother. Lakini jogi nodhi okawe mopogore, emodhi otuonwa kura. Koro bedo ni nitiere lweny madhi mbele DRC mane watemo konyo, kane watemo thego owete. Odhi omiyo wakoso kura. Ok onyiso ni koro Kenya nyaka wuog e AU. Jok modong' te, nitiere jok mane ok omiyowa kura, to ne, maybe nikech ne joma chielo nosero mbuchgi moingo kaka ne wanyalo sero. Ok ni nikech ne gin kodwa gi wach moro amora. To kata king'iyo ni en pesa di mar Atandi madhi e AU, momiyo ka Raila ok oyudo kura no to koro wan wawuok mana e AU. Magi e gik ma gisebedo ga ka gitungo godo Kenya pile pile ma sa asaya ma jakom ochung' to ka gin giwegi gisedhi ma giketho ombulu no ma gimiyo ok wayudo, ok girito kura, to gibiro giwacho ni wan koro waonge sirkal to gi gik machalo kamago. Kendo Cleophas, adwa ni amed gimoro achiel niya, ing'e ni wasiko wawuoyo kaka nok wayudo. To gino ne en process. Jo Kenya, nitie ja Kenya mosechung' AUC chair position to ok oyudo be. Ma en Ambassador Amina Mohamed. To gino notim kipiny piny. ma ji mang'eny nokong'eyo. To ka jakom nochung' tineno kaka gino obedo gi some level of excitement ma ji ne dwa ng'eyo ni AU ni tiyo nang'o, kendo bang' process ni to nitie a lot of civic education motimore e ng'eyo kaka AUC tiyo. Omiyo those are the things mowuok mabeyo ma nyaka be wawachi, nikech wasiko wawacho mana kaka nok wayudo. To gik ma walan ng'eny. Iwinjo ka sani nitie joma wacho ni wawuogi, to reasons gi ok tangible. Nitie jok moko yie kodgi, to nitie joma oyie kodgi nikech ne gi go through gini ma gi learn different things about AU. So an aneno ni kik wang'i ahinya ni nok wayude. Ang'o ma jopiny opuonjore about gini? Nikech en gima nie e Afrika, to onego bed ni okonyo jo Afrika. Koro ing'e ni sani kata wawuoyo, to wanyalo wuoyo nikech wang'eyo kaka gik moko dhi e AU. Kendo wang'eyo ni onego watim ang'o mondo wamed jiwo AU mondo obed ma strong. Erokamano ahinya Dina Gai. Bende inyalo yie kwa wacho nitie jotelo moko mawuoyo ma weche moko pusore e dhogi kendo wuok ahinya tok yiero mar AUC manorumo, to kata gin giwegi gikia gigo matimore kar kacha malong'o kata gi kuku margi, to weche mawinjo kawuok kaka kuom jaod bura ma Alego Usonga, nitie jaod bura bende Homa Bay Town, kama gigi duto giwuoke gi kama wakil okete. Ada mondo ayud pachi kotenore kod wach mar moro Raila. Moro Raila gi jotendwa kama gintie. Gida moro Raila Odinga nyaka karang'o? Mano e penjo ma jopiny penjo, nikech jopiny yierogi mondo gikony jopiny. To gin tich maduong' ma gidwa ni mondo gitim en ni mondo gi catch eye mar Raila Odinga. Raila Odinga onogono tineno ka en ong'eyo en gi focus. To jomiyiero e party ne tineno ka focus gi en Raila Odinga, ok jopiny. An aneno ni nitie joma dwaro ni mondo focus on baba nikech 2027. Ma en gima gisetimo higni gi higni. Jopiny ema koro nyaka koro obed enlightened. Ni wayieri gi tichni. To ka wasiko mana ni wadhi konyo baba malo, wadhi konyo baba malo. Baba ochung' e gir AUC ni waneno ka owuotho kendo timo gino kien kende. Onge ng'ama omako lwete ni dhi e meeting represente, odhi kende. Omiyo gin bende onego ginyiswa gima gitimo ne jopiny. Ok ginyal siko ni higni gi higni ni ng'at achiel no ema komako lweti. Kendo ing'e ni jopiny ne rito ahinya ni baba oyud gino mondo koro wane kama imako lwedo. To en mana ni koro opusore ok otimore. To mano ok nyis ni jopiny nyaka bed very serious ni iyiero ng'a. Madina pod itemo wacho ni kaka Raila Odinga koro duogo, mako lwedo pod dhi bedo. Ting'o lwedo ni pod dhi bedo. I hope ni baba sani koro ok bi ting'o lwedo. Erokamano. CBA Joel Magoma. Gino nyalo dhi wiye kanyo ka waluore. Lefas ing'e ni Atandi gi Kaluma giri bende kaka MPs seche moko be gik ma gikawo nyaka wakaw gi in jest. Ni gitimo gima kisungu wacho ni agent provocateur, kani dholuo gi gisoko kich matin mondo giwinji. To ok kwarodhgi ahinya nikech mano, nikech kata mana US kucha naneno ka ne Trump oyombo to Hillary Clinton mane oseyombo gi gine gi popular vote jo California ma ema ng'eny kabisa nokoni gin koro gidwa wuok US. To kata wan be seche momawaga ka to wakoni kare wawe Kenya ka walos marwa moro madundo Nyanza kocha. Koro apani en mano bende kaka jomoko bende gine koyudo lit. En mana ni aneno ni kaka mar Mheshimiwa Atandi no odwa ng'iye mathany thany ahinya, en transactional. Gino onego wang'i mbele. To adier inyalo yudo ni wan gi grube moko machalo kaka East Africa Commission ma ka ok ginyal konyowa e gima chalo kama. Moko machalo kaka IGAD ma wan gi Ethiopia giri gi Djibouti giri ka ok ginyal konyowa seche mwadwaro ma kamagi to onego wapenjre ni to in the long run Kare kata EAC ni onego wariw gi SADC mondo wanyalo bedo ni koro wang'eny wanyalo piem gi jo Islamic group ka. ECOWAS maybe onego wariwre wabende jomwalo koni. Koro apani penjo ni gini kapo ni nikech kwaweya ni every time wadhi yiero tidhi yier ja ng'ama ong'eyo wacho Arabic to gi French to olamo Allah. Ting'e ni wan koro wabiro beto ni wapamo apama ne jogi nyaka nini. Mane chalo sirikand Uhuru mane wacho ni otimo 10 to wene Ruto 10 to Ruto wene Ndindi 10 to chako dok ne Murkomen 10 to wan wang'iyo ang'iya suya. Koro ma apani ma samoro ne lit na Tandi to litne no onego ng'iye go mabor ni gini kwadware kendo higni 20 ka koro kata na wakili Aguko bende koro ni ready biro yudo kwasetimo ang'o gang'o gang'o. Cleophas, mondo amed niya ni en adier ni reforms to onego obed e AU nikech kaka owachono kok wabedo gi reforms to wabiro bedo abeda ni wan wapamo ne jo-Islam nikech sani ineno ka gin ema ging'eny kaeto ineno ka gik machal ka regional blocks mowachogo din kata dhok be kelo wach mang'eny kaeto ineno kata rotation no ok en concrete ma ing'eyo ang'eya ni gini dhi dhi ku pod inyalo gwenye kaeto nitie international politics be manie iye omiyo onego waket wiwa kamoro achiel kaka jo Afrika mondo wa strengthen baba nowacho ni mondo wa strengthen AU mondo reforms obedi manyalo konyowa kaka jo Afrika waduto, jo Islam, jo Kristo, waduto te, Anglophone, Francophone, waduto te wa benefit from AU. Erokamano wakili. Cleophas, anja medo matin. An aneno ni gima nyalo konyowa reforms ok wanyal kelo kendwa e AU as one country. Kwa wacho ni wadwa kelo reforms kacha cha to wan ema wadhi suggest 1 out of 54 to the same strategy ma jogi otiyo godo kuom tuonowa kura ma pod ok gidhi yie godo these reforms. King'iyo kata mana gi e sechegi, Africa kae iwacho ni the second strongest country en Kenya bang' South Africa. Aparo ni wapiem gi Nigeria gi Egypt gini. To East Africa we are the biggest brother. To iyudo ka East Africa kae achiel kuom chike mantiere en ni kaka an kaka wakili onego bed ni kasebedo license Kenya kae tadhi ta practice Uganda, Tanzania, Sudan gi all these other countries. To gima lit nyaka gi sani en ni jogo gite to gibiro gi practice ka. To wan ka wadhi kocha titamowa. Koro ok gimi ok gi reciprocate. King'iyo pinje kaka Namibia, king'iyo Angola, king'iyo Ghana, Somalia, magi pinje mo depend kuom Kenya in most of their things. In fact, sirkal mar Somalia sit Kenya kae. Mathoth gi ema odak Serena kae kidhiye. To magi jok ma pod ok gonwa kura. Koro gik seche ma ineno kata seche ma ji timo ga ohala Tanzania yudo ka thoth produce gi donjo Kenya to tax wamiyogi wawegi free. To in mari kitero kucho to en double tax. Iwinjo kata ka Magufuli nowang'o nyithi gwendwa. Koro onego wachop kamoro ma wambe wadwa depend kuom jok ma depend kuomwa. Wadwa reciprocate gima gitimonwa. Kopo ni nok igonwa kura to wambe waketo aketa sanctions. To mano gima dhi miyo ji ng'eyo ni ok wan mana important sama udwaro gimoro, to seche ma wan wadwaro gimoro to koro un ung'iyo religion gi language u. To uto seche mudwaro coffee wa to wamiyou, seche mudwaro produce wa to wamiyou. Koro mano e gima onego bed ni approach mwakawo gi e sechegi. Mano tok yiero. Mano ka dok dhi neno ka ich wang' mabiro kaluwore gi yiero ma duoko wuok. Ka koro ni wach ni Tanzania ok ogo kura. Koro Tanzania koro wamigi sanction magi. Jo Rwanda, jomoko chako badho gi gad kata sani kwa wuoyo jok mauso kahawa e bath ndara giwacho ni jogi ka dipo ni jotend ok omiyowa kura kare koro gidogi kama gintie. Afadhali an onen kamano nikech onge tiende wabed gi chike maketowa e AU as brothers. To ka gik seche ma in idwaro ni mondo owadu okonyi, to koro ong'iyo mana ni iti lemo kanye, iti wacho dhok mane, ito yier wiyi chalo nade. To seche ma gikni ito seche midwa konyogi to koro iwacho ni gini dhi neno ka ich wang'. Onego bed ni ka wan owete to wan owete full time. To ka ok wan owete to kik wabed owete full time. Aya, nyakoro Ramogi Jwang' wakawo yo masani gi Magado wacho kanyo ng'ena modogo mondo walor wach mar AUC kaunti kanyo mano bende twak madhi bedo e chenro mar mbaka oromo. Nyakoro Ramogi Jwang' wacho ni ka in brother kata owadu ibedo owad gi Kenya full time kik ibed part time ni en mana matin matin kama wantiere kar ka. Aduogo kod ote mathoth nyakoro Ramogi Jwang' morno ka SMS line oyaw en 2 3 6 0 watimo mos waonge achiel kachiel e mbui marwa mar Facebook nitie gigo ma ok nyal geng' motimore kar kacha weche mag lony manyasani ilose ka wayudo thuolo mar dok kang' wadok kanyo sani nyandikonwa SMS line ma en 2 3 6 0 kata mbui mar YouTube kama bende yudowa kod mbui mar Citizen Digital. Wakawo yo masani nyakoro Ramogi Jwang' kik idhi mabor. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Royal Mabati Factory Limited kar nyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te mag goyo wi tado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos mos kata lipa pole pole plan ka ichulo 40% kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Ka bende chak higa manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamoro amora ma intie e pacho ka nyaka e dhoot. Ywanwa tol e 0 7 2 6 3 8 3 8 3 kata inyalo timo oda mari kokalo e mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka luw. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto. Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. Nimekuja haraka aje? In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyaka Ramogi Jwang' en moro mar ni pod ikete kar kae chenro mar Rupiny ka wadhi nyime ka kod twak achiel kachiel warango chal mar piny Kenya. Nitiere ote madani mondo mi ayud kaachiel kaeto bang'e ang' ayud wach mogik kuom wenda kotenore kod wach mar siasa bang' AUC. Mano ote mantiere kar kanyo achiel kachiel kanyo manayude sani ka iwacho ni oganda nigi paro mopogore opogore. Shemotho wacho ni greetings. Luo twak kendo amor. Cleophas, siasa mar Kenya koro to tek kabisa tok yiero ma AUC. Mokwongo pak gi puoch kuom ker marwa. Failure mar Rao ok en mar Kenya kende to Afrika mangima gi pinje duto mane sire. Kik wiwa wil ni Raila bende osebedo jatend infrastructure e Afrika. Dhano mathoth nokawo failure mar Raila no kendo tudo kod onagi. Mar ariyo, doho ne osesidho Azimio kaka party maduong'. Omiyo sani ker nyaka ti mana machiegni kodwa mondo mi oti maber. Mogik, Baba will remain Baba. Atwara osebedo ka kikonwa station. To bang'e giywak ne Baba mondo mi okonye mes margi. Wang'ni to koro Baba obed mos ochiem ike thoth. Baba for president 2027. Mano ote mare mantiere kar kanyo. Akia ka nitie ote machielo mantiere SMS kae, mano oro ote ne kar ka, mano Shem Dea otho e ote mare nitie kar kanyo. Harun Atela neno ka nitiere Marakwet, owacho ni gima otimore ne Baba to lit. Ang'e mano to nitie kar kanyo. To ote mantiere kar ka mag oganda mamoko ma neno lal kata wito kom mano mar AUC mar Raila Odinga owito godo ne onagi. Owacho ni kinde machielo mar nyiero onagi. E ote mar Shemotho kada winjo paro mogik kawuok kuom wenda duto ka kotenore kod siasa mantiere kar ka. Gi luoro ma ponono nitiere kuom jotelo kod jogo bende mantiere e siasa ma pacho kaka koro Odinga oduogo e siasa. Makanya nowacho ni en gik mathoth ahinya. Kane winjo twak mare ka entiere Addis Ababa, nowacho ni nitie gik mathoth monego atim dala. Kendo kaduogo mago gik odhi bedo kacha kodhi kodgi nyime. Weche mag Azimio bedo kweth mathoth. Wetangula nosegolo ng'eto mare, doho ogolo ng'eto mare. Wakia ni ng'ama en apil, ng'ama owinjo ng'a mantiere kar ka. Achako kodi Gada Aguko ka imiya wach mogik weche mag AUC kod ote mar Shemotho ka inyalo chiwo reaction mari bende kata ng'awiny mar Dina kod George. Aparo ni gima anya wacho en ni Raila kata ka nodhi manyo komno to ok nonyiso ni ma ok dalagi. Emomiyo en be nowacho chieng' cha ni adhi kayudo sawa, kokayudo sawa, an gi dala. Koro pod onyalo duogo, to bende onge kamoro amora ma Raila nosewache ni kodhi AU to ok nochung president. To mano bende right ne ma katiba omiye. En mana ni otena mogik manyalo kwayo sana sana josiasa wa joluo, sana sana magi e sechegi ni e ofis, mong'eyo maber ni mondo mi yiergi nyaka giliere koti jakom. Kik gidhi gidhir Raila mondo ochung' ka gin giwegi ging'eyo maber ni ok gidhi konye campaign, ok gidhi keto resources gi e campaign no, lakini gidwa mana ni mondo gidhire mondo gibed gi excuse mar dhi konyo jakom malo. Wach mar liere koti Raila onego bed ni koro rumo. Ng'at ka ng'ato o campaign mana kaluwore gi gima odwa timo. Kasto kendo kachako adwa tieko gi wach mar majority. Aparo ni gi e sechegi ka koro duogo, achiel kuom gik maparo ni nowacho en ni bedo ni court nose rule ni gin gi majority. Pod onyalo biro mochako kawo kombe moko ei assembly kacha. To pod odhi mana miyo jogene, en wang'e ni maybe ok obi dwaro mago. Mako machiel maparo ni nyalo kelo weche gi e sechegi en kaka koro kom mar speaker mar National Assembly. Wanyalo neno a situation ma samoro de ji dog e yiero mar speaker. Koro mano e kaka anyalo loro kanyo. Nang'o mano ka dipo ni nitiere pogruok e paro? Nikech kaka nembni medo timore, kaka ineno gik moko medo dhi gi rulings gi, to gi gima bende notimore AU. Kaka wang'eyo, siasa en kisera. Gi e sechegi, ker obedo kamoro ma ok kata mana ker kende, lakini siasa te ma Kenya odhi obedo kama idwaro ni mondo Raila ojoin either side. Ker dwaro ni mondo maintain koni, to kendo Gachagua gini bende dware kocha cha. To kaka wang'eye, Raila en ng'ama strategist. Ok ong'ama biro bedo abeda kodi kamae, to in itunge atunga kaka idwaro. Emomiyo kata ka sama ne oyie bang' Gen Z kanotimo protest, sama noyie mondo nojoin sirkandni, Nokoyiero lemo alema, nokoyiero tie gweno, nokoyiero buomb. Noyiero bam gi em kuonde madongo dongo. Koro wang'e ni sani kendo gi mijiwo mane court ochako miye ni en gi power mar majority. Wang'e ni pod nyaka ang' odwar moko to kendo pod nyaka wang' miye mondo eka wang' obed maintained eka obed e sirikal kae. Erokamano ahinya George Magombo. Koro apani Azimio to koro nyocha ne court o declare majority to Azimio no be pod entie. Ing'e ni ma chalo gima ot ma upogrue to ae onyisu ni un makare ne uyudo rembesha cha iluongo nang'o? Rembesha uchamo mar Ramogi FM uyudo 1 million to a usewuok e court ni uweru divorce. Koro uchako uduogo ni 1 million ni wawinjie ane kaka tang' wachame. Koro kech kata mana Wiper ne cha noselando ni gin gidwa weyo Azimio gidwa loso komiti gimoro machielo Azimio caucus ok apar karomo. Koro nikech kombe moko mag salary mar 200,000 manyalo medre ewi ka in nyocha in deputy majority leader to koro idhi bet deputy minority koro idhi bet deputy majority dipo kiyude 100,000 200 moro. Koro apani ema koro dho ji chuchni. To hata aneno ka majority no en superfluous, en gima nyocha ne pi osewe mogo gi oko. Ji nosedar mano Azimio mana kane giwinjo awinja ni Ruto noyier. Jakom to koro kwatieko wachne to an anyalo wacho ni Kenya to nigi tabu ma kapo ni otamo jatendwa Ruto loso sani to jakom ochung' achung'a nikech jakom to wang'e ni nyalo lose. To ka jakom chung' to wang' ni joma dwa dhi konye kik chak chung' dala ni ng'ato chung' gavana chieng' koseyiere korka kiny oriembo matek owuok e ndege ni en koro obiro Bomas nobiro konyo jakom gi kura seche ka is too late. Joma oyie ni jakom nyalo bet president kendo dwaro nobed president kik chak konwa ni gichung' e kombe moko kaluo. Gibed e national secretariat gi campaign giti gi pesa gi gi wigi gi mwandgi. Erokamano ahinya Dina Gai kawatieko kanyo. Abiro chako gi wach majority. Wach majority aparo ni kaka osewacho en water under the bridge. Pi e bwo bridge nikech opitwa na wakati. Parties mane ni e Azimio nosedhi mo join sirikal omiyo akia kaka gibiro timo but an aneno ni mago gik makoro ji ok onego bed ni concentrate on. Kaeto adwa ni mondo awach ni baba kanodhi ok nodhi chuth. Pod en mana wuod Kenya kae kendo pod en nowacho ni pod en gi teko kendo en gi experience monyalo konyogo jopiny. Omiyo koduogo to nikech onge ng'ama nonyise ni mondo odonj e siasa. Omiyo onge ng'ama nigi right mar nyise ni mondo owuog e siasa. Koro koduogo to en mong'eyo ni obro chako tiyo nang'o kata gi sirikal, gima obro dwaro timo obro timo. To anyalo mana wacho kata nyise ni sani onego siasa moro mar dhiro sirikal ahinya cha gi maandamano, chest thumping, mano koro owe. En siasa monego tim sani en siasa mar advisory mondo okony jopiny, okony ker rito piny. Adwa ni mondo ayie gi wakili gir ting'o lwedo no litne ahinya kata an gir ting'o lwedo no litna ahinya. Gir hang' e kod babano litne jopiny ahinya omiyo wang' ni kik gitim kamano. Ayie kode ni kidwa ni mondo kineno ni Raila onego chung' to kochung' to make sure ni in itiyone throughout. Ok iwuondri ni idhi manyo mari kaeto gik moko koserumo tidhi Bomas. Koro imoro wang' ting'e maber ni be nok i campaign ni. Omiyo nyaka jotendwa lok kaka gitiyo gi wach babani. Katieko adwa ni mondo awach ni baba otimo tich maber kendo jiwo jopiny gi rowerni. Nikech ji wacho ni ani oti, en 80-year-old guy ma pod manyo tich. That means ni pod en ng'at ma jiwore, en confident in what he has. Ma sani neno ka vijende rowerni onge confidence in what they have. Koro it is very encouraging kineno ka ng'at manigi higni mang'eny kamano pod dhi machung' ma ti matek ni odwaro kom mar leadership. Erokamano ahinya. Nyakoro mogi jowang'e ni ote mowuoro kata ka oyud thuolo mar somo gi kende e okang' machielo kata kokado gi sani oyud thuolo mar rango okang' matieko chenro kar ka. Yiena mondo mi arang kamachielo kodwa rango ni chal mar Kenya e weche mag thieth kod sir mag omenda. Nyaka sani Nyakoro Ramogi Jwang', gikone to koro piny owacho mar Kenya oyie ni chungo sir mano mar omenda mano kawuok e pinyno mar Amerka to ahinya dhi kelo lal kata midhiero e sekta mar thieth. Ahinya to mano kotenore kod kedo kod tuono mago mag kute mag ayaki, malaria kaachiel koda ka weche mamoko mag komo nyuol. E kinde mar romo ma kamagi bende obagi e kaunti ma Nairobi, iwacho ni achiedh nade nyalo hinyo oganda mathoth ahinya ka en rem mano maromo kata bilion 30.9 kata mohewo mano. Judith Omondi ne ochopo e romo ma kama kendo kawuono mae kaka ne sigana nobedo odiochieng' manyoro. Maha dwe achiel bang' piny Amerka lando kendo chungo sir mag-gi ahinya to mag thieth e piny mangima. Piny owacho mar Kenya oyie kendo oyango ni rem maduong' dhi neno kendo sir mar omenda maromo bilion 30.9 ng'ado oko gino madhi kelo midhiero maduong' e sekta mar thieth. Ma oyango kod jatend migawo mar thieth Deborah Barasa mane loso e romo mar thieth ma okelo kanyakla migawo mar thieth kod tend counties duto ma pacho ka. As we know, the global fight against HIV, TB, malaria is mainly supported by PEPFAR, PMI, Global Fund and UNAIDS, and all deriving quite an amount from USG. Kenya has been overly dependent on the donor-driven vertical health programs, and yet there was a stop work order which has disrupted USG funding worth 30.9 billion. Mulongo yango ni kopogore kod ji milion 1.4 ma odak kod kute mag ayaki e pacho ka, luoro nitie ni kwan ni dhi medore kod ji 58,495 ka ochopo higa mar 2030. Maromo jotuo mag kahera 23,500 nyalo biro wito ngimagi ka 20,000 gin man kod kute mag ayaki. Thieth mamoko kaka mag komo nyuol maromo ji milion 6.2 yudo sir ka chanjo to chiwo 77% mag thieth kokalo e sir mar piny Amerka duto ma koro odong' maonge e sir. We have 1.4 Kenyans living with HIV on ART, and we are at risk of having 58,495 new infections by 2030 if donor funding is reduced. For TB, we are likely to have 23,500 TB annual mortalities, among them being 20,000 people living with HIV. And for malaria, we're likely to have 12,000 deaths per year, with projected increase because of climate change. And for family planning, 6.2 million who rely on family planning annually are likely to be affected, and yet the gap of 40% has not been reached. Kaluwore kod ripod piny owacho ma higa 2022, higa ka higa maromo jotuo mag malaria 12,000 wito ngimagi, kwan ma iyango ni dhi medore kaluwore bende gi lokruok mar chal kor lwasi. Kata kamano, Mulongo koni gichano romo kod jambetre ma kojolo mar piny Amerka Kenya tich adek jumani, kama gibiro twakie po ni sirikand Amerka e bwo telo mar Donald Trump nyalo mbeko tol mar sir. We are engaging diplomatic interventions. On Wednesday we'll be meeting the US acting ambassador, and we are also developing an impact assessment of which we will be sharing with the various development matters for and diplomatic for interventions. We also need to allocate 24.9 billion for commodities previously funded by USG, and disburse 2 billion allocated and allocate additional 2.5 for vaccines to avert funding freeze by Gavi. Kopogore kod thieth e yor yedhe, bende nitie jochiw thieth ma owito tijegi mane ondiko kokalo e sir mar Amerka, moko ma piny owacho mamalo koro kwayo tend counties mondo omany yore mag duokogi e tich kokalo kuom piny owacho ma pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV. Aya, nyakoro Ramogi Jwang', mano kama wawinjo kanyo ni budget makoro turo sekta mar thieth to ahinya tok piny Amerka chungo sir kata nyono break gada guko achakodi iwacho ni en midhiero ma odhi biro ne ji mopogore opogore. Wasewinje, wasenene e gwengewa jogo machiegni kodwa mosewito tijegi, jogo ma ne siro oganda mamoko ma nyaka sani owito tije kama wantiere sani. Wakili achakodi kotenore kod weche. Mana kaka aparo ni be osebed kiwache ahinya, gini dhi affect ji mang'eny ahinya kendo e yore mopogore opogore. Nikech ing'e ni mokwongo adwa chako kakwongo agora gi media gi NGO mondi. Nitiere notion moro ma oseketi ni gini dhi hinyo sana sana mana piny Luo. To mano ok adier. Gimomiyo ma ok adier en nikech king'iyo statistics mogol kacha cha sani, ineno ka ji man gi tuo mar kute mag ayaki e Kenya ka en 1.4. To thothne ji osebedo ka wacho ni gini en mana e Nyanza. Kata kiketo worst case scenario, Nyanza wan gi counties 4. Kiketo worst case scenario ni ji te man gi kute mag ayaki Kenya kae, nus gi 50% wawach ni joluo, mano 700,000. Kata kipoge per county, imiyo every county dhi bedo mana gi 250, 250, 250. Ma mano be pod wadhi ahinya. Koro thothne ji paro ni gini dhi mana hinyo piny Luo, to gini dhi hinyo Kenya te. Nikech kata mana sani kidhi Mama Lucy Hospital, idhi yudo koket tent mondik USAID ni. To kendo en nitie ok en mana nikech tent kende. Jogi chiwo yedhe, gitimo pim mag tuoche mopogore opogore, ok en mana ayaki kende, kendo nitiere ji bende ma gindiko. For example, kibiro gweng'wa, an awuok Suba. Suba nitiere tuoche mamako ji mang'eny machalo kaka nyaldiema, sana sana jolupo, gino chendo kabisa. Jogi odhi oketo osiptende ma gikete yedhe ma free. Kisedhi tichulo mana ne book, exercise book. Tindiko, indiko, ipimi tindiko ni idwaro yath ma kama kama kama, tidhi miyi e osiptal kanyo. Koro ing'e ni magi eki gik ma sani koro kodhi ogol. To ng'at mane thieth e osiptal cha osekoso tich. To ng'at mane odhi e osiptal ni ok odhi yudo yath. To ng'at ma sama ok oyudo yath ni, ng'at modak godo kacha cha be odhi miyo tuo ni, nikech thothne jo USAID gidil gi tuoche ma communicable, tuoche manyalo landore. Koro iyudo ka gini odhi affect, ok odhi affect joluo kende, odhi affect Kenya te, nikech seche ma samoro awuok gi cholera kucho to abiro kode Nairobi kae to ing'e ni in be ichako iyude ayuda. Koro en kama duong' ahinya madhi hinyo budget, en mana ni nyaka nene to be ok odwa ga yie ni ikonyowa. Lakini nyaka koro ang' chunwa mondo ang' wadhi waket that 25 billion gap e budget wa mantiere masani. Erokamano ahinya. Dina. Ayie kode ni ji dhi hinyore mang'eny, ji mopogore opogore e Kenya duto te, ok Nyanza kende, nikech kata North Eastern areas go ineno ka jo USAID osebedo ka konyo e yore thieth gi yore mopogore opogore. To gima mae nyisowa mapiyo monego sirikande manie ei Afrika onego koro chiew, nikech donor funding thirno bedo matin. Omiyo sani nyaka sirikal ka sirikal nyaka ng'i ni gigo nie budget gi, to gimanyo kaka giketo pesa mar thieth moromo ji. Nikech sani otimnwa kamae ghafla, sirikal moro be biro biro America ma biro timo something else ma mawa gimoro, kata in Europe. Sani ing'e ni in Europe kata America iyudo ka right wing, those skinheads, jomoko maparo ni ok gidwar immigration, ok gidwar ni jorotenge odhi kuno, manigi such kind of thoughts. Sani gin ema giyudo power. Omiyo nyaka koro wachiw kaka jo Africa mondo we do good by our people, nikech pesa to nitie, en mana ni tiyo kode ema itiyo kode marach. Naneno video moro ka go round online ni nitie office moro mar USAID kamoro, ok adhi wacho. To kineno parking lot, gin mtokni machal gi mag MPs wa. Mtokni madongo dongo. Kaeto iyudo ka iwacho kata ni allowances ma joma ne tiyo kuno be ne dongo dongo. Koro iyudo kiwacho ni kata pesa manimiyowago pod nitiyogo marach. Omiyo the first thing en accountability, nyaka wang'e kaka warito pesni ma jopiny ogolo kaka taxes mondo wa cover 25 billion no. To otherwise ok dhi bedo mayot nikech waseng'iyo ni wakwecho. Ting'e ni kwecho, jakwecho biro kwecha kwecha sa ka sa. To ok obi paro ni ndalo biro chopo ma kadhi kwecho to onge. Koro opoyowa to sirikal nyaka ti matek nikech ok wanyal weyo jowa otho. To ka sirkal ema oseyie koro nitiere machalo kama. E kinde ma oganda, e kinde mochako mokwongo ne wacho ni oyo, wadhi manyo yore manyalo kaka wabugo. Bugo makony kata sir mane wuok USAID. Ma oganda mathoth ne bedo kacha ka konyore godo. Bugo ni koweye. Sirkal nyaka many osiepe moko ma oko manya bedo ni biro mondo mi okony kar ka. Koso gidhi Awinjo time ka nade? minister wacho ni onego bed ni giromo gi ambassador ma America mondo gitem convince gi ni nitie kaka onego pod gikony. Gitimo atima kamano, but ging'e ni internally nyaka wan be wamany kaka wanyalo umo that 25 billion. Nikech ok bi konywa nyaka pinjegi, jopinjegi ywak ni ang'o momiyo wan gi shida gi tigolo pesa ni tero kamoro. Ang'o momiyo pesni miterogi ok kony jowa? Nikech wan be wan gi issues mathagowa. Omiyo gini ok bi rumo. Wabed abeda joma accountable. Kaeto joma ong'eyo tiyo gi pesa kaka pesa onego tigo. Ahinya ahinya e weche thieth gi weche somo gi weche agriculture. Nyaka wang'e sani ni wan kendwa. Iti ka gima in kendi. Mondo ing'e kama imanyogo kaka ikonyo jogi. Erokamano ahinya. Sipia George Magomba, weche mag omenda nitiere kar kae. Iwacho ni omenda donjo piny Amerka nyono break, oganda yudo hinyruok. Kendo iwacho ni en break manya turo kata tielo. Oseturo jok moko, tije onge kinde ma walose. To kata kopogore gi tije, kedo kod tuoche ma bende hinyo jowa mathoth. Nitie maka mag TB, mag ayaki, malaria e kind mamoko mantiere e kind. Erokamano. Ing'e ni kama tiye wan e sekta no. Ma to kendo antie gi ji mang'eny kata ma e oda ma bende koro are affected kata nyalo tiyo kuonde ma affected. Apani dine oyudo gino kabisa ni nyaka wang'e kaka watiyo gi pesa wa. Ing'e ni chon kanyocha ni ineno counties moko budget kata mar health gindiko wabro train health workers to kuma pesa aye gindiko ni partners. Wabiro program mar disease ma kama partners to pesa gi kata magichoko magigolo e chiro tiyudo ka moko obal bath maduong' odhi oter kata mana e ajawa moro ni gini ni Luo Festival. Koro budget go nyaka chak nyaka lokgi kendo mang'eny pesa wa odhi ni nyalo timo gik makonyo jopiny raha moko mag siasa mar ajawa for example nyaka waduokie piny koro matin. Lakini tim ma Trump otimonwa omiyo koro ji ong'eyo ni kare ja Amerka ne konyowa kabisa. Nikech ing'e ni kata nyaka kaka nyocha wago koko kata ne mama mana ambassador cha. Ne ok aparo ka jo Kenya mang'eny ong'eyo. Samoro in igone mama ja koko. To kama minu tiye to kare USAID ema timo ema chuloga. Koro kata mana jo Kenya bende koro ong'eyo. To koko bilago wasegoyo kata ne donors moko machalo kaka Bill Gates mamiyowa pesa mang'eny kabisa to ji oramo arama ni ng'ani dwa temo kia ang'o, dwa nego dhowa, dwa ni kik wanyuol. To ng'eny jogi ne gin gina joma chunygi ler ni dwa timo ang'o, dwa konyo. Koro aparo ni wan gosiepe moko machalo kaka China ma ok osebet ka nigi charitable projects ahinya. Gin ng'enyne gidwa ni gitim ohala to ok gidwa donje gimitimo gi pesa nigo. Gin bende koro onego gidonjie gikonywa fill gap kata ka moko koro watemo tieko internally. To mopogore gi mano, MPs wa gi jotendwa apani bende onego engage moloyo Nyanza nikech Nyanza mopogore kata gi wach HIV ng'eny research mag jo Amerka gi nitimo yo korwa kocha. Apani jothurwa understand research wayie ni inyalo biri penji penjo yudo wayot jaluo winjo kisungu koro kitimo clinical research Western Kenya bet yot maloyo some parts. Koro magi gik ma impacts dhi betie. Ma apani jotendwa bende nyalo lobby gikony ministry mondo gi lobby nyaka gi Trump girigi mondo kik ong'ade ahinya mana ni hach. Kanisa bende nyalo donjo kanyo. Trump wuondre ni lemo kabisa. Ka jo kanisa wagi otudre gi jo kanisa ma left ma right wing ma America bende mana another route mapani wanyalo lobby go mondo kik programs gi duto rum. Lakini nitie moko machalo family planning, machalo mitego go development, machalo mimiyo chuo manindo gi chuo, mago tapani nyalo dhi chuth. Erokamano ahinya. Ang'e Mana paro matin. thoth ahinya. Ah, wakili kata wakaw yueyo. Aparo ni adwa yie gi Dina kamoro matin kasto apingra matin gi George. Nikech George wacho ni onego walobi, onego jotendwa olobi jogi mondo gimed dhi mbele gi programs moko. To Dina wacho ni accountability e gima dwarore. Ok ane tiende mondo polise magwa waor Haiti, piny moro nono ma ok washare godo borders, to wa finance, to seche go to ok wanyal finance our own medical programs Kenya kae. Nitie odhiera nono bang' ka, ka Trump nosekelo order ne ni ka PS wacho ni gidhi keto kargi ma gi manufacture ARVs Kenya ka. Chiedhore nade ma koro nikech koro Trump wacho ni ong'ado pesa to koro already dichiel wan gi capacity mar manufacture ARVs gi. En gima yudore overnight. Onego bed ni magi eki gik ma kane pod kobedo ni ne wan gi this capacity to nwachako bedo kode chon no. To gigi ne wachako manufacture ka ma wabedo first self independent koro eka wachako konyo jomamoko. Koro onego watim mana accountability. To an gadier ni pesa ma wa collect e Kenya kae kwatimo proper accountability to dhi romo sustain wa mok wadhi dwaro lobby anybody. To nikech an be we amed gimoro niya, ing'e ni ka kiketo ni ng'ato ema nyaka pidhi kata tim ne nyithindi gik monego in mitim, to ng'e ni ng'ano be nigi interest. Kik iwe ni obiro abira ni en oherou, ni en omiyou, en be nitie interest ne iye kae. Omiyo mondo wabed free, wabed sovereign, nyaka watim matek mondo warit jowa kendwa mokwongo, eka wakwa kony kuom moro. Erokamano ahinya Dina. Ing'e CPA George, damedo gimoro kar ka matin. To ang' imede gi mae ka ang' asomo uteni. Wacho Cleophas asiro Ker Donald Trump e wach mar turo budget thieth. Kenya wan chien kabisa e weche mag thieth. Owacho ka ni ARVs osechiw ne Kenya higni mathoth. Wan kod KEMRI. Tije nang'o ka ok timo nonro? Be gisekawo kata okang' mar ng'iyo contents mag ARVs? Owacho ni this is an eye opener. Let's start manufacturing ARVs, having in mind ni Kenya and Africa as a whole en e chuny raw materials makonyo piny mangima. Sani tuo maduong' ma nyaka waked godo en mibadhi. Waonge pesa, to matin ma wan go wakwalo. Mogik, sani ji omed ritore matek. Yath onge. Mano ote deya. Ote deya no to ni bende ni mana kare. Adwa mana medo ni Haiti tapani ne en en gima ne waparo ni wanyalo oro polise moko to pesa moko dhi wuok kucha. Wachomo Timo ohala joma gi- tindo wacho ni timo ohala gi obila. wachoma bet. Odhi mana marach lakini nwatemo kata climate weche mag climate financing but moko bende nitie ma joka onego chulwa nikech adier kaka e yo mag climate change mar lokruok mag kor mbui kaka chalo sani en gik ma wan ok watimo gin ema ne gisedhi ma giwang'o coal ma gidhi gitimo mang'eny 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 koro sani pinywa okethre to wato ne wan awana tiye ka ne wapuro apura gi lwetwa koro mago onego bed ni gimiyowa pesa ok kata ka gikonyowa to ok ni gikonywa ahinya interest gi nitie kamano. Erokamano ahinya. Wakaw yo masani. Ore pod thoth aduogo kod gima makaw sani nyakoro mogi John. To kaduogo, akoni mana gima duogo rango kar kae. Bende ing'e ni ng'ama osebedo ka chwalo weche kata ka mino buchi e doho ka dipo ni okwayi asoya tichiwo. Gi ng'ama ochiwo gi ng'ama okawo, uduto joketho kendo jomibadhi uduto. Duol mochung' ne kedo kod mibadhi pacho ka EACC ne omako kendo ne ondhiyo jamin bura moro mayudore Kilgoris. Waduogo kod sigana no ka wanono kedo kod mibadhi ma pacho kae. Kik idhi mabor. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get mbogi yako kusign up na waplace bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now usisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakoro moga jwang' Friday supuzo wake. Saa apar gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 381 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Omera Ajit, bende nyingi mar adier en Ajit. Koso in iwuondo ji te kae? Ero in chung' ane kanyo. Ng'ani koro odhi kanye? Ipondo kanye? Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' en mor mara ni pod ikete kar kae ka wadhi nyime kod twak. Ang'e ni aroko tanga dakika modong' kar ka ka watieko twak okinyi ma kawuono. Nitiere ote ma odonjona kar ka SMS line ma en 23600 asom gi kar ka kaeto bang'e ng'at donjo e twak ma kamano. Wacho ni hello Cleo, it's high time we walk the talk by finding the cure of HIV as Africans. Owacho ni to ka watimo kamano ibiro neno the reaction mag jo America. Obo chalo nade. Ramogi TV ma an Otang' Obunga Pumbi. Gima anyalo wacho en ni sirkal mondo mi oket maino mare e sekta mar thieth, osuru wachulo ndi to mikwalo ng'eny ndi iyake gi ji duto mana ka jogo ma yako lowo Kenya. Wacho ni en very rich but we don't. Wacho ni Kenya en very rich but we don't know how to use resources that we have. Erokamano. Machielo wacho ni Rupiny Japolo wuod Duya mar Asebo Republic. Apuoyo chenro mos na welo goto moloyo mano mina mos George Magomba. Mos mathoth ahinya e studio. George ote mari ochopo kar ka. An Ogelo Ezron Wera apuoyo twak kod welo mane studio Dina Magomba kod Gad Aguko. Erokamano ahinya Ogelo Ezron. Ma Beryl mar Oyugis. An gi pacha foreigners owuok e Kenya ka. Gidhi kanye? Pod en e mar AUC. Chaka gimosiro wach mar wakili Gad Aguko. Wacho ni gima gitimo ni kocha mibe timnegi ku. Aya, machielo wacho ni oyawre Cleo mosna jotelo mane studio kar kanyo. Anto ayie gi okil Gad. Kenya onego wang'ire matut e tend Afrika. Konya takonyi, Alfred Osuru. An Dandora ka phase 2. Erokamano ahinya kuom ote mari. Mathoth nyakoro Ramogi Jwang' asom bende ka watiyo kar ka dong' gi thuolo mar dakika 20 kende to watieko. E thuolo mar dakika 20 ni warang kaka ikedo kod mibadhi mantiere e pacho kae. E sigana moda neno kae nyakoro Ramogi Jwang' ma en sigana motenore kod jamin buche. En kedo gi mibadhi. Tiwacho ni apisa mano ma apisas mago mawuok e duol makedo gi mibadhi koro nomako jamin bura mano iluongo ni Jafeth Ouko Mayore mano ma ochung' ne apis jomin bura mayudore Kilgoris kuom kwaya soya. Wanyalo mana pichni gego mondi kanyo kaeto bang'e ang' wayud duol bang'e kata ka dipo ni en pichni lelo ema nitiere ang' wayud thuolo mag winjo sigana mantiere kar ka. En kwaya soya mar siling 50,000 kowuok kuom ja ohala moro mantiere ni koko chwal buche odhi mapiyo. Yangore bende ni ja ohala no nyo odagi chulo pesa ma kamano kata bang' kane oserido ne piny ni nyaka siling 40,000 nyaka bed ni ichulo. Wacho ni kata kamano ne odhi ka EACC kendo ochwalo report mano miyo jo EACC bende ne okawo okang' mano mar ndhiyo apisa ma kamano. Apisas mag EACC ne odhi momako jagono mano kane rika imiye siling 20,000 kaka bath asoyano kata down payment ma ne ogeng'ne tesend obila ma Kisii, kaeto ne owe thuolo gi rambun maromo siling 30,000. E gigi duto kaka weche osebedo kae ka sudo, wakili yien achak kodi e wechegi nikech ng'ato nyalo koni kanyo ni ero omaki kanyo ka ikawo asoya mar siling 20,000 igoyi rambun ma bende en haki mari mondo mi iyudi. E kinde maneno lweny mag kedo kod mibadhi moko ok mi kata jok moko luoro, in ikwa asoya mar siling 20,000 50,000 imi rambun mar siling 30,000. Gigi tiyoga e yo machal nade? Donge igolo mana mane isekawo cha tiketo ka koso ng'ato nyalo bedo ni nene ga nade? Mokwongo kes mar ng'ama ne omaki ni en ok anyal wuoye ahinya nikech ing'e ni en kes ma pok orumo, en mana ng'ama nomaki. Koro pod wakia adier mar wach. Iwacho ni e chik wawacho ni innocent until proven guilty. Pok obedo proved guilty, koro en mare ok anyal wuoye ahinya. But kwa wuoye wach mar rambun, nitiere kaka opange ga, nitiere judiciary manual moketi kak ma ing'iyo ni gini ang'o ma en reasonable kode. Ma nikech ing'e ni pok oyudi guilty, pod in a suspect. Koro ok wanyal wacho ni nikech oyudi gi 50,000 koro odwa keto ni 50,000,000. Ineno ka ok odhi bedo reasonable kaluwore gi gima ibedo godo accused, nikech gie sechego to pok oyud ni in guilty, pesa ni nikawe. Ibiro yudo ka seche ma koro wang' kes ni odhi nyime morumo, nitie penalty ma wang' ne goye. Kineno kaka kes mar Ferdinand Waititu gini, nitie kaka nigo obedo ga multiplied. Nitiere kata courts moko ma multiply the amount kata mana ding'wen kata dibich. Koro mano seche moseyudi guilty ni adier no okelni makosa ni to oyud ka adier ni ketho. Koro nikech ni ketho koro mae penalty. But rambum en mana mar miyi thuolo ni ito koro chik osemaki, koro beda beda oko kuro tiyalo mondo ibi ichiw ler ni gini nitime koso nok itime. Koro emomiyo en obedo ga mapiny kamano nikech en mana mar weyi oko mondo miyi thuolo mar yalo. To kidhi e wach mar corruption ni, nya waneno ka jo EACC nogolo records gi, ne gitimo statistics ma gigolo rankings. An kaka okil amor ahinya kaneno ka namba 1 sani oket judiciary ema sani otelo ne Kenya te e corruption, nikech ang'e ni mano record madier kabisa kendo statistics no very correct. Sani wasekalo Kenya Police gi mecho, kendo en wach mok onego bed ni ikawo akawa mayot kamano, nikech kaka wan wa joma wadhi skul higni 6 mondo mi wabi watete ane haki jopiny. Kadwa gik ni koro kama wadhi time practice wani ema koro corruption koro otimore malich kama. Anyalo koni ni gie sechegi kawuono sani sani saa 3 chiegni romo, ka wang' idhi e court machalo kata kaka Makadara, wang' nibed e courtroom tibiro winjo kosom ne ng'ato rambum mar 500,000. To kosesome 500,000 to kibiro ng'iyo record bang'e tibiro yudo ka nondike 50,000. Koro mae ng'ama nonego anyuondi oketne ne owach ni 500,000. Seche misome 500,000 ni isome mbeleni mondo mori kaka ng'at ma nigi lit ni ng'ani nochwanyou, lakini koro oseketne rambum mapek, lakini e record kacha to en 50,000. To seche mokete 50,000 ni pesa ma jogi ochame yudo kata ka en 30,000 40,000, lakini nitiere ngima ng'ato mani at stake kacha. Koro emo kasto kendo ne gigik samoro ma judiciary nogik kama i file case, nikech filing sana sana civil tinde en online. I file case online to kise file idwaro order mondo mi samoro idhi mu kod client ni, to court clerk dhi kacha cha to oneno ki file to oneno ka adier samoro order gi ti deserve client ni onego bed ni miyo order gi, nikech kok omiye tidhi mu kode samoro dhi bedo evicted. Iyudo ka nitiere serious rights mantiere at stake. Gimanyo namba ni nikech sani e portal kacha ki file to nyaka iket namba ni mar simu, which is proper, nikech kiketo namba ni to keto communication bedo mayot. Iyudo ka gidhi gimanyo namba ni, inipo ka namba ng'ato gochoni e WhatsApp ikoni bwana to ing'eni ni file case ma kama kama, to ere kaka itimowa mondo wamiyi order. To kiwinjori awinja kodgi ni to bang' dakika 3 iyudo message koa e judiciary. Ere gima watimo ka? Wauso justice to sechegi japiny osechulo osuru Kendo same same judges ema ne waneno ka ywagore ni gidwa ni mondo omedgi osuru, gidwa ni mondo omedgi car loan, gidwa ni mondo omedgi car grant. Kasto kosemigi magi te, momigi housing allowance, ochako omiye gari moringo godo, to pod ochako mayi sama onego bed ni iyudo justice. Koro an aparo ni ranking no odhi adhiya mbele, kendo kaka jo media unyalo konyowa e expose corruption madhi mbele. Corruption sani e judiciary ogik e okang' ma odhi hinyo ji te. Nikech king'iyo sani, gir Wetangula ni, aparo ni ne wan kodi kok, kok ne in to ne Sifrin. Sama nawacho kae ni judge ruling mar Gachagua odhi duogo hinyo mana the same same people ma samoro nodhi ire. Nikech ne gidhi kacha to wacho ni it is a parliamentary process. In as much as ni nonego bed ni ichungo the process mondo ong'e the validity, owach ni it is a parliamentary process. Gi e seche ka, ing'e ni gini ne mit ne ji te mane dhiro that impeachment motion. To sani ne waneno ka Wetangula bende ne, ote, ne okelne impeachment motion. Ebe kodhi to wembe ne mochako ng'ade. Koro samoro corruption watiyo kode sama o favor yi, idhi ting'iewo judgment or ruling ma favor yi. To seche miseng'iewo judgment gi ruling ma favor yi, obedo gima iluongo ni precedent. En ema ibiro ti kode e ng'ado cases mabiro biro bang'e. Seche ma waseng'iewo judgment kata ruling ma favor yi, ting'e maber ni ma is incorrect. Gini dhi affect gi generations to come. Nikech sa asaya case bila ni obiro to mache gima wabiro golo. Erokamano e weche makedo kod mibadhi Dina Gai. Okang' ma EACC osekawo mar ndhiyo obila, jogi waneno koro donjo e jomin buche, piny Kenya gi okenge ma igoyo. Telo manyien nitiere ka EACC. Dibed ni en mana liet mar EACC kinde ma gichako sani tiyo e bwo telo manyien, koso en mana ranyisi ni tich adier onego bed ni itimo? An aparo ni onego bed ni kata wan gi EACC to onego bed wachako wachako accountability e joma tiyo e EACC go mokwongo. Nikech ka wakili wacho ni ni e judiciary moting'o jomosomo mondo obi okony joma hinyore gi weche rito justice tiwinjo gik matimore kuondego. That means ni, ni akia ni chuny ji ema ema okethore akia nikech mibadhi kosechopo e judiciary ma en e chuny a nation to mano koro wabro dak nang'o omiyo an aneno ni we have to put systems ma make sure ni jakuo imako to komake nitie consequences nikech sani ineno kimako ji iwinjo ka ng'ato wakili wacho ni oketne ng'ato 500,000 to kara odhi chulo 50,000. To pare ni joma timo kamano to top brains joma iwacho ni emosomo e piny mano ing'e ni piny gore piny omiyo an aneno ni ng'ama omak gi kuo must be dealt with ma ng'at moro madwa temo timo gima chal kamano kendo oluor nikech oseneno kaka ng'at mokwelo itimo. Ing'e ni pinje machal kaka China, Korea ma wawacho ni gin gionge democracy, gin joma odak adaka, tineno kaka gik mibadhi go ineno kinego nyaka ji. Biro chopo kamano nikech kok wabedo serious to piny biro kethore. Ji biro chamo piny ma piny dong' bogi. Koro onego wabed serious kaka jopiny, onego ng'at makwalo pes oganda nyaka wadeal go decisively mondo waket luoro kata ne nyithindo ma wakili en kijana matin iwinjo kaka owacho ni osomo higni 6 kogeno ni odhi konyo oganda to chopo kama oyude joma nosomo chon jomonego puonje kaka onego ti emoneno ka timo gik maricho. Omiyo en gima lit ma ok onego bed ni timore. Erokamano ahinya, CP George Mabunga. Erokamano Cleophas. Apani EACC to licho iye. Kendo waneno ka nitie licho iye machalo kamano. Apani architect kendo bishop Dr. Oginde owuok kanyo to pogruok e tich motiyo gi mane Archbishop mara machon Wabukalo timo tek pimo chal mana ka joma nodhi mana chamo masara kende. Koro akia ni en gini en tich matek malich machal nade. To EACC masani nikech ineno ka gimako joma joma tindo imako police kia prosecutor Kilgoris to nitie cases madongo madhi mbele dine gindhinwa kata gavana moko ariyo matiyo sani maybe gini dikoro odok piny. Gima rach ahinya ni corruption gi mibadhi sani ok lich ne ok lich ne jopiny. Inyalo yudo ka nitie kata thurwa sani inyalo yudo ka yawuoyi abich owuok malaro kom dwa dhi e bunge to ang'wen tijgi ma gitimo ma ji kaka jo ji ong'eyo nyaka supporters gi mapamo negi ji ong'eyo ni ji ang'wen gi to jokuoye mano e tich ma gitiyo kata Nairobi to gikasre akasa ma kendo achiel kuomgi minyalo yudo koyier. Koro koseyier ng'ama kamano to kane wachakre mane Kenya Kwanza wa kane odonjo ing'e ni Kenya Kwanza ne campaign to ne wach mar mibadhi ne gikoni onge agenda ni gin gidwa mana gero ute gidwaro loso wach, wach somo gidwa loso to kar mibadhi David Ndino okoni mibadhi to koro oselandre e Kenya ma gima inyalo time onge ni kata mana jo Azimio jokuoye. Apani kanyo ema nyaka wadogie chien mondo wachak wang'iye ni ng'ama iyiero obede ng'at ma ratiro nikech ng'ama ratiro nyalo gwele lakini ok hadhe ahinya kaka koro hadhre ni. To judiciary to koro dwaro radical cleaning nikech judiciary monego bed ni ema koro e gine mogik en last line of defense. To ka en ma koro osechopo kama osechope no ma bende anyalo confirm ni en adier nikech kata joma tiyo e county sani iyudo ka supplier nigi gowi pok ochule kata mana 1 million to odhi mobed gi judge ma giwinjre ni giri ni kikele e court to adhi koni jogi mondo ochuli 100 to 50 million mara gin cases matimore. Koro lemo bende nyaka wamedego lakini jopiny ema nyaka kaw hatua ni ng'ama ja mibadhi ok yier e komiti mar skul ok yierie e jakom mar chiro ok yiere kwachako kamano to dibede ni udwa bedo gi jotelo ma dipenjie penjo. Erokamano ahinya. Chako DCP George Magomba wach mane mogik ka watieko odiochieng' ma kawuono chal mar piny Kenya gik mathoth ahinya geno ma intie godo e juma ni koro ka wadonje kama dhi no ka siasa dhi bedo ka chomo. Kamano koro kwatieko to apani dwa gomna ne Nyasaye erokamano kaka joluo mokwongo ni wan bende mwanyuolo thuondi machiel kuomgi nyalo chung' kata mana e AUC chairman mayud kura 20 gi wiye nikech ogendni mang'eny bende onge gi mago. Owino Misiani nowero thum moro ni kata warach mana te to ng'ato nyaka tim ang'o? Nyaka telnwa. Koro jatendwa Amolo Odinga pod wan go ma kendo kobiro pod wan kode ko make decision wang'e ni obo make best decision kumolandie kuom sirikal kata ka oneno ni odwaro mana koro bet ni en bende ochako tem lwete kendo. Walemo mana ne jothurwa ni kik wa waywag ahinya. Muma wacho ni Daudi kane nyathine nosetho koro nogonyo gine modhi ochiemo. Life goes on. Nyaka wadhi mbele watim gikwa mwanyalo timo kiny kik wiwa moki mosekadho motimre maricho. Erokamano ahinya. Dina Gai wach mari mogik ka watieko. An adwa ni mondo awach ni wamor ahinya kaka oganda mar joluo gi gima notimore AUC kaluwore ni baba nochung'. En gima miyo encouragement kaka joluo gi jopiny mar Kenya. Agone erokamano ker kuom miyo representative wa support kendo koduogo to aparo ni wabro welcome maber. To adwa ni mondo jo Kenya omed debate. Debate ber. War gi violence ema rach nikech aseneno ka nitie a section of ji sani ma temo fund tribalism keto joluo against okuche and vice versa. To mano bro ketho mana Kenya to Kenya ni ema wan go kende. Omiyo akwayo ni wabed abeda joma nyalo poro wach to weche dhawo gi weche tribalism to ok ber. Kok kamano takwayo ni mondo oganda mar joluo opar matut e wach mar mibadhi nikech ohinyo ji kendo kidhi dala tineno kaka e gwenge nitie jomiluongo ni joma rego kiful ma sani koro gin mana dala giwuondo ji. Weuru jogo, yieruru jok mabeyo manyalo konyo oganda kendo ma ji ong'eyo ni yudo pesa e yo mane yo maber. Erokamano Dina, ok ikona dala en kanye? Bende iwacho dala samoro iriwo dala gi wakili kata guko. Wakili, wachwari mogik. An mogik manyalo wacho en mana ni kaka joluo gi jokanyanam to gi Kenya duto. Yes, Raila ne koro duogonwa. To nitiere jok ma bende ne wuondore ni gisapote mondo odhiyo, lakini ne ok gidwa nodhi. Ero koro duogonu kaka ne ugombo, nikech ne ok ugombo nodhiyo mondo uliere kotine. To kata ka koro wadhi siro sirkandni, wasire uru to wadong' gi wengewa ma waneno godo makosa matimore. To kik wasiem makosa gi mana nikech koro wadwa temo manyo godo agenda wa. Wasiem uru makosa ka wadwaro ni gima right ema mondo sirkal otim, to gima gitimo marach to mondo giwe. Mondo kata ka koro ang' ogik ni jakom ang' oamua ni odhi chung' kata kok odhi chung', to ang' ng'iyi ang'iya gi ratil mari kaka individual, to kik ng'iyi nikech gik moko mane iwacho mane iriambo godo, gi moko mane iyoye sukari. To kogik e wach mar mibadhi, watemuru kabisa kaka jopiny mondo wakonyuru wach mibadhi. Mibadhi chakore kuomi to rumo kuomi. Kiyie golo kata kikwayo mibadhi, mano e kama koro chakore. Tineno kaka gini oseringo ma koro chopo malo. Onego bed ni japiny ema kwa polis ni adwa miyi mibadhi. Tineno ka ero koro polis mano dwa kwa mibadhi no, ero noseyie kawe. Koseyie kawe, weche odhi oridore. Ebe koro odhi otero weche gi malo. Ochako miye prosecutor sani, tuwinjo ka judge be koro kawe. Ma nyiso ni in sama koro ang' omak ng'ato piny ka. Osemiyo polis ni mibadhi, osemiye prosecutor, judge be dhi chame. Ok ubi yudo justice. Koro en hatua ma wan ema wanyalo kawo e piny kae kaka ng'ama wuotho piny mondo ichung mibadhi, nikech sama ang' ichako nyaye gi piny to ero odhi dhi nyaka malo, onge kamoro amora mwabiro yude konyruok. Erokamano ahinya. Agoni okonya wakili Gad Aguko kaachiel koda ka Dina Gai, janon siasa, kaachiel koda ka CPA George Magomba ma bende otwak okinyi ma kawuono e chenro mar Upiny Okoro Moguja mane makelo e giko en geno mara ni gino ma iwinjo kar kae mabecho manyalo donjo e wiyi odonji. Mineno ka gima ok dhi medo ni gimoro to kik iket e wiyi, nikech wadwani mondo mi wamedre kendo wagerre kaka oganda. Mane makelo e giko. Agoni erokamano bende janeno mara kuom orna ote kendo bedo kod achiel kachiel e chenro. Warado odiochieng' ma kiny e chenro mar Upiny kod Mbaka Oromo. To sani ang' aweyo e lwet Sharon kod Joyce mondo mi gikelni ka chenro mar Mbaka Oromo. Kaachiel ka wan gi chal mar fwambo kod twak mar Mbaka Oromo kapod warango siasa tok yiero mar AUC. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar mokiewo nyaka Sango, med neno Ramogi TV. Discover the magic of Turkey na View Travel. Cruise Istanbul's sparkling Bosphorus, savor authentic Turkish cuisine, explore rich history on Byzantine and Ottoman tours, glide on Bursa's cable car and soak in Cappadocia's captivating valleys. Your 5-night Turkish escape includes flights, transfers, and unforgettable adventures in Istanbul and Cappadocia from $1,443 per person sharing. Angukia deals moto moto na View Travel. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Lek moro miwachono ni un ubiro bedo kamoro achiel, ok abi yie ni mondo otimre kata matin. Omera Ajit, Bende nyingi mar adier en Ajit? Koso in iwuondo ji te kae? Ero in chung' ane kanyo. Ng'ani koro odhi kanye? Ipondo kanye? Kushi! Kara Kushi ni kanye? Ah, we arange ka entie e cho. Kare, dhirange. Indulge in the moment. Every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Inalipa kurefer Mbogi on patapata.com. Share referral link yako na ukamate bonuses na ganji fiti. Win na Mbogi on patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, No. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Jaduong' nyathi josakwa. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Nyakwara Mugejwang' dakika en auchiel tok sa adek mar okinyi machiegni e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono machakore sani nyaka ngomol kanyo sa abich mar onyango. Antiere kae okuongo mondi mar mondo mi amiyi chal mar fwambo mago weche mwaluonu e kor gwenge mopogore opogore, weche ma inyalo bedo kod geno ni kuku kaachiel kod tiendgi ibo bedo ka ineno e wechewa manyien duto kochakore e weche manyien mag migago. Ka wachako nyakwara Mugejwang' e chal mar fwambo okinyi ma kawuono, riwruok mar okinde ma pacho kae mano Law Society of Kenya, Amnesty International, International Commission of Jurists mano ICJK kaachiel kod Independent Media Legal Unit, Pan African Lawyers Union kaachiel kod riwruok makedo ne ratiro mar oganda e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka giloso kod ute fwambo ahinya ahinya kotudore kod wechego mag ndhicho e pacho kae. To mago gin weche mag ndhicho mano ma seche moko itimo ne jogo mawuok e pinje maoko mabiro e pacho kae. Gino moluonge ka ong'ere kanyo kod dho ngere ni transnational repression. Mano en kotudore kod bura mano mar Dr. Kizza Besigye mano mar pinyno mar Uganda ma koro nyaka sani iwacho ni ok chal mare ok osebedo makare ahinya kaluwore kod gigo mopogore opogore kata sand mosebedo kokale ahinya ahinya to e lwet jogo ma wuok e pinyno mar Uganda kaluwore ni osebedo e ong'ala manyime mano mar kedo ne ratiro mag jopiny ahinya ahinya to e pinyno mano mar Uganda. Nyaka sani koro iwacho kanyo ni onego bed ni gibo bedo ka gichwalo twak margi ahinya ahinya kotudore kod lal apoya nono kaachiel kod ndhicho ma osebed ka itimo obed e pacho kae ne jogo mawuok e pinje maoko kata ne jogo manitiere pacho ka mosebed ka indhiyo kendo ilal godo apoya nono. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende wabobedo ka waluwonu e kaunti mano ma Migori odiochieng' ma kawuono en kotudore kod pith mar omuogo. Ang'e ni jomoko luonge ni omuogo, jomoko luonge ni mariewa. Kata kamano gi dho ngere tiluonge ni cassava. Nyaka sani koro nitiere digni mano e pith mano mar omuogo e kaunti ma Migori ka bende nyaka sani migawo mochung' ne wechego mag pur e kaunti ma Migori temo matek mar mondo mi one ane kaka inyalo chier pith mar omuogo kata mariewa e kaunti ma Migori. Mano e wach ma jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma biro bedo ka luwonwa machiegni mar mondo mi oyangnwa ane ni to gin okenge mage ma idwa ket piny e yo makare mar neno ni ochier kata oteg pith mar omuogo e kaunti no ma Migori. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluwonu machiegni odiochieng' ma kawuono nyakwara Ramogi Ajwang' en wach maluwonu kowuok e kaunti mano ma Homa Bay. E kaunti ma Homa Bay mano kar tiegruok mano mar Nagasaki University Institute of Tropical Medicine kaachiel kod JICA nyaka sani koro gidhi nyime gi chenro mar kedo kod minembe ma nyaka sani koro nitiere mathoth ahinya e gwenge mag Kauma mayudore Ndhiwa. Ka nyaka sani koro giseloso kuonde mopogore opogore e mier maneno ni minembe oked godo e yo makare mar mondo mi mine oduoga kata odhi mbele kod tijegi e yo makare kaluwore ni minembe ma kamano osebedo ka rocho kata ka ketho chenro mopogore opogore mag jopiny. Wang'e ni minembe kinde mathoth jamako tielo, obed tielo mag nyithindo kata mag joma dongo. Mano emomiyo nyaka sani koro ginywako lwedo mar neno kaka ginyalo konyo ahinya ahinya to e kedo kod minembe e gwengego mag Kaumo mayudore Ndhiwa mano e kaunti ma Homa Bay. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende pod waluwonu machiegni odiochieng' ma kawuono otudore kod weche mopogore opogore ma bende pod waluwonu e kor gwenge mopogore opogore pacho kae. Ka bende odiochieng' ma kawuono bende nitiere twak mabiro bedo mano ma ibobed ka ibago mano kotudore kod iwacho kanyo ni mano riwruok mano makedo ne ratiro mar oganda kaachiel kod professionals ma bende ne obedo joneno mano e kinde mane iluto ombulu mano mar yiero jakom manyien mano mar riwruok mag pinje mag Afrika. Gibobedo ka giloso kotudore kod gino ma okang' machielo ma piny Kenya biro bedo ka goyo ahinya ahinya kotudore kod rem ma Raila Amolo Odinga ne orem yudo godo kom mano mar jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Ka bende chenro ma kamano biro bedo ka timore kar saa 5 mano mar onyango odiochieng' ma kawuono e magawa moro mano buore Nairobi kae. Ka bende gibiro bedo ka giloso kotudore kod okenge mamoko ma piny Kenya nyalo goyo tok AUC kaachiel kod midhiero mopogore opogore mane seche moko neno kata chiedh nade ma koni kod kocha mane omiyo ja Kenya ma en Raila Amolo Odinga ok ne oyudo koma mano mar jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Nyakoro Jwang', weche to pod thoth kaluwore ni pile ka pile jofwambo magwa goyo tache kor gwenge mopogore opogore maneno ni wach kotuch to wabobedo ka wakelo ni godo achiel kachiel maonge lewo. Ka e kaunti ma Kisumu bende nitiere jotije 2 machon mago mag Kenya Pipeline Company kaachiel kod dereva moro mane omak gi mano juma mokalo kotudore kod kuo mar mauta. Odiochieng' ma kawuono ibobed ka itero gi e nyim doho mar mondo mi odonjnegi kod ketho mane oyudgi godo mano mar kuo mar mauta mane gitemo timo. Mano jotije 2 mag Kenya Pipeline Company kaachiel kod dereva ibobed ka ichopo gi e doho e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Mano bende e wach ma jofwambo mago e kaunti ma Kisumu biro bedo ka luonwa machiegni odiochieng' ma kawuono. Nyakora Ramogi Jwang', to mana kaka aseng'isi ni chenro to pod iye lach. Bende weche mwaluwonu bende thoth, mak mana ni e chal mar fwambo wangeko ni mana matin moko kuom gigo minyalo bedo kod geno ni bobedo ka ineno matut e weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Ka ok kamano to yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e to nyawadwa Sharon Ong'ao biro bedo ka tayi e twak e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. Europe awaits Naview Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isel, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Be ing'eyo ni kapok ilelo kamoro amora e dendi, tiyo gi pi maliet kata sabund liedo ma nyinge shower gel konyo e geng'o ni ruodho mag del nimar omiyo pien dendi gi wiyi bedo mayom. Yore mang'eny mag Bik gin duto makende. Mabrathe, chekini story fulani la penjuzi mtaani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi mgani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushow vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu ganji napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus? Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afwenyo ni en jaod nyaminwa matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in iwuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo mana ni mondo otemgi gi pek mar gik ma gisekaloe. In owuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chema ni mula tibo neno gima an abiro timoni. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso saa 2:15 otieno. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo, wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Shukran. Watim kama. Kaw dera irwaki, kaw suka mondo itwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni, wantiere koda reye mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwaro mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. Garlic emiolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri. Magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni idwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye e yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa achiel gi dakika 45 otieno, kik bayi. Machiegni nyakoro manga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakoro manga jwang' Friday supuzo wake. Saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa achiel gi dakika 45 otieno. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, No. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' dakika osekadho 25 tok saa 3 mar okinyi machiegni. Mae ni chenro mar mbaka oromo matayo okinyi ma kawuono. Nyinga Sharon Ong'awo. Ndalo 2 Nyakwar Mgajwang' bang' piny Kenya rem yudo lemo mano mar kom mar AUC. Oganda kanyakla kod jopiny josiasa pod loso kotenore kod okang' ma kamano. Omiyo kiny ma kawuono thor wach ma bende obiro bedo kwalose en siasa bang' AUC. Kom ma bende oganda narito kod siso nyaka Rom Gajwang' nobawa. Kata kamano iwacho ni ngima nyaka dhi nyime. Kata kamano kana timo kata mana nonro mara nyaka Rom Gajwang' naneno nitiere kombe mopogore opogore ma bende osebayo piny Kenya. Dibed ni hikruok ema ne ok watimo makare koso ooyo nikech chakre higa mar 2017 nitiere kombe madito dito nyaka Rom Gajwang' mag piny ngima kanyakla kod mago ma bende nilaro kata mana e pinje mago mag Afrika ma bende piny Kenya oserem yudo. Duto te wabiro bedo kwalose. Kaka pile ioronwa ote lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mag oganda kawuono wago mos ok wan achiel kachiel e Facebook kata kamano ibiro yudowa achiel kachiel e mbui mano mar X kanyakla kod mano mar YouTube. Okinyi ma kawuono adhi bedo gi welo adek. Adhi bedo ka gi Gordon Kachola jalony e weche mag tudruok mag pinje maoko. Adhi bedo gi Charles Owino janon siasa kanyakla kod Beatrice Ogola Ayomo ma bende en seneta mowal e pacho ka. Gi sani Gordon Kachola ema osechopo. Gordon amosi ni misawa. Ang'eyo ni wantiere ka kodi juma mokadho. Ka gombo ne thoth. Gombo na nitiere kendo geno na nitie. Geno be ne nitiere. To osebet kaka obetno. Ngima nyaka sud mbele. Jo adwen koni donge digen, donge dibayi. Koro osebet kamano, koro ngima nyaka sud mbele. Ang'eyo nasingo ne biro bedo kaluongi kendo e studio jumani mar mondo mi wanon kaka yiero mar AUC nodhi. Kata kamano ang'e ni geno nwantiere godo. Kata ka ne wan kaendi ne en chieng' tich abich mar juma mokalo. Geno na nitiere, alam bende nosetim. Ang'o manotimore? Koth nogowa kanye? Koth to be ok nogowa ruok. Ing'eyo nitiere kodhe chwega mopogore opogore. Nitiere ajiki, nitiere moro mar pe. Macha nye en pe to chwe daka mathin to ketho it rabolo gapoyo gang'o olwero puodho te. Gima nyo ohinyowa daka mogik kendo loch to nye marwa. Mak mana ni daka mogik kane jo riwruok mar SADC pinje mag Afrika ma milambo ogolo duol ni oyo wariwuru ng'atwa lwedo. To mano kanyo osetimore kamano tapani wan bende nyokwa handle wachno maber ahinya nikech kata mana jodito magwa mane oresponde wachno nokobedo a bit cautious nikech ing'e ni e weche mag diplomasia ka en mana ni iwiro ng'ato mo en aena iwiro ng'ato mondo kik ihinye kik one ni nitiere kaka in too abrasive but gima ne koro ohinyowa chutho ne en wach mar DRC Congo. Chung' mar Kenya wach mar DRC Congo gi kaka pinje mag Afrika ma milambo te mar SADC riwruogno rango Kenya komakore gi weche mag DRC Congo. Neno ka riwruok mano mar SADC mano riwruok mag pinje mag Afrika ma milambo nasiro ja Madagascar ma bende nwaneno kata mana ka nosewuok. Iwacho ni norem kata mana chopo dwaro points kata mana kura makamago. Bang'e waneno ka e round mar auchiel kaka gik moko nadhi. Ing'eni bende jopiny napenjore niya to wan mana ni gine mana round mokwongo. To en ang'o ma Ramogi usiko keto mana ni round 1, round 2, round 3 nyaka koro round mar auchiel. Kacha imanye 2/3 mar ombulu te. 2/3 mar ombulu te mogo. To igoye nyaka ang' yude. Makotamore to yiero no emichoro nyime gi dweche moko 6 kata 8 kendo ibiro duoge bang'e. Mano nosetimore kata higni machien kanyo kane Jinping laro komno gi Dlamini Zuma ma South Africa. Yiero mokwongo kanyo ineno tielo mokwongo kanyo go ombulu jakom nyoyombo. Madinye bed ni ilande gi sechego to sani dwa go mbaka mopogore. To nikech mano ok en emomiyo koro wan ka. Bang' kanye Richard Randriamarato mar Madagascar koro osewuok oko mar ng'wech. Nyineno ka ombulu mokwongo ne en ombulu 10. Ka ogo ombulu mar ariyo nyo oyudo ombulu 14, 6 owuok. To kanyo michako neno ka koro lokruok ochako bede ka ombuch jakom aidho chung' kata dhi malo ombulu 2 to mag ja Djibouti idho. Koro mano oromo nyisi kuma nye pach jo SADC obede daka mogik. sama nye gidhi go ombulu ni. Yes. Manyiso ni koro ne gisiero ja Djibouti. Nye gisiro ja Djibouti. Mano ma bende sani gi sani e jakom manyien mano Kamano. mar komb AUC. Kata kamano nyakwar Mgajiwang' iwacho ni onge moselal. Onge, onge moselal nikech Raila owuon en ka bende noloso conceding defeat. Kanoyango ni en, en oyie gi loch ma kamano, niwinjo kowacho ni kombe pod nitiere mathoth, bende pok otieko kata mana tije manego bed ni otimo. Tije to ng'eny. Apan kata kichako gi pacho ka kidhi e pinje maoko, but an apan koro gi sani jakom oseingo sera. Jakom oingo aingo sera ni kabisa. Ok, ok, oum, ok umre umre. Ok nyal um jakom ma umre ni koro wadwa dole pacho ka ni jakom a a gini kata wabro temo ni wadwa dolo jakom pacho ka ni en marwa. Ka bul oingo ot nyaka koro goye oko. Ok apar ka bro kawo ndalo mang'eny kapok ineno ka samoro AU, samoro UN ogwelo jakom e weche moko mag representation, obed mag arita kwe, mag ang'o, mag nyayo kwe e pinje ma tulo nitiere. Apani ni jakom en bul moseingo go e ot. Nyaka wayie ni jakom oingo wa Kenya wa ka. Oingo ainga by all means. Ang'o midwa miyo jakom Kenya ka madang' iwach niya ni ma koro komiye to romore go. Prime Minister pok obet. Dong' osebet. Ka koro Mano dhi bedo kwa lose wach Prime Minister no nikech aneno ka moko kuom jotelo bende koro dwaro mar mondo mi miye lemono kaluwore gi NADCO report. Wang'e ni report mar NADCO bende pod nitiere gi bagni ma koni kod kocha. An apani mar josiasa, josiasa biro timo kaka ginyalo. Nikech ang'e ni sani siasa ing'e pile pile josiasa ng'iyo ga kaka onyalo yudo kombe no, kom ma entie no. Ki ng'ato wuondi ni nitiere ng'ama ng'iyo kaka ng'ato nyalo yudo kom malo kaka onyalo yudo mare. Kata mana MPs gi. Ng'ato ng'iyo ma be dang' ayud mara. Koseyudo mare kopa kare mar jakom cha odhi nade. Koro gima duong' ka en ni nyaka wayie ni jakom oseingo ot ka, en nyaka koro nyaka owuog oko, to kwayiene mowuok oko to waunge uru lwedo e gigo modhi timo. NADCO report josiasa bro debate, bro kadhe, kolos kolose ni koro ikelo post mag prime minister, deputy prime minister, be pod mana ni kare. Nikech gigo te gin lemo to yawa be ema bro yudogi. Kare ka ng'ato oyudo nitie kosa. Mano e penjo maduong'. Kata kamano Gordon, adwaro mar mondo mi warangi okang' machielo kapok wadonjo kata mana weche motenore kod siasa. Nikech wang'e ni koro siasa osechopo chieng'. Kom mar AUC ni bende mano warito gi siso. Kata kamano wang'e ni siasa bende ochopo chieng' e pacho ka motelo ne yiero mano mar higa mar 2027. Kata kamano wang'e nang'o ni piny Kenya waselalo kombe madito dito chakre kata mana higa mar 2017 kanyalo paro mane en jatend migawo mochung' ne weche mag limbe mag pinje maoko e kindego mana Amina Mohamed. Inyalo paro en bende nodwaro lemo mar AUC ni kata kamano norem ma Musa Faki bende manokawe chakre higa mar 2018 nyaka sani ka koro nochiwe higa mar 2025. Kopogore gi mano kombe madito waselalo waselalo bang' mano Amina Mohamed odhi chako laro kendo kom mano mar Director General mar World Trade Organization ok oyudo. Rachel Omamo nitiere kom manolaro ok oyudo. Nwaneno kata mana ka ambassador bende iwacho ni ambassador Monica Juma, mano laktar Monica Juma bende nitiere kom mano mar Commonwealth ma bende noikore mar dhi akia ni koth nogo kanyo mane ok waneno kata mana kodhi laro kom ma kamano. An mae gima asebedo ga kawacho pile pile ni wan e kiwango mar diplomasia ma Kenya tuge sani aibu ndogo ndogo gi onego koro waaye. Nikech an magi taluongo ni aibu ndogo ndogo. Nikech Kenya level ma Kenya osechope ok en level ma pod onego bed ni wadolore gik ma samoro ok wadhi yudo kata ok wan go gadier kwadhi manyo. King'iyo mokwongo, wan gi gima kizungu luongo ni knee jerk reaction. Yani waparo last minute ni komni nitie ka nono idhi lare, dong' wanya lare. Aya wawuok wadhi lare. Wadhi e wafail mar amin. Kwase fail waduogo. Kagima nwakiaga ni nitiere WTO, World Trade Organization. Kagima be nwakia ni post no dhi dong' nono. Post odong' nono. Dong' wanya dhi laro kom cha, wadhi uru. Gidhi chako fail. Nineno ka Ambassador Monica Juma Ambassador Monica Juma en achiel kuom jombetrego man gi lony mararieya and very detailed. Norango kom mar Commonwealth Secretary General manowerego. En no withdraw from it. Nikech ne en a last minute, ne en an afterthought. Koro gik ma wadwa timo as afterthoughts ema onego bed ni Kenya timo nade? Werego completely. Nikech kok wawere gi gik mag watimo as afterthought, to wan wawegi mwadhi hinyore kendo wadhi hinyo image marwa kaka Kenya. Omiyo gigi te watimo nikech wachalo mana jok ma waonge ikruok malach kendo waonge ikruok matut sama walaro kombe bilagi. Kwayona maduong' en ni mondo mi Ministry mar Foreign Affairs ong'i malong'o ni to foreign policy marwa gi gigo mwadwaro e competitions machalo kaka e piny Afrika gi pinje ma oko e piny mangima. Ere kaka wanyalo yudogi without wichkuot makoro wadonje masani wadonje gi. To wichkuot gi wadonje nikech koso ikruok e kindwa kaka oganda. Ber mondo mi sa sama Kenya dhi e piem to wadhi e piem ka wasebedo gi ikruok. Wang'eyo sani maber niya, bang' higni 4 kom mar AUC ibolar. Wang'eyo maber niya, kidhi e UN for example, nitie kombe madhi dong' nono. Obed kom mar WHO, World Food, obed World Food Program, obed World Health Organization, obed UNHCR, bede UN go te, commissions mag UN go te, nitie kaka gidong' ga nono. Be wan gi ikruok mar tero ng'atwa moro mondo olar kombego. To kwadwaro ni mondo mi jowa odhi olar kombegi, nyaka wachak keto jowa e system mag telogi mondo mi gi grow, gidongre organically within the system. Ma ka gichopo e apex, to ok gibed welo e organizations ma gintiere go. Ranyisi matut ka en Kofi Annan. Kofi Annan odonjo e UN at grade 5, G5, the least, one of the lowest grades e UN kanyo. To dongo within the system, en aena ng'ama sudo, obedo promoted osudo, modhi office mar peacekeeping mission, mowuok kanyo. Sama koro ne Kofi Annan dhi laro kom mar UN Secretary General, onge ng'ama nopinge. Noyude nyaliodia. Nang'o? Nikech jo UN neno ni bana, bado ng'atwa. Osekawo chiegni higni 30, higni 40 e iye ka. Ang'o ma pod walaro? Manyiso ni piny Kenya wadhi ne kombe gi afterthought. En afterthought. Yes. Erokamano ahinya. Nyakon Gojong nang'isi ni adhi bedo kod welo adek. Aneno ka Beatrice Ogola bende osechopo ka, mano seneta mowal e pacho ka. Beatrice, amor mari mar chopo e studio ka. Inyalo mana kawo thuolo mar moso oganda. Erokamano, adwa ni anyis ogandawa duto kuonde duto ma gintie ka giwinjo mbaka madhi mbele ni to gi jowetewa ma wan go ka ni amosou ni oyawre uru. Kendo amosou kawacho ni Happy New Year nikech aparo ni ma odiochieng' mokwongo mwabede ka kwago mbaka bang' ndalo mang'eny. Ageno ni ogandawa kuonde ma untie duto te utiyo tijeu kaka pile ka uchiew. To bende adwa kawo thuolo ni mokwongo kawacho ni adwa natim mos ahinya ne jowetewa gi familia gi manoyudo lit moloyo wan kaka senate ne walalo achiel kuom seneta wa, seneta ma Baringo, Seneta William Cheptumo. En achiel kuom jogo manyo wan go e senate kaka jomadongo mosebedo e bunge ndalo mang'eny kendo jogo ma wigi okwe kendo mang'iyo mbele kendo mang'iyo matut. Akuyo gi oganda ne duto kendo akuyo gi joma lava manowito mbunge gi Mheshimiwa Malulu Ijendi ma be nowito ngimane kaachiel gi jo Kenya duto bende mosewito jog-gi e ndalo machiegni ni. Warwakou e go mbaka ni nikech mbaka ema idongo go piny. Ero uru kamano. Erokamano ahinya. To mbaka magoyo en kom mar AUC ma bende nobayo piny Kenya. Sani koro waloso kotenore kod siasa bang' kom ma kamano nikech kom ma kamano bende oganda na rito koda siso. Sani ma bende koro owewa kama kaka seneta mowal e pacho ka, akia ni pachi dibed ang'o kotenore kod mano nikech siasa osechako. Adwa goyo erokamano mokwongo ne jachung'wa manyocha wadhigo e AUC, Baba Raila Amolo Odinga, kuom chir manyocha en go mar wuok oko mondo obed jachung' e kom mar AUC. Ok en gik ma, ok en gimoro ma joma ng'eny kuomwa nyalo timo nikech ji nitie mang'eny To en no ema nyocha owuok. Nyocha owuok kaka Raila kende, nowacho mano, to kendo sama koro nodhi ombulu, nyocha obedo jachung' mar Kenya. Wan be waduto te, ang'eyo ni ok wan gi mor, ok an gi mor, bende ok wan gi mor, nikech nyo wadhiye kwang'e ni wadhi yudo. To gima bende amorgo gi chir mar jakom, en ni kapok nowuok, inyalo paro chieng' ma nyocha wan Bomas ka ji lemo, baba nowacho maler ni gimoro amora midwaro inyalo yude kata inyalo kose. To nowacho ni koyude, ber. Mano e gima ne wageno. Kok oyude, ber. Pod en ma baba achiel no. Ting'e namna kata mana kapok wadonjo e siasa bang'e AUC ni nitiere kombe mathoth ma bende oganda ma pacho ka oselalo. Wasechung' e kombe mopogore opogore mana kaka piny Kenya ka wakelo jodito mopogore opogore kombe to ok wasebedo kwayudo. Mano walose, inyalo kata mana paro mana Amina Mohamed nolaro kom mar AUC higa mar 2017 nokoyudo. Lesson mane manwakawo kaka piny Kenya? Mano e penjo maduong'. Kopogore gi mano, odhi ochako laro kom mano mar bedo Director General kar riwruok mar WTO nokoyudo. Rachel Mamo, Nancy Karidhu, nitie mathoth, kombe mathoth madongo dongo ma nyaka sani pok wayudo. En ni puonj lessons ema piny Kenya ok waland, ok wapuonjre, koso dibed nang'o? Koso ikruok ema Jaber gima mora kiwuotho kaka iwino wuoyo gima mora gi sura mari apidhi bebine kaka iwuonjo ber lepi misekirwako ni pamba goli. Nyinga Vicky B Matata mondo mi iyud thuma mar Nyanango kaka skiza tune mari di star 812 star 784 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata ere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi, Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameitazima moto. Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. Nimekuja haraka aje? In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Lek moro miwachono ni un ubro bedo kumoro achiel ok abi yie ni mondo otimre kata matin. Omera Ajit, bende nyingi mar adier en Ajit? Koso in iwuondo ji te kae? Ero in chung' ane kanyo. Ng'ani koro odhi kanye? Ipondo kanye? Kushi! Kara Kushi ni kanye? Ah, we arange ka entie e cho. Kare, dhirange. Indulge in the moment with every spoonful. Delamere Real Fruit Yogurt. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien Anakiaga wuondo ng'ato kik iwuond chunya gi lab. kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum Simame dula oblongata idiskatago. kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa abich onyango. Nyakorongo jong machiegni okang' mar ariyo agoyo mos kaluwore kod ng'ikruok mano mar duol ma bende nwayudo kod seneta mowal mano Beatrice Ogola. Beatrice agoni erokamano agoni mos ahinya kaluwore kod okang' ma kamano. Wach manilose en otenre kod gimomiyo ni piny Kenya walalo kombe madito dito. Dibed ni en puonjruok kata mana lessons ema ok walan kaka piny koso dibed ni en ang'o matimowa? Awacho sama pok duonda olal ni wamor gi chir manche Baba Raila Amolo Odinga okawo. Baba is a Kenyan, Baba is a politician. Baba nigi ratiro mar wuok oko mar dwaro kom moro amora modwaro. To kendo nyicho waneno ka nyicho oketo tiende mbele komanyo gini, owuotho pinje gi te. Maka jomoko bende samoro wacho ni Raila sani duong' tiwuoro ni to gin kama gibede no gi hikgi ma gitin no bed nyocha giwuotho wuoth manche baba owuotho kodhi e countries te. Taduogo kawacho ni aparo ni lal manyocha walal. Kanyocha ineno kata kochak go kura mokwongo ineno ka baba otelo. To kendo kineno countries manogocho ne gin countries be mang'eny 22. To aparo ni nyocha wayudo ng'ikruok mana kwa chiko yiero no. Mak ng'ikruok no ka dinyocha ok otimore mana kaka owachwa owadwa nosewacho wach Sadak to di baba dinyocha ochako kura gi kura molo 30. Koro miyo iluongo yiero mosebedo mbele kaka mar Amina gini, mar Recho gini, mar Nancy Karigithu gini, mago nyinge ma ok inyal pimo go stature mar baba. But ne ok giyudo e yore mopogore, wan be ne ok wayudo e yore mopogore. Kiwe wach Sadak to nitiere piem ma be ji nigo kuom mbese nikech ing'e ni baba en ng'ama level ne en mana e level mar presidents go. Jomoko bende nitie gi nyiego mang'iyo ni ng'ane ema dhi bedo ka. Jomoko be ok dwar jok ma nigi kido kata gima nyalo wacho ni jok ma strong machalo baba. Luoro ma kamago ne nyalo bedo. But ka dine gik ma gima notimore e DRC Congo we timore ma Sadak we ndiko barua cha, jomoko kuomwa ne paro ni barua no en aena gimoro matin, to waneno ka barua no omiyowa ng'ikruok mane wabedogo. Barua no to nondik ni mar mondo mi sir ja Madagascar. Dibed ni koro jo Sadak samoro nosiro ja Djibouti kaka ikete. Kata kamano, awinjo To naparo. dong gikone waneno ka gisiro ja Madagascar namba gi nok rom gi namba ma Sadak nigo, but bang'e kane ji ochako dhi e round moro waneno ka koro namba gi odok kocha. Ma e round mogik nwaneno kanyo ka Mahamud Yusuf noyudo kura 33. Kata kamano Charles Owino in bende arwaki e twak. Waloso kotenre kod siasa bang' AUC kapok wamulo kata mana weche mag siasa. Piny Kenya noseikore ne kom ma kama. Alam nwatimo, campaign nwatimo. Campaign notim e pinje mohewo 20. Hikruok bende notim e yo makare. Kaka Charles Owino janon siasa, ineno ni koth nogo piny Kenya kanye mar koso yudo kom ma kama? Kenya en piny manyako, en piny maber. En piny ma ji mang'eny gombo nodage kata wazunge. Omiyo seche moko kinyako ma jaber ka Beatrice kama to chuo mang'eny mamanyi kidagi to giwacho ni inochot. Charles ti an dwasi. Charles ing'e ni ng'ama wang'ere go ndalo mang'eny. Ing'eyo ni kata kichopo higni 90 to be an 90. Pod aluongi mana ni nyako. Yes. Koro nyikwayi wanda ni great grandchildren to ng'ani jaduong' ni luongo dawa ni nyako nang'o. So Kenya en piny maber Iseneno kata mana wasunge mosebiro tiyo ka kata mobiro tiyo e rang'iny mamalo kata mobedo ambassadors ok a gidwa nani mondo gibed ka. Omiyo sometimes ka in piny maber inuang'o ka ji mang'eny mabedo gi nyiego kodi. To wan gi issues mang'eny Africa. Issue maduong' ma wan go wan gi joma waluongo ni francophone, joma nobedo colonized gi jo French. To wan gi anglophones manobedo colonized gi jo British. But kidhi malo bende, and then wan gi factor mar Muslim. So kidhi malo northern countries wan gi shida ni gi identify themselves kod jo Middle East. Gin gineno mana ni gin Warabu. So kata riwruok marwa ni ok obadho gi ahinya. Then kidhi SADC ok wachako bedo go gi problem kawuono. Wachako kodgi problem at independence. Higni higa 60 gini ka Kenyatta, Jomo Kenyatta ne en president. Jomo Kenyatta ne ok support jo apartheid. Kaka Nyerere no support gi. Nyerere no support gi, nodak kodgi, nomiyogi asylum, nomiyogi arms. And wigi pok owil ni ne ok wakonyogi apartheid. To ok en Ruto, en Kenyatta mokwongo ema ne ok okonyogi apartheid. And en gima nyaka wa discuss gi jo South Africa e diplomacy. Because Ramaphosa en osiep Raila kabisa. Personal friend. To kata mana gima ji wacho Congo, Tshisekedi, wuon Tshisekedi to kod Raila gin personal friends. Ma kata mana Raila go Uhuru no play a very strong role mondo obed president ma DRC. Ka president Kabila ne dwa dagi to gin ema ne gi negotiate ne. So South Africa, ANC nobedo gi a resolution ni gidwaro ni mondo kik miwa. Ma giketowa gi problem. To South Africa en kama president bedo elected gi ok go kura ne president, igo kura ne party. Omiyo ka party owacho ni ok idhi go kura ne ng'ato to onge gima inyalo timo. But pod a suspect ni kura moko ariyo, because ing'e ni ne Karel oyudo kura mokwongo oyudo 20. To bwana Mono Oyombe ni oyudo 18. To ja Madagascar oyudo 10. Then eventually sama kura ma ja Madagascar ogo piny te to wamedo only 2. Nyiso ni maybe SADC wayudo ji adi? 2. To the remaining 8 odhi ne bwana cha wach ne en gi 18 plus 8 oyudo 26. Meaning ni jo SADC omedowa only 2, and I suspect ni those 2 most likely nyaka bed Ramaphosa nomiyowa. Mano South Africa. Where, and maybe ja Guinea, ja Namibia be nyalo miyowa niwach Namibia wan gi very good, wan wakonyo Namibia during independence. Omiyo the scenario requires ni mondo government or check on kaka wabro timo our foreign policy niwach wan disadvantaged, especially kwa chung koda Muslim. Ne wachung gi ja Djibouti ma en francophone kendo en ja Islam. Koro jo North supporte and then jo SADC ni kodwa gi problem, ok ne gi supporto. To bende internally wawacho wacha adieri, ncha uneno mtandao. Oweto ma jogot nyocha ok dwa Raila nodhi AU. Nwach gi feel ni Raila koduogo Kenya ni to Raila bro konyogi kaka konyogi ga pile. Ing'e ni wan, and ma en gima nyaka wach motegno kabisa, wan wasekonyo wetewa ma jokikuche kabisa kendo waonge kodgi gi problem. Kane gin gi problem ndalo Mau Mau, ng'ama ne advocate mar Commonwealth ne en Argwings Kodhek ema noyalo ne Mau Mau in 1952 ka wabedo gi emergency. Kwa dhi yudo independence 1960, and it is in record. Jo British onyiso Odinga ni bed president. Wacho hapana, I'll be betraying my brother. Kenyatta nyaka bed released mondo eka Kenya oyud ang'o? Independence. Kanyocha Moi okaso gi ka Raila ema odhi owacho Kibaki tosha ka Nyachae dwaro. Mokelo ne Raila a lot of problems. Iwinje. So gin gima wayudo gidwar. Nyicha gidwaro ni sirkand ni gicham kendgi. Omiwa minister 2 kende gi PSS 2 to gigo koko. Gin gi PS 13. Gin gi ministers 8. To gima nyicha ke mtandao gioro message kaka everywhere. Omiyo that must change. Mano emomiyo nyoro nya wacho ni Raila en ng'ama ber. Moi no detain 8 years. Kata ng'ama odak gi chiege okia. 8 years. In e jela ok itho. Ing'e ni ng'ama dichuo kitho is different. To ma in e jela for 8 years. Are you getting me? To chiegi thagore to nyithindi thagore. Moi o detain otiyo gi Moi. Kibaki obiro yombo Kibaki 207 ma Ruto ni be emokonye gi mae odiochieng' alanga ochako tiyo gi ng'awa ochako tiyo gi Kibaki Obiro e wach mar Uhuru ni be gibedo gi problems ochako tiyo okonyo sirkande gi sama gidhi podho. Sani koro Ruto koro sani owetewa ma Mount Kenya go koko ni mondo Raila odhi e opposition mondo okonygi, and Raila konyo the country mondo obed united. When this country falls today, mwabedo gi civil war in this country, kata mano kuchego mwandu gi ma giparo ni gin gogo biro bedo destroyed. Omiyo an gima wacho en ni a lot of wegi mang'eny, especially osiepewa mamalo kae, gin gi mwandu to siko ok gidwa Raila, gidwa Raila, Raila Koro timo negi ang'o? Sire ma samoro makare koso nang'o? Kaluwore gi No, explain ni generally Africa wan gi challenge sama wachung' francophone, because gin many kendo gibedo united. As to jo North ka be gin Muslims kendo gin gi identify themselves gi Waarabu. Koro wan ng'ama ni wadongo motegno en ECOWAS moko letwa down to kod SADC. To jo SADC wasebedo go gi problem. Mpango notim maber, President Ruto gave it his best. Raila personally owuotho in the whole of Africa at his age. Everywhere. Seche moko aromo kode Kisumu kobiro gi jet, oa mana Zimbabwe direct to Kisumu, kobiro gi a private jet. That's a lot of work. And we are not, because ng'ato ne wachona nyoro niya, tijno tin. Mokwongo wachona ni tijno first for Kikwete, to kod ng'awa, to kod Aso chako wacho ni tijno is too small for Raila. Tapenjo gi to ndalo manyocha un e sirkal mumiyo Raila infrastructure. Infrastructure to gi mama ni maduong'. Ok maduong'. Chairman. Are you getting me? Omiyo arrangements no chandro notim maber. En mana ni koro issue mar jo South Africa mar SADC gi take advantage mar lweny ma Congo to ok mane ok mano ok e wach ma gin go kodwa. Gin kodwa gi wach mar apartheid. Joma ne gin go gi wach mosetho gionge. Ging'wonwa, giwenwa, wati together SADC gi East Africa. Ang'e ni wach machielo ma bende awinjo ka un duto te uwacho ni lweny mar piny Congo ne ma samoro dibed ni en achiel kuom seyo ma bende donjo ka. To inyalo mana penjo ni en lweny mar piny Congo ne Kenya, chung' mar Kenya ne lweny ma kamano koso chung' mano mar Odinga kaka jakom mano mawuok bende pacho kae. Nikech wang'e ni Odinga kanyakla kod jatend piny mano ma DRC, mano Felix Tshisekedi gin osiepe. Mago duto te wadhi bedo kwa lose. Tajo kuloso wach francophone gi anglophone nikech kana ng'iyo chakre higa mar 2021 nyakwar Mgajwang', eka na riwruok mago mag pinje mag Afrika mano Africa Union no amua kata negi yango ni ibiro bed kitimo nyoluoro e pinje mopogore opogore. Koro kana ng'iyo chakre higa mar 2021 19 French speaking countries iwacho ni mago jokoro francophone madirom 19 kind thuolo mar higni 23 osebedo ka telo e riwruok mano mar AU. Akia ni koro mano tiende nang'o? Dibed ni bende language ka bende nitiere wach samoro nok ong'iyo malong'o godo e kinde ma bende koro niwacho ni piny ka piny koro onego bed ni bende imiyo thuolo to kowacho ni piny ka piny wang'e ni wantiere gi ugwe mar piny mar pinje mag Afrika milambo, imbo kanyakla kod diere central. Nitiere gimoro manyocha PS mar Foreign Affairs Sing'oei owacho. Apani thoth ji noko kawe e yo moro mapek, but apani sani ka wamedo sudo mbele kaka wabo chako neno pekne. Madagascar en Southern Africa, en e Africa ma milambo koso en Africa ma ugwe ka? Ang'o miyo obedo e Africa ma ugwe when it is convenient kendo obedo Africa ma milambo when it is convenient? Apan we need to draw that parallel. Mondo mi wang'e ni to ere ng'ama ni kanye, ka en Eastern Africa to Eastern Africa no oting'o ng'a gini. Yes. Nikech ibo yudo ka nitie joma nie ibo wach ni gin e Eastern Africa to kendo ka it is convenient for them to gin Southern Africa. But that notwithstanding, king'iyo weche mag languages in Africa, mag Anglophone, Francophone, en adieri ni language achiel kuom dhok go miwacho mang'eny ei Africa kaka kawuono goganda mathoth en French. Kendo wachore ni by 2050 kaluwore kod nonro mosetim ni kochopo higa mar 2050 biro yudo ni atamalo mar 80 mar joma nie Africa ka te bro bedo ni nyalo wacho dho French. Gino onego bed ni keto luoro kuomwa kata nyisowa ni ber mondo mi Afrika ochak manya ne yo moro ma ginyalo bedo go gi dhok moro mariwo ji. Wan ka nikech wawacho dhok achiel. Debed ni Honorable Beatrice wacho dhok mopogore gi mawacho, to Nera Mowino be wacho dhok mopogore, amba wacho mara, dok wabedo ka. Omiyo king'iyo Kiswahili, an ma pacha, and apa ni obedo maber ni Honorable Beatrice nika, ma achiel kuom gik ma apa ni they can take up kaka legislatures. Wabed ane ni East Africa wanya bedo gi syllabus adi? Achiel. Achiel mar Kiswahili, mar puonjo Kiswahili. Wachak ane gi kanyo. Ere kaka East Africa nya bedo gi syllabus achiel mar puonjo Kiswahili? Koro ka nitiere pinje mamoko mabed puonjo Kiswahili kaka sani ipuonje South Africa, ipuonje Nigeria, nitie pinje mag Afrika mosechako puonjo Kiswahili nyaka Egypt. Ka gibiro kawo syllabus, ok gikawo syllabus ma Kenya, ok kata ma Uganda, ikawo syllabus mar East Africa Community. Mondo mi wanya dhok moro e Afrika ka, ma wan wawegi wanyalo bedo go proud of, and bro miyo in 50 or 100 years, bro yudo ka Africa te nyalo wacho dhok achiel ma is homegrown language. Mondo mi wane kaka waturo wach mar Anglophone, Francophone cha, mondo kik onya omed pogowa kaka oganda mar Afrika. To weche motudore kod lweny ma bende napenjo. Weche motudore kod lweny, an apa ni Charles nigi lony mararieya e wechegi. Tabro mana ngeko matin kanyo. Ni sama ne Kenya dhi DRC, Kenya nodhi DRC mondo mi oket ageng'a, o create buffer zone e kind M23 kod mondo mi ogeng' gi kik gichop kanye, kik gichop e city mar Goma. Koro ka Kenya nosedhi mo create buffer zone, DRC ne dwaro mondo mi Kenya oked kod M23. To mano ok e gima notero Kenya DRC. Kenya nodhi DRC mondo mi oket ageng'a, mondo mi sama giseketo ageng'a ni, koro jo DRC, sirikal gi M23 nyalo yudo thuolo mar go mbaka, gilosi, giket kwe. Mano nok otimore. Kane Kenya oneno ni mano ok nyal timore, DRC nonyiso Kenya ni kare, doguru, dong Kenya noduogo. Kane giomo South Africa, gidhi giketo South Africa mondo oket buffer zone. To ginyiso South Africa ni un gi teko, fire, fight M23. Kane gitemo, nywaneno ka thoge machiegni lo 20, jolweny malo 20 mag South Africa. Dong nyo negi e lweny no. Koro mage gik ma seche moko osekelo tabu matin tin ne piny Kenya komakore gi chung' margi. Kendo ok kata ni chung' margi, gimiparo ni chung' margi. Nikech nitiere paro moro ni Kenya, among jok ma Afrika ma milambo, nitiere paro moro, perception ni Kenya dipo ni nitiere kaka egemea upande mar piny Rwanda, which is not true. Kenya stands for peace. And gima Kenya dwaro maduong' en ni kwe mondo mi obedie kanye? DRC. Nikech sama kwe onge, gik machalo kaka bengi mag Kenya manojaw kocha, ohala no ok biro dhi maber. Kenya nigi investment in DRC. Koro en mor mar Kenya ka kwe ni kanye? Ka kwe ni DRC. DRC. Hagidi Beatrice nitiere wach maber. Adwa nawachnu ni an agombo ni kaka oganda wang'iuru kuma wadhiye. Wach AUC osetimore, baba nyo wacho ni kotimore ber, kok otimore ber. Wan warito ni from here wadhi kanye. Kineno kisomo pach ji kendo isomo kata gaset, uneno ka jo Standard ondiko kacha nang'o ni taming Raila. Ito in ng'ama inyalo tame Raila? Ng'ama noseteme onge. Nikech Raila achiel no be mosemiyo mana kaka jowetena moko owacho, kata kwe ma wan go ka, wang'iurane back higa monyowae cha, June 25th, wach Gen Z ka nobiro. Jomoko nyalo cha Raila ka giwacho ni oh, kama kama, iyudo ka oganda moko ni wan onego timnwa kama, Gen Z no onego timnwa kama. Oganda moko ma koro wacho ni taming Raila no. En luoro mana mar Raila, wan wang'e ni kaka ogandawa wadhi kanye, to Raila no ema pod dhi telonwa kwadhi kuma wadhiye no. Adwa nanyisu, Nelson Mandela nowacho proverb moro mane was very very serious. Nelson Mandela nowacho, don't judge me by my success, but judge me by how many times I fell and I was able to rise up, rise up again. And wadwa nyisou niya, kata mung'iyo ni Raila osegore piny go, he will rise up again. And Raila no ema pod dhi konyo Kenya to bedo stable, dhi konyo ogandawa gi jo Kenya duto mondo wadhi kuma wadhiye. Raila be nowacho gimoro maber ni en ogo erokamano ne joma nokonye. Ogo erokamano ne gima notimore no. But nowacho niya, pod en ready to kawo any assignment minyalo miye in the continent. Raila has a duty nikech Jakom is a Kenyan and en a politician. Ok onyal ringo from our situation. To bende jok maparo ni gin ogendni moko mabiro ketowa niya ni mondo wakonygi hate their enemies. Ni sama gidwarowa mwakonyogi to waber. To sama en enemy mar Owino kata en enemy mar Gordon to ni wan be kaka oganda Luo koro wabed enemy mar ng'ano. Ng'ow, wan warito baba kata ka yweyo koduogo wan on the move. Kata jo Israel nowuotho mana all those years to ne gichopo Canaan. Yes. Kapok wadonjo e weche mag siasa bang' AUC, ageni Charles weche motenore kod arita kwe winjo ka DC. Wach mar Congo ni to diwach ang'o? Mana matin, wach DRC. DRC kama iluongo ni Eastern Congo miwinjo ni nitiere problem no. Kane pod colonialists ok opogo boundaries, Eastern Congo ne en part mar Rwanda Kingdom. Rwanda nigi kabila ariyo kende, gin gi Hutu gi Tutsi. So niluongo gi ni Banyamalenge. Eh? Banyamulenge. Banyamulenge. Jo Tutsi ma kanyo niluongo ni Banyamulenge. Ting'eyo ni ker ma Rwanda en ja-Tutsi. To jo-Tutsi nosethagre kaka ineno joluo osethagre Kenya ka. Ma joka ne ng'eny ma kata ka ji odhi e yiero to gitimo atima gik gi nono. Mano e problem ma Baba Ganda ne nigo ka be. To mano e problem ma jo Igbo be ne nigo Nigeria. Ung'eny, umew, koro unyono joweteu. Mano emomiyo an ok daher ni mondo owetewa ma jo Kikuyu chieng' moro o find themselves ni gibedo excluded. We need them, gin our brothers. Gin mane gikwongo bedo gi mwandu, we need that money in the economy of the republic. Ok wadwa discrimination. But gima wacho en ni issue mar Eastern Congo, kidhi back to archives, ibo neno ka Nyerere wuoyo African Union. Openjo niya, jo Belgium nokawo jogi oduoko DRC. To ne gidhi gi lopgi. Sama udwa ni mondo gidog Rwanda, gidhi gi lopgi. Iwinjo. So an gima neno issue mar Eastern Congo is a very big issue. Ma one day, it's my own thinking, ni gima biro konyo Eastern Congo is seceding. Mondo yiene Eastern Congo mondo odog back to Rwanda, mondo wa avoid that kind of conflict. To wan kaka jo Kenya, waonge problem. Wach wan, ok wanyal chako dhawo gi Kagame. Waonge gi problem gi Kagame. Just like he said, wan ka jolweny wan odhi kuro, was to create a buffer between jo M23 to kod government. Mondo kik gi branch, ma kik gidhi ma gidhi nyaka Bukavu, kama ne gidhiye no. But ok ne wadhi mondo wagore gi jo M23. Wan peacekeepers. Jo South Africa noteme, ne gilalo 14 soldiers. Akia kata koro gisedhi mbele. I was watching South African Broadcasting Corporation and I was seeing very, very sad burials in South Africa. Waonge gi problem. Gima nanyiso en we are a good country. And nitie jomoko manenonwa marach. President Uhuru notemo kabisa keto Kenyan investments in Congo. Ma wan nyaka gi Equity gi ni Congo. Wasetero negi nyaka dhok mag dume. Ing'e ni kata mana Rwanda, Kibaki nomiyo gi dhok mane gichako pogo jo Rwanda mag dume. And even here, wasetero dhok Rwanda, watero negi bank, watimo a few things. Nitie joma ok nyal bedo mamor gi gima watimono. They are trying to create a rift between us. And ang'eyo ni our president is going to calm and through Jacom, here they are going to reach Tshisekedi. Mar AU to koro rumo, just like she has put it. Mano to koro rumo, it is behind us. Gima is now in front of us is where do we go as a community? And naringa dhi UDA. Nwana dwaro na napenjora ni to Ruto ni nokonyo, and I used to say it, ng'ani nokonyo wa 207 mwayudo. Jogi gin jothurwa. Wawacho dhok achiel. Ka giwacho na ang'wen, wan giwacho na ang'wen, gin giwacho na ang'wen. Eh? To gin jowa, and they are very close to us. And an gima anya wacho, Beatrice, because in jaiye sani moloya. An ing'e nasebedo mana public servant. Ki in public servant to kigo siasa ahinya. Mano omiyo seche moko uparonwa ni ok wadwa konyou. Wan you are to use us internally, not externally. Wan ok wanyal puko pi kuom ng'ato e bunge mondo eka wanwang' credit. So what I'm saying en ni wakwayo niwach belief mag jogi ni ni Raila biro biro, Raila biro dwaro bedo. Raila nosebedo prime minister, ok ochuno ni nyaka obed president. Ka Nyasaye owacho ni obiro bedo president, obiro bet whether jomoko go nitie or giyo anything, something can just happen that creates that opportunity. To kok kata kok obedo president, people are many. Gimwadwaro mathoth maduong' ahinya en development mathurwa. Because you know, kine komiwa ariyo to wetewa gi go koko. Koro sani Beatrice, keturu government ni obed broader. Nyocha en broad based. Koro obed broader based. Ok ing'e niya. Iwinjo, we mondi, broader based. Ma ineno gima jolang'o chako wacho cha. Mar NADCO. Ing'e ni Ji gocho ni NADCO, koro mi ing'e ni Raila NADCO wan gi weche mang'eny mosechako timre. And ing'e ni NADCO no ne en gir baba to gi We mondi. No. Ruto. Yes, to gi Kalonzo ema ne co-chair. Koro ok ne en mar pogo nodwaro gima iluongo ni inclusivity. Mondo ji obed atimre nadi? Included. Koro nyocha wabedo included. Inclusivity ni imagine mrengo mar Raila omi ji adi? Abich. To Raila oketo joluo adi? Joka komi adek, giketo thurgi te. Are you getting me? So inclusivity ni koro gima wawacho sani ka lang'o Beatrice okelonu wach ni e Senate gi bunge ni waketuru kom mar prime minister. Why not? Kowach ni idwaro leader of opposition. Why not? Koro wanyalo bedo gi prime minister. Junet nyalo bedo leader of opposition. Raila bedo prime minister. And I don't have a problem. An Because adwa again, wacho niya. un pod un e opposition. An adwa wacho niya, Charles, adwa wacho niya. Kane waa e yiero mokalo, jodalawa, Raila noyudo kura di 7 over 7 manondiki. Wato ne wang'e ni ne Nong'eny. wakalo mano. E piny mangima kata Kenya ka, ka Ruto noingowa gi kura 200 according to manobedo declared. Ok inyal assume ng'ama noyudo kura 7 million. Mano emomiyo ka Raila, Raila nyaka bed abeda a determinant mar gik mwatimogi. Awinjo ka jadalawa ma Charles owacho niya, ne ka jolang'o gi okelonwa NADCO ne en a property, a negotiated document between the two leaders. Ka Kalonzo be oket kanyo. Ung'e ni Kalonzo ema no chair NADCO. Wan gima nawacho kendo ma pod awacho en ni onge yo minyalo kawogo Kenya ka tiketo Baba side to rat. Ok wanyal wacho ni government. What is government? Government is all of us. If anything, Raila no samoro government moloyo. Ng'i ane kane agency okelo koko ka, ng'ama nokelo kwe? Mana Raila no. And the world knows. En bende ong'eyo. And magi gik mancho miyo nyocha wawacho ni magi kit Raila ma oneno beyond himself. Oneno e yor konyo jo Kenya te. Omiyo Raila no en part and parcel of this republic. Koro nitiere gima Charles bende okelo nikech koro waseloso kotenore kod weche mag AEC gima notimore koth nogowa kanye koro waseng'eyo. But Koro wach wach DRC no, AEC wach DRC no, Charles owache maber. Ka aduongo wacho ni be lwenje mang'eny gi, samoro ji laro mar resources. E resources Moto is man true. kuonde, e resource man kanyo, resource man kanyo. Yeah, eh. Lweny te. Lweny te. Resource. Resource ema ji Resource. laro, nyaka DRC go. Ji Kata laro joma mar ne la, resource. kata joma ne laro megewa. Ne Bedo laro resource. resources. Koro ineno lwenjego are about resources. To Africa be nyaka bed careful ni resources ma wan go oromo rito Africa. To wabedo gi forces maa oko mabiro kelo koko nikech joka dwaro yo ma mondo gidhi mbele gikaw resources. Go. Yeah. Koro wang'e nikech koro e siasa bawa koro wang'e ni koro siasa koro nitiere ka nikech koro siasa ema koro ochuo chieng'. To siasa kochuo chieng' ne joka Charles loso kotenore kod jolang'o akia ni mano timre nade. Mano ne nitiere e gazet mar The Standard okinyi ma kawuono. Thor wach kanyo nondik kanyo ni taming Raila mana ka nisewache motelo. Raila ok Nitiere inyal kaka tem. In un who ka who madwa tem Raila tidwaro item time how? Aya, ing'e gimomiyo ndik thor wachno kamano kaluwore kod implementation mano mar NADCO report ma nyaka sani wang'e ni pok oket e tim. Nitiere jaod bura mano ma Belgut mano mong'ere kaka Nelson Koech kanyakla kod senator e kaunti ma Nandi Samson Cherargei ma bende koro gin mana paro ma bende na gichiwo mana e mbui magi ni koro NADCO ka gi implement report cha to kara koro gimi Odinga wach motenore kod prime minister. Ema napenjo ni to koro e sirikand Mwai Kibaki ema naneno ka jatend ka ogai mar Azimio ma bende gi sani mano Raila Odinga ne en prime minister. Dibende idwaro mar mondo mi chwale obed prime minister e okang' mar ariyo to ang'o mabiro biro bedo katimore ne Mudavadi? Ing'eni mano be penjo maduong' ma bende oganda onego bed ni Mudavadi penjo. ok en prime minister. En jatend jotend migepe. Eh, en prime minister. By the Aya. word of NADCO. Aya, we awinjore na thor wach ma kamano godo. Ing'eyo, siasa ma Kenya ka onge siasa matek Afrika kama loko siasa ma Kenya ka. Nikech wan ga lot of balancing. Nyaka ang' i balance ni iketo ng'ayo koni Charles ipang kama lakini wang'eyo ni namba achiel to anajua kupanga kazi. Atapanga hii maneno namna hii namna hii sio sana nyaka gini ang' donji. Jomoko kuomwa nong'ado aora bang' yiero. Tok yiero ni tip nwang'ado aora mwadonjo e UDA kocha e kuma an antie. Koro seche moko kata kaloso tibiro yudo ka nitie kuonde mok wayudre gi moluor Beatrice ahinya nikech oluwo kocha aluwo koni ang' nwarad mbele. Jakom kaka nasewacho mokwongo oseingo ume osera. Wanyalo temo gi yore te umo jakom e osera ka ni wadwaro ang'o ma jakom pok obet Kenya ka mwanya dwaro ni mondo mi obedi onge. Ka iloso an mae kuma be seche moko wabedo ga joma kosa sana nikech waloso chik kwang'iyo ni chikni wadwa ni oti ng'ane kata kwaloso position to waloso ni position ni wadwa ni omi ng'ane to ka ng'ane no kiny onge to kiloso chik ni chikni adwa ni otina ng'ane to ng'ane midwa ni chikno otini no ema kiny koro e implementer mar chik en ema koro omako nyaruga en ema koro nyaka one ni chikno oluw tidhi luwo kanyo nikech chikno to niloso mondo otiye. Nyaka gi sani kiloso NADCO report cha kokel ni wabunge nikech wabunge ma bro decide ka wabunge amua ni gidwa rango NADCO report mondo mi obed implemented kik walos NADCO report with Jakom Raila Amolo Odinga in mind. Walos NADCO report with inclusivity of the Kenyan society in mind. Mane kwa bro yudo kuo mbele kocha. To kwa loso NADCO report with an individual in mind. To an individual kaki oyudo cheo UN mowacho ni an koro siasa ma Kenya weya adhi UN koro wachako wang'iyo to gini koro ok wadware koro wagole uru nikech ng'ano lose ne onge. An ing'eyo ni ok ayie gi wachneno. Gigi watimo atima with individuals also in mind. Because we must also be developing other people who can take over positions. Sani, nyaka watim atima gini with Jakom in mind. Wadwa tere kure. Jakom has done too much for this country. He's a unifying factor. Beatrice nowacho maber, ineno gima lit ne jogi. Ing'e ni wan Luo, kwadagi ni ok tim demonstration gine Nairobi ka ok inyal timo. Wan kendo mwanya timo demonstration. You can ride behind us. Ing'eyo ni jogi nomiyo wati. Ing'e ni wan waonge loan. Ing'e ni jogi nigi loan Equity te nyaka Hoka nigi loan. Ma kok odhi tich ndalo ariyo to gore piny. Wan gi nam. Ok wan gi got. Wan gang'o? Gi nam. Ma Nyasaye nomiyo. Gima ji osediyowa ni en ni wasomo maber to seche moko inwang'o kikelo jomoko mothemble mondo otim gik mwanyalo timo mwabe ok ginyal. So an gima wacho ni gini to tim atima and Beatrice onge mincing your words ka udhi kucho. Jogi dwa goyo sirkand Ruto piny. Ruto nokonyowa 2007 to ne gin nyaka gi Mudavadi. Kata na Mudavadi don't worry about him. Niwach podi ok nyal tamwa keto Mudavadi president. And Mudavadi en ng'ama humble. Mong'e kama dhiye. There will be no contradiction. Kata kowachne kawuono ni odhi mana bedo ing'e ni Mudavadi mokwongo en nyathi jatelo. Wuon gi was so senior. Mar ariyo, en achiel kuom joma muol mamos to jomwandu kabisa. Kenya ka. Gima Mudavadi dwa dhi kwalo e ofis mar ng'ato onge. Iwinja? And oneno far. Ok one niya. Magi ne nyithi Jakom. Jakom ne nigi Mudavadi, ne nigi Ruto, and it has just come back where it was supposed to be. Iwinja? Wan ok wadwa lweny gi sirkal, ok wadwa lweny gi cousins wa ma jolang'o. We are going to work together. And Beatrice, ami I can tell you, ka jachien moro biro kawuono, ma Jakom wacho noweyo. Ah, Beatrice, Ang'o yawa. mabotimore? No, ok wanyal yie. Wadhi adhiya bet e dhoode nyaka piny ru. Dong samoro Oweyo, inyalo penjo niya, oweyo, samoro inyalo penjo niya, Yeah. orumo No, ng'a? no, no. I'm saying this. Yeah. Yeah, Charles paro paro maber. Beatrice kowuoyo, ang'e gima owacho, ang'e kama oaye. Kama nochiewe, ang'eyo. So an kidwoko chunya kamano, I'm very happy because that is my stand. Adwa Ndalo moko nawachonu 10 months before ni Jakom biro biro i government. Ne uyanya kabisa, "Oyo ni nyathi mofuwo magele." But I knew, niwach an blood relative mar Jakom, wan nyikwa Odima. Ok wariembi wang'wa be tek. Be wanya riembi aputh njiri kitugo kodwa. So I'm just telling you ni wan Luo. Ok uchogi ok nyal timo demonstration, wan mwanyalo timo demonstration. Koro gidwaro wan watim nigi demonstration to gikawo telo to gichamo. Watim nigi demo onge ng'o ok watim To bende demonstration. ung'eyo mano e wi gima Charles owachono ni wan kende mwanyalo timo demonstration. Jakom achiel ni e ng'ama nyalo chung' e Kenya kama wach ni kiny ji ok dhi tich to ji odong' e udi te ok dhi ang'owa. Tich. Ne wan nyaka e maandamano kwachako kapok new arrangement ni ochakore ma chieng' moro nwadhi Kamkunji. Baba ochung' achung'a dichiel to wacho ni ji ok dhi. Ne wadhi, dong ne ok wadhi. Adwa ni sama wago mbaka ni Charles gi Gordon adwa ni waparie kitwa moko manyoche awinjo ka wadhi e piny Luo Siaya dalau. Ka Profesa Olara nopuonjowa kawachonwa kitwa, to kitwa gi ema neno ka gin kido ma jakom nigo and from that time ok an apologetic about being a Luo nikech koro ang'e kitwa gi kuma wa ae. Olara nowacho gik moko adek ni gima miyo ibedo jaluo quest for justice ratichwa jaluo en ng'ama manyo ratiche omiyo kata kuma koro wantie ni awuoyo about 7 million votes plus mane jakom oyudo ratichwa mar 7 plus million votes cha en ka wantie to en mana ratichwa kwachako waduogo nowuo about integrity adiera marwa e adiera miwinjo ka wawacho kagi ng'ato ok onego wachnwa niya ni sama wan ka ni ka gin gin ka to ber to wato ka wan ka to timore nade to rach kuonde ma wantie wantiere by our right lastly Olara nowacho kido moro mar jaluo mar bedo cosmopolitan waduto wa samoro wabedo kwawacho niya ai tere kima Kenyatta nowacho Odinga nowacho ni no Kenyatta no Uhuru baba bosewacho Kibaki tosha baba bosechako wacho mosiro kuonde mosiro macha mana kit jaluo mar miyo ji thuolo mar bedo gi space ma wantie but awinjo ka Gordon owacho ni jatelo ma wan go sani ber e pango tich Gordon ipar ahinya wach pango tich no. Ni to tich mapangore no ineno kopangore kochiko kanye tineno kokonyo jo Kenya e yo mane. Mane waaye gi to nopango mokelo ang'o. Wawachuru ni ka wadhi mbele wan wang'iuru ni to wadhi kanye. And again an adwa wacho ni baba nyo kosebedo kaka obedo no okawo break kamoyweye no kobiro we still have a leader mabiro nyisowa manyisowa kama watimo ang'owa kama wadhiye gima ok wadwar kaka oganda ni jomoko ketowa ni mondo waher wasikgi mondo kik wagore gi wasik ka sama ng'ato wasike to ni mondo wan ema wagorego ka sama ng'ano osiepne to gicham kendgi nyocha iwinjo ka wan kaka senate ok nwago nyien cha piny an wagoye piny kanowacho noketo ne baba mtego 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 neno nogigo kanye wanyiso ji ni baba is a Kenyan baba is a politician baba is part and parcel of Kenya and nyaka wadhi mbele kaka opange an ayie gi gik ma Owino wacho Nitie ni gimoro. jomoko ok nyal migi kombe te to gin gigo ok gine ni gigo ber to wato komiwa matin ni to mano rach iwinjo ka jomoko go kata jowa manyocha omi kombe tigo mana particular people to ok gigoye meki an pok awinjo ka giwacho kata ka To weche gigo mag kombe Kabogo go bende gini, parona kata ka li, eh? limbe mana jatend piny otimo e gwenge mago mag Homa Bay. Nowacho ni wan wamiye ang'o? Kura ka apuoyo. Donge? Koyieyo. Koyieyo, ne en koyieyo. Kata kamano ang'e ni Charles Tero aneno ka koro No. nigi paro mopogore. Ing'eyo, nitie gima Jakom was feeling bad about us. Kane wadhi join Ruto. No feel ni wadhi chon ahinya. It was too early. Ok ni noonge gi idea to go. But he's been a politician for long. Koro an ang'eyo ni next time ne kopo ni wabedo gi paro mopogore gi ng'ato to wakwong wadhaw as wawinjore kok wadhi. Niwach sometimes kidhi adhiya kaka wan joma nodhi chon. Donge ineno ka there is nothing to show for it. Malich minya wacho ni ne wadhi chon and therefore we come out with this. But now you see ka ji odhaw, ka ji ochare ma ji odhaw ma ji o negotiate to ji dhi yudo something better. And ji dhi kaka oganda. Iwinjo. Eh? So sometimes ka kidhi pie chalo nyako moyie too fast. Inyalo bedo ni kiti ber to ng'ato nyalo assume ni in cheap. And therefore ok onyal miyi gimoro. So some of us as kaka ji dongo wa learn lessons. Eh? Ni ka nitie problem. The only problem en ni Beatrice gima nyaka wachak timo. Ok wanyal bedo ni kamwa bedo roho ni ng'ane rach to en ng'atwa. We must find out ni rach ne en ang'o. To kaka Problem inyalo- mane momiyo iluonge ni we must have all our people. Kata mana sani Beatrice ibo nwang'o ni kopo ni nitie gimoro maber moyudore nitie jomoko e grubu kanyo modak adaka ni ng'ani giri richo and they don't know the role ma joma giwacho ni richogo have played in places ma gisebete. So gima nyaka watim wawe discriminate ourselves. Kaka luo nyaka wachak bedo gi siri mawa lang'o gi nigi siri kabisa makata sama jogi moko ni kocha to moko ni koni wasebedo gi lang'o. Inwang'o ka nitie jolang'o mose support baba even when Ruto nochung' gi baba. Nyaka sani. But you will never hear ka jalang'o gimoro kata mano kuche wan nyaka gi okuyu ma jaligal mosetiyo ni baba Mwangi for a very long time. You will never hear kokuyu goye niwach you never know ka seche moko pik gik moko ka to duoko kocha. Omiyo an gima anyalo wacho ni I agree ni sometimes ka ji ochare to ji kuongo gore asto ji winjore asto ji pogore e yo maber. Omiyo kata mana owetewa ma Mount Kenya ka nyaka wagor agoya mwatem mwathulgi ma gibed out of government ma gibed e opposition for niwach pok gibed e opposition. Ma gi feel what it means to be opposition. Then after that to wa unite as a country. To wang'iyo ni gima ng'ato benefit, gima ng'ato timo ng'at achiel. Ing'e ni kane wuon Obama odhi America, nodhi adhiya kende to osero mzungu moro to onyuolo nyathi ma be nobody knew. But when nyathino became president, it gave Kenya a good name. Many a times inyuolowa, our parents die very early. Ibedo brought up kidam kidam, then ng'ato bedo important, then ng'ama nyathi mane kichno bedo important and gimokelo no okelo ne jogweng' te. Omiyo wan as a community nyaka wati together. And gima ber na ni baba is in government, we must remain in government, we must work gi sirkal and jowa bende otem mondo oti matek. Wawe bet wachak wuoyo gi yudhe. Ng'ato ka ng'ato bedie gi gire moro motimo. Iwinjo? Kata kidhi lupo, Luos are the best. Kidhi kata e jua kali nyithindwa moko dhi e school. Kata idhi mana Nyeri, gin ema gitimo panel beating. Mechanic. Are you getting me? Kata idhi mana Kwale, gin ema gitimo furniture. Wan joma Nyasaye nomiyo special talent as a community. Wan gi some sort of intelligence ability ma is unique to other Kenyans. Omiyo we must start talking. Even our leaders mobedo privileged. Ibedo member of parliament, ibedo governor. Let people come down and goyo picha mathurwa mondo wang'e ni to together how can we make Luo a better community? And with our neighbors also. One lucky, one multi-region. One gi jo Kuria in Nyanza, one gi jo Kisii in Nyanza. We need to mix more because kata king'iyo Kano, ema ne jo Kisii odakie. King'iyo nyinge jo Kisii mang'eny gin Luo. Iwinjo? So we must start rethinking ni how do we grow our population? How do we help our children as we have done before? How do we change our children? And another thing people must not forget, let us rethink about God. And let us bring children through church. Because a lot of our social undoings is because ji claim ji ok bed machiegni gi Nyasaye, and therefore ji ok bed gi certain social norms mane ji nigo. Ne wan even gi very good culture, including our clanism issues. In anya penji sometimes ni clan, ikia kata ing'eyo your clans. An ang'eyo. Yeah, nitie ji mang'eny ma your age now, they don't know their clans. The clan issues were very, very important because ok inyal nyombo from clan ma minu ae, ok inyal nyombo from clan mi ae. Today you ask children, clan en mane? Omiyo an awacho ni as a community, we must work together and we must ensure ni wapuonjo jowa mondo ng'ato ka ng'ato otim gima onyalo timo. Wan gi unique culture, wan gi unique brilliance, wan gi unique ability, wan ye joma ji pick from. Chon, let me tell you, ji ne yanyo joluo kabisa ni wan mwanyiewo sofa, wan ema wariembo geche madongo. Today, kidhi Kikuyu, gigero ute marom gi stadium. Gigero gin gi sofa madongo. Ging'iewo mtokni Wan ma ji mabeyo. kopo gik mwatimo. Are you getting me? Ah, Jaluo ema timo kama, Jaluo ema rwako suit, Okuyu to rwako suit nyaka Sunday. So, we are good people, but our unity ema kik waketh. Nitie And- gima comment ma adwa na make e wach Mana- gima mana Charles bwonje owacho. tede kapok oyweyo. Charles owuoyo about gimoro kowacho niya, mokwongo owacho ni mowacho ni Rembe be jakanyo jaiye kanyo. An ang'e ni Charles jaiye kanyo. Owacho ni karwa ka koro kik waket pogo ji, waket pogo ji ng'iyo ni ng'ato timo marach. Hata adwa wacho ne oganda wa kama, ni wawuothuru kaka oganda achiel, riwruok e teko. To bende Charles odu ka intie, kata mne ot kama intie dalau, ji nyalo gwere, kama ber ema igweruoke, to bende kama ber ema ilare gik moko, nikech karwa kanyo be nyo osebedo en dala maduong', en kama duong', ji nyaka lare, ji nyaka gore, ji nyaka yware, ji nyaka kuodhre. To adwa jiwo ni mano pod ok mi wapogre kaka oganda. Ibedo mana e dalau kanyo, emi ilose weche ma be nyalo bedo ni marichogo. Adwa nyisou kido moro min mi iluongo. Charles nyalo nyisa mo, nikech en jakanyono. Ni to ang'o momiyo Raila nogik miluonge ni baba? Baba no en a very symbolic noun. Kisungu wacho kamano. Ni ng'ama baba, baba en ng'ama oting'o ji te. Mana kaka e ot, in gi nyithindo ma dhi haraka, in gi nyithindo mok dwar jowetegi, in gi nyithindo ma kawo te, in gi nyathi ma jakuoth, in gi nyithindo matiyo, but en baba gi te. Baba en baba wa te. Kendo aseneno ndalo moko kata kigo mbaka machielo. Charles ibiro yudo ni ng'ato kuomu kata an Beatrice kata Gordon abiro gwera kodi, to baba no to umo ji. Erokamano ahinya. Nyakwarom Gajwang' dakika en 32 tok saa 4 mar okinyi. Pod aneno ote magi. Wakoyo matin to kwaduogo bang' yweyo, bed mana kaka Charles nosewacho, ere kaka wanyalo losore kaka oganda mar Luo for us to become a better community. Ting'eni better community ni bende ipimo gi weche mopogore opogore sani, weche mag siasa. Donge Nyakwarom Gajwang', ote abiro bedo kasomo bang' yweyo matin, kik dhi mabor. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus? Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae, kendo afwenyo ni en jaod nyaminwa matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in iwuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo otemgi gi pek mar gik ma gisekaloe. In owuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chema ni mula tibo neno gima an abiro timoni. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Machiegni Nyakwarom Gajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek Nyakwarom Gajwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakwarom Gajwang' Friday ni supu zo wake. Sa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ah, shukran. Watim kama kaudera irwaki kausuka monditwe walim nam chumbi wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni wantiere koda ree mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwaro mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. En garlic miolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. Nyakoro mgojong machiegni kendo okang' machielo meno okang' mogik bende aneno ka wadong' gi matin e dakika 20 mar mondo mi watiek twak makama. Twak makama kwatieko kata bed ni walose kotenore kod siasa bang' AUC, wan kaka oganda bende kotenore kod weche mag siasa, weche mag ochumi e kinde mamoko. Ere kaka wanyalo ikore makare mar mondo mi wayud konyruok ma bende biro iwacho ni opportunities mopogore opogore. Bende ahinya kotenore kod weche mag siasa mathoth ma bende waluwo nikech wang'e ni Raila Amolo Odinga nomol e pacho ka odiochieng' manyoro bang' ng'we laro kom mano mar AUC. Ang'e ni ji mathoth pod rito ni obiro bedo koka ochung' mane e weche mag siasa e piny Kenya. Nyaka sani wang'e ni nitiere gwandruok ahinya ahinya kotenore kod House leadership. Mano kotenore kod kweth manok gi kweth mathoth e od bura mano mar National Assembly. Kopogore gi mano bende ang'e ni nitiere gi seneta ka mano Beatrice Ayomo ma bende wang'e nyaka sani nitiere committees 5 jotendgi ma bende gwenyruok bende na nitiere ma bende wacho ni chiegni gi mane en jalup jatend piny mano Rigathi Gachagua ma bende koro osethich oko e committees mopogore opogore. Naneno ka lemo makamagi bende idwaro kete jo ODM. Koro mano tiende nang'o? Gordon ang'e ni in ma bende pok iloso ahinya ka ing'e ni bende kwan gi Beatrice to wan gi Charles koro nyaka sa bende koro Ok ni e siasa ka, lony mara ni mana e tudruok mag pinjegi. Maoko. To siasa no be koro ang' en part of tudruok go. But aparo ni komakore gi siasa mar koro kuma wadhiye ni, en ni en ayanga, onge gima opandore ka. Kanyiwinjo ka jakom loso bang' kanye gisetieko yiero, nyomiyo Kenyans assurance ni en gi Ruto e wuodhni. To ker Ruto be nyowacho niya, bedo ni en gi chuny lit ni Raila ok oyudo gini, ok onyiso ni margi orumo. Pod gin gi wuoth. Wuoth madwa wuothore ka mar siasa bro dong' e kind ji ariyogi. Gik ma mheshimiwa gini bro time e od cha, anyisi ni gini idhi gor, tinyiso mheshimiwa ni mheshimiwa Beatrice koro dhi mae kaka tich opangi, timuru 1 2 3. Gima duong' ma nagombo ma be asewinjo ka giwacho ka jo Nyailiel osewacho ni onge kuma jakom dhiye oko mar sirikandni. Koro gima mondo watim kaka oganda then koro wanyiedhe. Ing'e koro wayude chak. Sama wanyietho ni wamiye uru mana bala gang'owa gogada mondo wayud chak maber. Bala gogada en ni ka nera ma Charles owuok gi kocha supporte, to amba supporte koni, Honorable Beatrice be supporte gi kocha, to wabugo tiende. Kik wabed jok ma ohero koko. Sirikal chalo pesa, ok ohero koko. Koro wabuguru tie sirikal e tiende mar miyo dheni chumbi bala gi lum gogada mondo mi wayud mang'eny. Nikech kata king'iyo Homa Bay kawuono, apano Homa Bay ose reap so big from this government. E county mae, New Market Road, ndare cho, sani nyoka nyeusi Homa Bay kocha, kidhi Rusinga, modho pi e nam. En lam, nam emogeng'o, otherwise dwa sechopo nyaka Mfangano gi lam. Ferry iloso biro Mfangano, kare en ang'o ma jowa dwaro? Ji biro wacho ni dong' wan be wachulo osuru, ni mago, to higni gi te dong' ok wachul ga osuru, dong' wachulo osuru. To ka koro higni wasebedo ka wachulo osuru to gigi ok bi. Sani te wachulo osuru to gigi biro. To dong' kae kare monego bed ni koro kwae. Ayomo. Yeah, Koso Charles yeah. nitiere gi nitiere penjo mana penjo kotenore kod Kod committees. committees. Yeah. Ahinya nyie od bura mar Senate. Lokruok madwa ni. Gima dwa wacho en ni ka watieko session ma wa main term tiketho committees te kendo ifomogi. To adwa wacho ni wan 67 members and 67 members go nigi right te mar bedo e committees gi bedo chairman. En mano opportunity ok nyal romo. But joma nogol kata ka gitenore gi Wamunyoro kata Wamang'owa kuonde ma gintie no. Kisungu moro wacho niya, you can't have your cake and eat it. Ok inyal bedo gi kek niting'o to chame be isechame idwa ni chame. Koro kata ka ogolgi e committees go to golgi nikech senators te onego bed ga chance to bedo committee chairs. Kata an kama antie ni nadwa bedo committee chair mar lands, kata committee chair mar devolution, kata committee chair mar education, nikech gigo te an gi their background. But opportunity ok nyal yudore ni ji duto te. Kaka nyo gibet go, giwe jomoko be obedie. Sani, gigi gin gik misero ilobi. An Koro bet e siasa committee. siasa mawachore ni en koro dhi ne ODM committees abich maditogi. Wadhi larogi kendo wadhi kawogi. Ung'eyo, gik mwanyalo yudo wayudi. Ka nikech committee go, be gin ma gibede gin e liaison, gin ma gi decide kaka gik moko dhi. Kaka Tineno mwandu. ka koko nyoche wan mana e committee mar park ma nyoche Senator Kajwang' ma senator na nyoche nitie. Wamor ni senator o retain that seat koluwe gi senator ma be ja ODM nikech mago to gin committees mag the minority, the opposing side. But committees mamoko ka iyiero e committee kendo sani wadhiye. Ma kata kwayudo molo mano to wadhi kawo. To jok mane odhi Wamunyoro ka gin to ok ginyal ywak nikech sama nyocha gin go dak nyocha gi complain sama nyocha gin go dong jomoko ne onge go but kisungu mawacho wacho ni you can't have your cake and eat it. Koso koro ok mana weche siasa nikech Charles aneno ka senator ma Kirinyaga, Kiambu, Nyandarua, Murang'a gi Kajiado. Koro ibiro bed kitimo negi lokruok. Ok timnegi lokruok niwach ne gi support former deputy president. Magi gin committees of the house. Gisebedo ga chance. President katimo kodhi e yiero to obedo gi manifesto, obedo gi gike modwaro ni mondo otim. Kaka president masani ni, no en gi manifesto ne gima duong' mokwongo ne en agriculture. Inya paro ka wach gine mogo thagowa kabisa kwadhi e yiero mokalo ma government keto nyaka subsidy. So government nyocha noseketo okelonwa fertilizer, okelonwa ang'o, gik machalo kamano. Nitie issues mag health. Sani wan gi primary health care. Wach mar primary health care no iluongwa mondo wa discuss in detail mondo jopiny o understand what it is. Omiyo ka in gi ng'ama o oppose sirkal, ok onyal kendo chair committee midwaro ni mondo oendeleza gima sirkal timo. Koro ka gima niluongo ni NADCO ni, Ere kaka odhi the riembo National agenda ni? Dialogue Committee ni, onego bed ni obedo gi amendments mang'eny kabisa. Amendment mar Constitution of Kenya nitie gima ne bedo amended, election amendment, election offences amendment, IEBC amendment, EACC amendment, statutory instruments bill, political parties amendment, national coordination amendment, leader of opposition bill, all those. Kata mana sama itimo budget, you need committee. Omiyo kibedo gi ng'ama is not supporting government. Mano emomiyo ineno ka in executive nitie gima iluongo ni collective responsibility. Koseketi minister, to ka, kata kok ni idwa gimoro, policy moro to osebedo passed, kiwuok kanyo, to mano e gima iwero. Ok en weakness, ma kok inyal, ti resign. Omiyo even these committees, gin level manyalo wacho ni level koro ma ministerial within the houses. Gin ema gi make certain decisions. Omiyo ok inyal bedo ni ok i support sirkal's agenda mar sirkal tidwa bedo Tidwa chair. bedo chair mar Honorably, honorably, ok oripo ichung. But kata ka ni support gi ji, but in ng'ama sober madhi support agenda mar government, Maka there is no sober. need mar mondo ng'ato otim ang'o ogoli. But kobiro discovered ni, and that is why Beatrice ineno wach mar leader of opposition ni, opposition pod nyaka ubed abed opposition. Ok wanyal weyo opposition ne joma are not proper opposition, joma commercial. Pod wabed abeda e opposition, to jowa moko mabende ni oko be bet abet e sirkal. Wan Are you pod getting wan me? te, wan pod Yes. wan Pod nigi opposition. Wan pod wan an opposition Yeah, party as ODM. Yes. And that is why wakawo kom mar park gi kom mar investment in the Senate. Kata National Assembly pod wan emwadhi bedo. Eh, koro iwinjo Ineno Beatrice? gima ne otimore? Baba kaka ng'ama neno mbele nowacho ni jowa ma wan go moko odhi oti kacha mondo Okony capacity sirkal. gi okony sirikal. Wan pok wa declare as a party ni wawe opposition. And gima timore bende en niya, as ma, kata mana communities gi, ibo wanwang'o always jou moko ni opposition, jou moko ni e sirkal. Even us on a consensus, because ok inyal run this country without Luo. Luo ema nigi that, the moment ma Luo is out, inwang'o ka things don't work. Are you getting me? Every time kata mana ndalo mocha watiyogo kuche, sama watiyogo kuche things are working. Sama Omiyo that is why Baba has decided ni wan jo opposition, joluo, gidong' e opposition kaka jo ODM. But joluo moko odhi oti e sirkal mondo okony sirkal tich. Kik wabed ni ka jowa nie sirk- ni ka- ni ka wadhi kolowa e yiero ni to koro jowa te ok bed e sirkal bet e opposition. Ng'ano ma lose? Mana wan. To mano e gima joko ok dwar. Gin gidwaro ni wan wabed abeda e opposition pile to gin to koro giendeleza gik ma Gidwa gitimo. niya, sami fight for justice, ratichgi to kakethore to joluo mondo fight. Iwinjo? Koro sani koko ma prime minister obiro wakawa akawa. Ma leader of opposition be kobiro wakawa akawa. Investment committee wakawa akawa. To kada moro cha miluongo nang'o park bende wakawa akawa. Mago mekwa, mago mekwa. Mane broda mane wacho cha. No, no, no. Broadest. Gi dholuo. Broda gi kisungu. To gi dholuo bro, broadest. Iwinjo? Erokamano ahinya. Ang'e Apar ni koka lus gimoro ka. Charles nowacho wach moro ka. Motelo kanyo nowacho ni yawa nyaka koro ng'ich matut an nyaka ne ni gini obedo broadest. To broadest ni ok en mana malo kacha kende. Broadest ni nyaka dog piny mashinani. Nyaka odhi nyaka mashinani. Jotendwa nyaka koro bed kanyalo kuotho. Kuma koro Honorable Beatrice nitie gi wabunge, Honorable Charles nika, ing'eno nyaka kata mana bet ginene ndalo moko nodwa ginene ginene kocha. Koro onego bed ni ging'iye ni to jowa manie sirikal gi ere kaka nyithiwa ma samoro nigi lony e yore mopogore opogore. Sirikal iyako to nyithiwa gi ere kaka wadwa place gi e sirikal ka. Koro iwacho ni Charles in yo dalau kocha miwane uru jotelo maa kono, miwane uru jomoko 10 man gi lony e kiwango ni, man gi lony e yore machalo kamagi. To gibedo ga pool mar expert nyithiwa matindo man gi lony e yore mopogore opogore ma ka freebie oywak to ok ni kore kimanyo. Emomiyo ne apenjo penjo moro ni to nyithiwa matindo kata mana mantiere e paw siasa nikech sani koro waloso kata mana wach siasa ng'a groom gi mano mar mondo mi gibed kacha bende thuolo bende gintiere godo. Thuolo mar grooming an apani e siasa ka kidwaro gimoro werito mondo mi omak lweti. Chaki. Nikech En an interest. Kirito mondo mi omak lweti samo ng'ama bo mako lweti ting'e ni onge. No, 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 nitie gik mang'eny En mipuonjo space, ji. en space Yes, midonje. Nyaka iriri. Atieki. Ka irito ni mondo mi ng'ato ema omak lweti eka ichaki. Nitie ngero moro ma ji osego ka mang'eny ni chaka chaka nyathina. Chaka chaka. E yo kidhi mbele kanyo nitiere kuma obiro timo nade? Kuma ng'ato kuma koro Honorable Charles Owino ok inyal ignore at all. Nikech kuma ichope no mondo mi idhi e next step en ema en kanyo. To kong'iyo to adier samoro ok obo yudo ng'ama chielo in ema intie. Koro bo nyisi ni koro kadh koni. Nitie ngero moro mane baba omiyowa ndalo moro Charles. Ka the new constitution, at the advent of the new constitution. Koro ne waloso riwruok moko mar mon ma Nyanza. Koro wadhi ire. Kato wadhi wago kode mbaka Bondo. Ka notelnwa gi Mama Aida ne nitie as our patron to gi all these professional ladies. To kane wago mbaka koro wachako complain ni wan ang'o momiyo ok miwa commissions nokel Isiolo county magine nigi commissioners mamon 6, 5, 3 to wan kata achiel. Baba nopenjowa gimoro ni to utimiyou kiyudou kanye? Adwa duoko gima Gordon owacho. Omiyou kiyudou kanye? Chaka chaka. Nikech ka in e tok ot kucho ng'ama biro neni onge. Thum wero ng'ama nitie. Siasa en a big space midonje ti learn by doing. Wan kaka an nadonje siasa ka pod atin. O, ang'e ni asego step ma gik manatimo 15 years koro katim ase grow. Siasa idonje en a space mantie ok wanyal wacho ni ng'ate ma mondo odhi oomi kamoro mondo olosi. Joma interested e siasa biuru e path siasa mondo wagoye mondo wadhi mbele. To bende wadwa nyiso oganda wa duto ni ok siasa kende angle of life ma ji nyalo bede. Ineno ka Gordon en mana e diplomacy ne. Jomoko mana nitie leadership at different levels. Wan kaka jo Kanyanam, wa fill uru these positions kuonde duto te. To kaduogo e wach broad base and broadest cha, Charles, wan as a team pod nwa feel ni kata matin miwacho matin no, joluo gin mana joma appreciate the little ma gin go. But ing'e ni the goodwill pod ne onge ahinya nikech ne wa expect ni gigo onego a kuma gintie ma gidhi piny ma gidhi kuonde moko in all structures of government koka nyiso goodwill maber. Erokamano ahinya. Charles, ma inyalo medo nikech watieko koro chenro. No, an aonge wach. Gima adwa wacho en ni gima iluongo ni mentoring. Ibedo mentored through association. Kaka i associate gi ji. Be ibet gi Beatrice, be ibet kode, be i listen. An jaluo, not just by DNA, but by socialization. In the sense ni ne mama moro ma Turkana kawa e osiptal, madhi madag Turkana, dawacho dho Turkana because dabedo socialized. Dikoro awuotho kata mana gi suka kaka giwuotho cha, and so on and so forth. Omiyo, mentoring kik ng'ato rit nodhi bedo mentor, nyaka i socialize gi ji mondo nyaka iwuoth gi ji, nyaka iwuoth gi joma dongo ni, nyaka iwuoth gi everybody, different professions. Ka ji dhi puodho ji te nyaka dhi, ka ji dhi timo gima kama ji nyaka tim. Kata mana somo, king'iyo weche mag school, it is not always ni ng'ama most intelligent e class ema bedo most successful in life. Because that intelligence ma en gono act mana as a stepping stone. It is an advantage over others. Iwinjo? Kiriek ahinya, it is an advantage. Sani utiyo ka, to ng'ato ka utiyo the same job, to uyudo the same money. But now, the next question would be, ni to beyond that itimo, in inyalo anyala lendo kamae, nyako ma jaber asti potea. To ng'at moro be nyalo lendo, to kendo koni be en osiep Beatrice, to ging'e kaka gitimo gikgi, and you grow, and you grow like that, and you grow up, and you become completely different. Honorable Tuju ne jalendo, kaka un, handsome, good dho bwana. But look at him. He's an institution. You just don't need him as a minister or as an MP. He's a businessman. He's an institution. He can be relied on. Are you getting me? Mentoring now. Mentor by working with people. Omiyo anyalo wacho ni kik ng'ato bed chien norito ni mondo okelne. What he said ni tema tema nyathina. Iwinjo? En mana temo. But what we need en ni we must change our mentality.